advance. Mano nyakura gi jo mano kama nitie kacha iwacho ni jomoko wacho ni ero orid defense mar Kenya ma bende otemo maber ahinya weekend mokalo ni kaachiel koda ka korka korgi flanks magi sub mane gigo Kenya gin sub mane okonyo ahinya kuom ni Wafula kanodonjo en mano loko tugono ahinya odiochieng'no mano ma ngeso. Waduogo ane tugo machielo mano go chieng' ngeso nyakura Mogejwang'. Kata kamano kwa onge tipo mare wan gi duoko mano mar Gor Mahia. Gor mane odino Dero. Dero FC. Ne en alam nyakwar Mokejwang' mar TM Willis Odembe mar mondo mi Gor Mahia ogo. Hey. FKF nam nyakwar Mokejwang' nogoye kendo Odembe. Macha duoko mano wuok Jomo Kenyatta International Stadium mano ma Kisumu ma mambo leo Gor Mahia nogo Dero 2-0 mane ne gidino Dero kama ne gintiere kar kacha achiel kachiel. Paro mineno ka mokwongo nikech duoko gi biro mopogore opogore. Shabana oyudo loch margi, KCB noyudo loch margi, Mara Sugar nogo, FC Leopards nogo, e kind mamoko mineno matugo e league maduong' ma pacho kae. Mofa nogo kacha kod Moroni Youth, nitiere Naivasha Police manogo kod Bidco, Tusker nogoyo Mwea United, AFC Leopards emogo kod BB Bread. Nying maber. Gucha Youth nogoyo RVNP mano penalties 5-4. E kind mamoko Bandari nogo Githurai All Stars gonde 3-0 ka Gor Mahia nogo Dero FC gonde 2-0. Awacho kanyo ni ero Gor Mahia ne nitie dala weekend to ne giyudo support mag jo Kisumo madwarore. Jomoko be nowuok Asembo yude. Agipogo support margi nade? Weche ng'eyo Odembe. Erokamano Nyakleo. En puoch gi pak ne Gor Mahia. Kaka wan jo Asembo nikech ing'e ni team Dero ne owuok Nyilima kacha. Mano e kama ne watime ga sports. Koro wan gi geno wabede gi geno ni dipo ka okelnwa mpira moro go Nyilima kanyo, mpira mapek. To nikech Gor osebedo ka go nyaka friendly gi team ni kanyo to Gor osebedo ka logi ga. Koro gin joma nyo Gor ong'eyo. Nikech ok en dichiel gisegocho gi Gor kanyo diriyo e paw Nyilima kanyo. But gima anyalo wacho ni Cleo ni ineno kikombe ni. Mae kikombe ma Gor osewakilisha godo piny Kenya ka oko mokawo nyaka Mandela Cup. Koro gima wanyalo wacho ni sama wachope ni kik wa take chance. Kik wa take chance ni league no waket league kanyo, FKF ni waket kanyo nikech iloko paro koro. Adonga loko paro nikech koro abolora nikech odhi kodgi te. Okay, chunya to ng'e ni ne en Gor Mahia, wato gima kata ing'eyo. To ok ine ka gima ne en loko paro mantie nikech kata starting lineup margi opogore kod ma osebedo ka go league. Gad Matthew oyudo thuolo machielo mar dhi nyime kod kod chako. Kibwage ne nitiere kacha podi. Levin oyudo thuolo mar donjo kacha. Frank Aro sign ne Gor kendo tielo machielo mar ariyo ni pok obet e bench. Kendo Frank ne nitiere kar kacha. Bandi no kacha ka ne are oduogi ebe mane mare mar ariyo. Nitie ma Wendo ma bende osebedo kacha wacho to lal kama chal nade. Antie gimoro mane Akonoro temo timo odiochieng' ma ngeso mar miyo jotugo mamoko bende mosebedo e reserve thuolo mar chako e kindeni. Kendo ng'ato kaka Lawrence nitiere oko, Lawrence Dwang nitie kacha, Sylvester nitiere e bench nokochake, Godfrey mano Geoffrey Simiti. E kind mamoko mantiere ka Alpha nitie ka Bryson Sharif gin jok manochako e bench e tielo mokwongo. Ne en lokruok mar tact mondo mi kik giwach ni jogo osesomo starting 11 mara mondo mi alokane paro koro kabiro kodgi e tielo. Cleo ok en kamano. En gimoro miluongo ni match fitness. Ineno jowagi osebedo mang'eny kaka Wendo gin osebudho mang'eny e bench. Koro imiyi nafas mondo kinyalo inyalo ne kaka igocho. Aparo ni there was a time manomi chon waluonge ni wakulima. Nomi gi game moro gi AP mogo gi ma dhano ochamo dhogi kabisa. Koro aparo ni this is the second time manyo coach dwaro ni kendo chako migi nafas mondo mondo gine one kaka inyalo kaka ginyalo dhi nikech kata kineno Frank asenene pod match fitness pod en piny matin. Tineno games bilago koro nyalo miye moral nikech na game moro cha noloyo. Koro gima anyalo wacho Cleo ni mano manyiso wachako gauge our depth. Ni depth wani ka konyalo loyo Dero FC. Koro dwaro wateme kendo ochako loye moro nikech kan wateme Premier League to nogoye mana 4. But ineno ka Dero to goyo matiende ni tineno kogoye mana 2-0 kende. Ma mano pod ok pod ok an impressed. Ma domestic cup machiek piny. Yes, machiek kar kae. Man piny. Gor Mahia osego nyaka mamalo madhi kata 13. Nandi 6. Koro ariyo Samoro osego abiriyo. Shabana osego auchiel. Osego auchiel, eh. Then Dero to wadhigo ariyo. Mano pod ok odhi kanyo en ni loch en loch, lakini pod ok omora, but gima mora ne aneno Wendo ka Wendo gocho match fitness, aneno ka joma nyocha nie bench, aparo ni Gad bende, Cleo Gad dwaro nochako onini ni nochako maber sana, to seche moko kanyo kendo ochako bagni ga matin, nikech ka ineno ka season chakore chal gima en ema nyo coach pango mar mondo obedie kochako game, to nitiere gik moko motimre kanyo mineno kochako yudo nafas. Koro ochako o cement is nafas mare e nini e team ni, nikech is a good goalkeeper, en ng'ama ber kabisa, lakini seche moko en ga gi tugo moko matin, ineno koro tugo no ndwani seche moko keto kando ong'e ni team ogochone en Gor Mahia, to ogocho kanye, to ogocho ne ng'a kwanza. Nyoro coach nyotimone maber, ogocho mana e mbele joge, fans mage. En gima ber kabisa, Cleo. Kamano. Gima anyalo wacho ni bepe nyo tin, lakini onge gima osekethre nikech to Points nyithindo oseyudi. Nyithindo go onego ng'e maber ni mae e kikombe manokelo Mandela Cup. Koro wadwa dhi kodgi ma league wakawo to wakawo FKF Cup kama warieni. Kamano iwacho ni owe tugo otugi. Otugi. Owe tugo, Gado otugi. we tugo. Otugi. Otugi. Aya. Otug mpich Gor. Wach Kik otug mangima. ne Gor. Wach mangima ahinya. Ochola momori gi mok omori weekend ka warange kacha duoko duto ma waserango kar kama ne en round mar 64 tuke ma ne igi lach ahinya. Warito kacha after rounds of 64, sani ochomo kama wadhi bedo gi timbe mage. Kile wawacho ga pile pile ka ni opira en ohala, to kendo kanyo patron masani nyo nigi paro mar ketonwa stadium but Daystar ka, to jowanyo ng'ur ni yawa gino ok tere Kisumu, lakini dinyo in Kisumu ni ne the turnout mar fans manyo wuok oko mondo ne game wa mar KFF to dhieri ni kare nyo wan Murang'a koso nyo wan Nyeri. Pod jowa ma Kisumu pok ong'eyo ni team kamaru nyaka umiye support. To ere kaka wadwa miyo team support? En ni wadhi e pap to wachudo to club yudo revenue. Mano e support mwanyalo miyo club kendo wawuo gi familia wa. Lakini turnout ni piny sana, especially Kisumu kanyo. Koro omiyo pod ajiwo mana patron ni oketnwa pap ka, nikech seche ma wan kata mana revenue ma collect ka wan kata mana Machakos kata wan Nakuru ka ni malo samoro molo kata Kisumu, to mae club ma samoro ng'ato claim ni kucho che e capital city ma konagi. Said and done, Cleo nyamor sana nikech nyithindo ka team ma Dero en Dero kendo en team man piny apano goyo county league dala kucho, to wat wagoyo Premier League. Seche mwa sign players, wacho pile ni we sign jok mabeyo te, lakini wan mana gi ji 11 e kuom jok maromre. Seche mwatimo training onge ng'ama bedo optional ne ng'ani, wa train jotugo te. Koro then wachako aluwa gimiluongo ni pecking order. Nyalo miyo samoro Matthew mako chako gol kata Brian chako, to gima nyaka ing'e ni kata ng'ato ochako, ng'ama ok ochako kok injury kata personal issue, to pecking order be nyalo come in ma samoro ng'ato chaki to ng'ato chake bench. Ok ochuno ni ng'ama ochako no ber ochuko, ochuno mana ni ok wanyal keto jogonde ariyo at any time. Ng'at achiel ema. Okombe ariyo gi gibiro nang'o? Seche ma wachako league wan gi higa achiel to waduogo wabedo gi window moro mwanyalo inject numbers moko ma weak, then wan gi playing time manyaka wami everybody ma ka season rumo to wang'eyo ni Kennedy Otieno Chola to nyo wan go gi two season, lakini nyo wamiye KFF Cup to nyo ok waneno kotugo maber, nyo wamiye league ogo games kama nyo. Koro seche go ka gigi rumo te kok wakawo statistic mar each and every player mamiyowa ni watere on loan kata wause kata wadong' kode e yore adek mag opira ka. Koro omiyo kombe gi gibeyo, to kombe gi nyaka seche jok ma go league pile pile. Mano omiyo ei team pile pile nyaka wabed gi jopuonj gi jopur. Koro ang' ni ing'e ni to jopuonj gocho sadi to walimu be gocho sadi e seche gi te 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 te. To nikech kaka wasewacho ni seche ma japuonj puonjo to ng'ama igolo oko onge, in mang' ning'e ni tidwaro ang'o e ngimani sano, tidwa timo ang'o contract mari ma in go mar 6 months, mar 6 years kata 3 years ni idwa timo ang'o. Nitie gimiluongo ni personal injection mari e team mang' miyo either ichake bench kata ichake 11. Mano koro ing'e kama ibede. Koro gima nyomora zaidi, BBB manyo oloyo AFC Leopard no, mano e ng'ama otelo e regional, iluongo ni Nairobi, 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 nini, Nairobi East, kama otelne gi chairman Doyo. Gi Katis kaka secretary. BBB ne motelo regional mwagoyo, BBB ne number 1. Ma kata an kaka Gor Mahia youth dinyo bed ni Gor onge, abe nyago kabni. To kaka koro dang' Gor youth goye, to Gor mathis goye. To gi sani gi standard man go ma youth team cha. Dago aga ji 12. Ba en mano koro akulora mondo koro jaduong' ogoye. But wamor sana kaka jo Nairobi East ka BB motelo e ligwa, e ligwa sani mabe ang'e ni adhi kale games adek enda adhi kale nyodhi mogo FC Leopards. Tutime nade Ocho nikech kama untiere kar kae timbe mantiere e pinje ma oko kocha ineno ka ikwalo ni ng'ato matin ikelo ni koni igolo ng'ato e youth kama obedo introduced matin koni ok kata dichiel mana kaka igolo gi ga gi samoro ineno yawuot Fletcher sani gite girango kaka gida donjo kanye e main team mano mar Manchester United ma wuode achiel kuom twins ge go achiel ose noyudo thuolo weekend kama ineno gie ka ochal nade gi feeding un kaka un feeder mar Gor Mahia main mano mar senior team kar kae bende usetime moromo nikech squad mari wacho ni squad ma lethal manego ji gonde tin gonde ariyo kende dong dumede Seche ma Cleo wan gi gima iluongo ni respect gimitimo luor. Seche moko kidwa mondo nyathi mathis oinuka kata kidhi kode e ring tigoye miweye ko develop. Giming'eyo ni essence mar gini en loyo. Tiloye margin moro ma iweye ng'ato develop. Ok wadwar nikech wan dala. Gini misewacho ni ong'er ok igo Luo neno ng'er mane. King'iyo Ong'er wang'. man dala mopidhi opogore ong'er man e bungu. Mpira en moments. Nitie moments ming'e ni ma to adui, ma to asidi, ma en FC Leopard. Ma en kimake ni thale malong'o. To seche moko nitie ma moments oduogo opogore. Ma en koro en ng'ama ing'eyo, ma to nyathi modwa no develop. Idhi ikawe tikono gima odwaro ka en win. Nikech Chelsea nokayo stage makata 1-0 to wawegi ka gide gimbe gi gijigamba mtaani. Mano koro wa apply respect. Mineno ka sani nitie kata playing field ka nitie gik moko mok inyal timo nikech ok onyis luor. Koro sa opira ma sani odhi ga gi luor mbele. Mano momiyo gima nwadwaro ne en win to nwawe nyithindo kata kwagogi kamacha to wawegi ka gimbe gidongore. But gima nwadwaro ne en win. Koro so far kamano iwe gola cha. Aduoko erokamano sana ne BB Bread kendo aduoko erokamano ne jowa ma Nairobi East kuom ng'ama otelonwa league. Mano miyo akoni ga pile pile ni motivation en tok nyithindogi is very key in football. Ineno ka sponsor manyaka yudo mar mkati no modhi inject ng'egi no. Omiyo sani gi perform kata wan kane wago kodgi first leg kucho. Ne tek mar hatari nikech motivation. Motivation ok nyithindo yudo maber. Magiyudo gimo ma ging'eyo ni kwa tieko ma to wayudo ma to tich ber malich. Mano mwakonoga chairman wa madoyo manynwa league mar this Nairobi East ni mondo wayud sponsor. Kwa yudo sponsor maber to wabiro neno ko piche gi ng'ato nyalo wuok piny kama kawo kombe ni and it is very possible. Nikech opira kaka ng'ato bedo motivated, ibedo motivated to opira rules mag opira are the same. Kaka wagoye regional, kaka igoye county, kaka igoye NSL, kaka igoye league, chike mag opira chakre across the board. Kendo jok ma officiate bende itere class maromre. Koro so far mor sana kaka wajo Nairobi East ne wagolo King modhi ogono FC Leopard kendo wan bang'e. Ang' nwawe mana sama gik ni kodhi rado gi chol timbe. Kanye ka ang' nwawe to kopo ni pod imiye timbe moko to wan na bang' BB no. Koro thumb up ne team no kendo wadwoko ne erokamano kendo wan bang'e mondo gilo. Erokamano. Ada alok tanga. Wadhi machielo. Ocho ing'e ni kawuono apa ni ok onyisi ni ogo ng'ato 1-0. Emomiyo ok awuo ji chocha kawuono. Ni dogo ng'ato mana 12. Mano gitime mopako kabisa no. Puoch gi pak ne jogo duto mano Gor Mahia Youth, Gor Mahia Senior Team kaachiel koda ka jogo mano go tuke mag FKF Cup ma bende ineno kanyo Gor nodino dero gonde 2-0. Mana kama wantiere kar ka Nyakuro Ramogi Jong wadani mondo mi walok tanga to ka waloko tanga ka wadani wadhi kama wadarango jatugo mano mara Kakamega Homeboys FC Nyakuro Ramogi Jwang' Silas ne owito ngimane. Kata kamano yangore kar ka ni ma ne en jatugo mara mano Silas Abungana konindo ne en jatugo ma igeno ahinya. Weekend motelo ne tho mare inene kacha koloso ka entiere Bukungu Stadium kod jotugo wetege mano ka en mana ikruok kata loso tok tugo mano ma gitiyogo kar kacha. Jal ma bende iwacho ni ne okelo tho mare ma bende yangore ne en owadgi maya anyuonde bende nosemaki kod obila kendo en nonro ma nyaka sani pod dhi nyime. Mos ahinya makende ma bende klebe mopogore opogore mara mago league ma pacho kae kod alwora mage bende oseoro ne jogo ma bende nitiere machiegni kode wede kod osiepe gi jogo mantiere sekta mano mar tuke ma pacho kae. Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe bende kowuok e mesa mara Siwandha mar tuke Ramogi TV e chenro mar Opiny kar kae. Mos ahinya ne anyuola mar Silas. Mano e kama ne ilose kacha kar wachako wacho dhi miyi thuolo mar wacho mana matin dakika achiel waduto mondo warang ne lig machielo dakika 10 modong'. Erokamano Nyakleo. En gima lit kabisa ka ojana ma pod tin kamae wito ngimane. To gima nyo olitna kabisa Cleo, ka wuon gi wacho ni nyathi odhi kaka no odhi Kakamega Hospital to bedo kia ma ndalo 2 kapok obedo attended. Be manyo okelo thone. Koro gini bende nyalo miyo wacho osiptende wa watemuru kata kapo ni nitiere gine moro matin, kata ka nitiere, kata kapo ni en strike kata kang'o, watemie uru nikech maybe, but matho to en matho, but seche moko dine ochorre matin. But gima anyalo wacho ni en mana kuyo kende gi anyuola mar Silas ni Nyasaye mondo oket chunye kama okwe, kendo aparo ni wabede uru. Cleo, uhalifu odwa bedo mang'eny sana nini e gwenge nyaka Nairobi kae, nikech kineno gik matimore ok gin gik moko mabeyo, nikech iyudo ka ma ng'ama nyo seche moko janyuolne, kiyudo kaka janyuol wuoyo nyo nigi hope mang'eny kuome, tiyudo ka kendo ng'ama nege kendo iyudo ni suspect mabe pok obedo confirm maber. Ing'e ni wan wawacho gik mosebedo confirm ni chal mana ka gwandruok mar family. Cleo ok en gima, mano e gimomiyo anyisi pile pile ni ka ok Nyasaye obedo ma jaka korwa, ang'o ma dikoro wasikwa osetimona? Pare ni mo owadu manyalo timo ne gimoro bilano. Erokamano ahinya Cleo. Kamano ahinya Ochol. Okay, Cleo, awacho ga pile pile ni ka ji ok gin ready mar own clubs magoyo Premier League to giwe Cleo, nikech wan gi ng'iyo nyithindo gi off the pitch and in the pitch. An kaka team manager mar Gor Mahia Youth, nyithinda bedo ga matuo to gigochona. Takoni dhi osiptal othiedhi koko owuo. And mano timore. Onyalo timore kata otieno kata odiechieng'. You check and balance kaka nyithindo gi dhi. Onge kaka nyathi ma ja Premier League nyalo hinyore dalagi. To team manager pok ochopo kanyo kata odhi to en Kakamega kanyo. Matiende nitie ng'ama ok owinjo gima owinjo bed ni otim. To ma nyathi ma jatugo, nyaka ng'e jatugo mago Premier League odak kanyo, nyaka ing'e to odak kanyo, odak gi ng'a. As a team manager mano gik ma nyaka ing'ego kendo ibed gi data ni. Ma kokone kata ni nyathini nohinyore, to owinjo bed kata kapok owuok kama ohinyore no, in isegik kanyo kaka team manager misetere osiptal. Koa kama diseoro mtoka moro mosekawe mondo otere e level 4 kata otere kata mana level 5 kata otere e referral hospital. To ok nyal timore kamano. Secondly, gimomiyo awacho ni timbe gi kok gidwa own clubs to giwe. Jatugo kosebedo jatugo manyalo go Premier League, ok owinjo bed ni pod iwero odak gi family. Family, ere kaka nyathi da perform gi family moting'o weche dabal ka. We have to have a club house. Nyaka wa this kama gidake at this level of statures kaka ji ikonyo ji kata kaka itimo ang'o. Nyaka koro idak kama chama chama. Ma kok en family ni ma en nuclear. It is you and you alone. Eka nyathi ne perform. Nikech dala kucho oting'o weche mang'eny sana. Onge kaka jatugo ma go Premier League pod ikwana odak dalagi, odak e odgi. Kanye, where on earth? Surely wayudo gik machal kama. Pod da engage go wawetene ma samoro gilaro golo in gi pesa ichuli. Koro en gima is very unfortunate and ji mang'eny sana onindo tich on the line of nyathini mothoni. Nyithindo gi te mago Premier League nyaka wang'e kuonde ma gidake Cleo. Kok ginyal dak e club house, to wakono ni sani koro weri gi dala. Dala ibiro dhi after game kwagocho Sunday, tidhi dala, tiyweyo kwagocho Sunday, tiyweyo dala wuok tich ariyo waduogo to wadak kama kama kama. Kama koro kata ka chiegni gi osiptal, chiegni gi yo manyalo yudo kamano. Kamano nyakoro Mojwang' iwinjo kanyo en ote mag lit gi kuyo mabende wamedo oro ne anyuola mar Silas kaachiel koda ka jogo ma otugo godo, jogo ma obedo godo Kakamega Homeboys. Kakamega Homeboys owacho ni gikwayo Ghana mondo mi omigi thuolo mano mar giwacho ni ng'eyo matut kendo giywak osiepgi kendo jal ma gisebedo kacha ka gitugo godo. Wadarango league ma Ingereza nyakoro Mojwang' nyaka sani timbe dhi maber ahinya, iwacho ni Arsenal, Man City, Chelsea, Liverpool kata odoko ni gintie tok Chelsea kamano. Ang' arango duoko mopogore opogore, mago duoko mag EPL mopogore opogore, mago mane wabedo kata ka warango ni are odiochieng'ni ma kawuono kane warango gi achiel kachiel. Mana ka wantiere kodi kar kanyo koro Mojwang', mago moko kuom duoko kino kanyo Bournemouth gi Aston Villa, mano moro jo Man U duoko no mokwongo. En wada mulo gi mana kama kawasudo mana picha mineno kanyo mokwongo no mondi Odembe mana mapiyo kik imake mang'eny ahinya kichopo kar Sunderland gi Arsenal. Mana ka duoko ni mokwongo omi paro machal nade kanyo tugo mane ma omako wang'e ahinya kanyo weekend ni kirange Kileo kind abich mokwongo. Kind abich mokwongo Kileo kineno moro mar nini 1-1 mar Aston Villa no manyisi ni kendo league osechako kendo okawo gia moro. Matiende ni league ok en kaka ichake. En odhi mana kaka ineno ga seche moko odhi 1 2 3. Koro en e nini moro ma kama koro ochope ni. Aparo ni koro kae iluongo kama koro iluongo ni en finishing line. Ma ineno ka team kaka Aston Villa koro nyalo go draw gi nini gi nini gi team machalo kamano. But aneno ka Arsenal Cleo nyocha anyisi ga pile ni sama Odegaard onge, ineno ka sani Odegaard gi Saka onge. Ineno ka mpira wago mpira. Aparo ni sani weche mang'eny ok wadwar. Kama koro wachopo finishing line ni. Nugocho ne Arteta. Sa Ok ogigochone, aya. An pok agochone. Koro Cleo kaendi sani koro ok dwar weche mang'eny. Mpira ma iduoko chien dhi mbele. Sani mpira dhi mbele. To Cleo nitiere player moro ma jogi overlook ga. Iluongo ni Rice. Aparo ni Rice ni ndalo moko nwasaine nitiere bwana moro ne nitiere osiepna moro mane wabedo kama ne wuok Ronga iluongo ni ng'aja. Nowacho ni Rice onge kama, lakini neno gima Rice timo. Sama Odegaard onge kacha, obedo gi free roll kendo onyalo dictate that midfield. Mano e gima Arsenal osebedo koso ng'ama nyalo unlock game. Nikech team ka team nyaka ibed gi ng'at moro miwacho ni ng'ane to komako mpira to nini to ji celebrate. To Cleo gimoro achiel bende adwa na nini a correct Ochoka. Owacho ni clubhouse. Gor nigi clubhouse. Ne chama ni chak idoke mar gor. Mano koro mane ma gine adwa na los kanyo. Awinjo kochuoya. Nyaka gilose kata kamano. Nyaka gilose kata kamano. Onge ringo kendo onge range achiel kachiel. Mana paro mantie wiye kapod ang'e ni nitie 3-0 mano mane Arsenal oyudo mar ka igocho kod Sunderland. Nitiere 2-0 mane Manchester United oyudo ka igocho kod Tottenham. Ka Chelsea bende oyudo loch margi mar 3-1 kane igocho kata kod Wolves. Palmer noyudo gonde 3 hat-trick mare wacho ni season ni mm. Osebedo kata kotemo ahinya kata kamano ang'e ni mago mani be nitie to kik imere kongi ahinya nikech wadwa rango top 6 ni chal nade Ochola. Aparo ni Cleo nawacho chien kacha ni kanyocho kiloyo team chien kacha sani mbele karach and aparo ni gima nowacho ni koro ng'ato nyalo neno kotimore. Cleo gima nomora sana mamora ga momiyo ka England ka ahero ga neno league ma England ni en very competitive. Ok inyal predict kata jok mago punda apani yude ga matek sana mondo mi ing'e gima dhi timore. And ineno ka koro sani gima koro ng'ato ng'ato tim nyaka ng'ato kik ing'i ng'ato ng'ato loni ng'ato. Lala game ni. Lala mari mondo mari ni kanya teri kamoro. To kichako go kwano mag Willis Odembe gi kaw calculator to nyalo chichi nikech ka Emmanuel. Emmanuel. Ne odhiera kaka kendo koro jo Arsenal kendo support Liverpool koro dhier how and where on earth. Seche moko mago be nyalo timore. Nikech samoro cho kinya rango kanyo top 6 mano mar Premier League ka wanyalo neno top 6 table sani chal nade. Gimomiyo jo Arsenal apako Liverpool nikech ineno points cha. Kare Man City ok oyude mochopo 50 ne gidhi miyo Man City gap mar points 9. Mano kaka mane Man City ok dwa nikech ne wawach league ni koro osedhi. James Opondo japich ok owacho nyoro kumoro ni Man City dhi kawo league. Mano kama nitie kacha. Gidong' gi points adi? 6. Mano to gichopo kacha kama Arsenal nitiere. Aston Villa gi Man U ng'ama nong'eyo ni sani gidhi bedo kacha ka giwere mana gi points 3. But it is too early. Gima ang'eyo gi Arsenal sani ni kok en team madwa revenge ne kaka Manchester. Team manyalo loye sani. Ing'e ni seche moko wanyalo kwa bedo e bench ni to wanyalo we fan chien to wang'iyo watimo analysis maber makonyo jawinjo. Sani Arsenal kok en team ma revenge kaka nyo Man U revenge kode. Team manyalo loye sani to onge. Kata mana sani nikech Arteta osedhi moduogo chien mong'eyo gima owinjo bed ni jatugo cha e kingi ga e pap. Dressing room kisewin miwe jotugo bedo thuolo ma samoro ipenje ni ng'ani in inene nang'o inyalo wuo gimoro one on one in inene nang'o to watim nang'o tiwinjo gik magi views iwinjo intelligence magidwaro timaji tiwene gi thuolo koni bana an pap kacha gusebede so long as noyudo win iwene gi thuolo gi exercise they are right nikech gima nyaka wang'e nyithindo gi apart from 20% ma coaches medogi nitie 80% ma Nyasaye momiye ma sama isewene thuolo ni ok ni ne the boss miwene thuolo ibiro neno ka giwinni sani Arsenal ni malo mok ang'eyo nang'o manyalo timore chien kacha kendo ng'ama pok oloye to me ka ng'ama pok oloye ka ok en team achiel kende e world sani to ok odhi bedo mayot koro kik iwach ni Man City it's not obvious. To kama irange kar kae Odembe ka nitiere iri Brentford ema un go next. Kurange kar ka Brentford en tugo ma odhi lawo dhogu piyo piyo to odhi chalo nikech Man City gocho gi Fulham mano ok oyudo duoko maber e tuke 2 mosekalo chien kar kae. Mano kirango tugo mar Fulham ka Manchester United ibedo kata kod West Ham ka Aston Villa nitie kod Brighton ma Brighton bende nomote bargi kane gocho kod Crystal Palace ma odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya Cleo, mana kiwinjo kocha owacho. Sani onge team mayot Cleo. Sani team to wan bende gima osechopo e ka sani koro ok warang tokwa. Wan koro wach moro ni ng'ato olonwa ng'ane koro onge. Ng'ato ng'ato loyo tuke. Ng'ato ng'ato koro loyo tuke. Gima ginene Arsenal sani ni Arsenal nigi depth. To onyalo rotate squad mare no. Mano e gima iyudo ka seche moko bago coaches koro sani nikech sama nye ng'ato expect ni Odegaard ochaki kata Saka ochaki, Madueke ochako, Eze ok ochako, nyo expect Eze kendo Havertz ema nyoro nyo ochako to wan gi Zubimendi to wan gi wan gi Rice. Koro iyudo ka onini ga sama no pa ng'ato paro ni Martinelli dhi chako, Martinelli kendo ok oduogo chako. Jesus kendo moduogo chako striking. Koro mage gik miyudo ka seche moko konyo Arsenal nikech ing'e ni en team ma unpredictable. Sani ing'e ni kaka Manchester to wang'e ang'eya lakini idhi make mbele ka nikech ji ong'e ang'eya ma ni ng'ane Ing'e ni mane? Ng'ane nyaka chaki. Ing'e mane? Ing'e Manchester mopogore gi United? Ah, donge United. Ah, yeah, United. Kileo gino to pod litna sana ni wadhi kawo kikombe. To Manchester To nogowa. Manchester ogowa en gima litna kabisa. Machal mana kaka gine kaka sani e derby be. Wadhi kawo kikombe ka FC Leopards ogowa. Kamano. But gima nyalo nyisi Kileo ni sani Arsenal mana kiwinjo cho wacho ni ka giyere ka ginyalo uso league ni to ka poni en kaka gidhi gi momentum cha gi gine mar Arteta no aparo ni adhi Arteta nitie kama aparo ni kama nyoche mana kiwinjo cho wacho kiburi moncho donje matin aparo nyise ni bwana kiburi no ket kando wa focus wakaw gini komondi nikech aneno ka chal gima ne gin gi tuomruok moro matin kata gi Eze nini nini Kamano. but aneno ka gisedok e line. Geno pod nitie. Geno pod nitie. Erokamano Ochola. Irango yo machal nade? Manchester United nigi tugo magirango mbele gi kar ka. Aston Villa bende nigi tukgi magirito mbele ka. Iwacho ni kanyo en rango top 4 ka otieke koso simbe mogo gi Carrick. Bose gi Carrick Okay, sani the koso koso ema aneno. The last time wawuoyo e boardroom, manyiso wan e boardroom last Tuesday, saa 5:30 otieno, Cleo, ji mor kendo polo mor seche ma ineno ka nitie gi wing moro ma sani oduogo ni jotugo ng'ama nogo opira kochako dhi e klas mochako duogo ochako otelo sama ochung' e dressing room kacha tinene e yore mang'eny inene ng'ama nose kamikale no nosekale kama ipuonje no osepuonje koro gigi te kichako ging'eyo gima jotugo feel ga and seche ma weg jodala oduogo ma gibedo ma ot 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 sasa ma ji oseduogo ma ji obedo together ma min ot gi nyithindo winjore to nyaka prosperity nyaka bedi koro sani to gima wacho kaka leo ni ka ok inyal loye chien kucho sani to mbele ka tek nikech obiro go opira kawuono to duogo yweyo sama oyweyo to ong'iyo ma videos kaka ng'ama odhi gocho go ni chal nade. Chal. To gigi te kaka gi combine ma giduogo ma miwinjo koluonge ni Manchester ma dakika odhi mochako duogo luonge ni Manchester United ka jogo negi. Mane polo. Ochola godiero kamano ahinya kaachiel koda ka Willis Odeme. Mane makelo e giko mar twak okinyi ma kono ka warango. Ma en siwandha mar tuke. Ka wanono gi achiel kachiel ka iwacho ni duoko mar Gor Mahia omora kendo kidok e EPL kocha awacho ni mabingwa wa dunia sani lich. Gombo ne tieko mar third position ka tek kata league no bende wating'o mano Manchester United okew tanzo. Erokamano ahinya Odhiambo Joseph Kombo wacho ni mosna Odembe mano ja Arsenal motegno ahinya mor gi duoko mar EPL kendo wan kaka the great Manchester United wapek meli. Cleo mosna jo Alego Agulu twak pod dhi nyime nyaka Ramogi Jwang' e mbui mag Ramogi TV dakika osekalo 54 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono. Mago moko kuom ote ma bende uoronwa e mbui mag Facebook mar Ramogi TV. Watime kendo juma manyien ka warango niero Rising Starlets ogoyo Tanzania dalagi koso timre yo machal nade e kind tuke mamoko ma pod biro weekend kanyo koro Ramogi Jwang' moting'o nyaka league ma pacho kae. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyo kwar mokewo nyaka Sango ma en siwandha mar tuke e ru piny okinyi ma kona we lwet VOJ makelo ni kaka wanene achiel kachiel. Mos ahinya ni kanyo nokonya bedo kod Stephen Otunga kawuono wabiro bedo kode juma manyien oriti masani. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyaka rom ga twak mar rameny piny. Chik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Wanatupe dakika kidogo hawa watu waingie the big Oyawre nyakwara Mugajwang' en okinyi machielo tarik 9 mar dwe mar 2 higa mar 2026. Ma en chenro mar kaka wanene e Ramogi TV kod Ramogi FM kar chuny jaluo. Warwake ni machiegni mondo mi wamed kolo kuom weche matimore paw siasa, paw dongruok mar oganda. Wan ka nikech in, ka wan gi geno maduong' ni Jehova Nyasacha oriti maber nyaka ne wawere kod joma mokalo chien. Kawuono ni endi jumani waikore mar go kodi mbaka nikech en mbaka ma gero piny. Nyinga en Victor Tindo Makajuma, yie mondo akaw thuolo mar rwako jodito manie chenro mar kaka waneno okinyi ma kawuono. Yie mondo achak kod gavana maonge portfolio, gavana oyawore kendo machiegni okinyi ma kawuono. Oyawore VOJ. Nyasaye oriti maber. Ruoth orita maber. Erokamano ahinya. Aneno ka in bende ichiewo maber. Antiere gi Yesu. Inapori kaka pile. Abora capsules. Capsules iingo. Chalo ichalo bando nyamula. Oyawore ahinya senior. Kwe kuom Kristo. Antinda jadolo. Tindi jadolo. Musa gi ungwana. Erokamano ahinya. Weche kawuono thoth ndi nyakwara Mugajwang' kendo kuom teko mar Jehova Nyasaye wanachaka chaka chenro chon mar mondo mi wach moro amora kik bayi kata matin. Par bende ni ka ang' ochopo kanyo saa 3 mar okinyi wabro bedo kod yueyo moro matin kende. Bang' kanyo bende wabro miyi thuolo kaka ja Kenya, jawinjo marwa kendo janeno marwa mondo in bende ing'iswa pachi ni inene nade weche ma bende wadier ni odiochieng' ma kawuono. Yie mondo akaw thuolo bende mar rwako Ken Mbua. Ken oyawore kendo machiegni. Oyawore kendo. Mose nyikwara Mugajwang'. Nyakwara Mugajwang' kamoro amora ma intiere. Rwaki ni machiegni. Ang'eyo ni kaka wachoga pile ni juma weche nigi weche mathoth. To kane wanyone kochakore wuok tich juma mokalo kendo mwachopo e giko dira ma koro sani wachopo ka. Nyisi ni nitiere ber ma pod nitiere nyime. Joma samoro ne ok oyudo thuolo mar nyono kawuono nikech samoro ne gikalo. En mana ni koro ne gitieko kindegi, koro en mana mos makende ne joma ne oyudo masira, midhiero, gik ma kamago. To ang'eyo ni bende pod ok nyal wil mar goyo mos ne familia mane oyudo masira mar nyithindgi 4 mane otho nyoro kaluwore kod masira mane otimore e yawo ma gwenge mag Kisumu Central kocha Kanyakwar. Gin gik malit ma sani timore. Ang'e ni obiro bedo thuolo mar wuoye wach mar chal mar lwasi e kindeni. To ahinya king'iyo kaka sani koro pi gudore kuonde moko, aoche moko biro bedo ka pong' ni gik ma kamago. Make mana gi kanyo ang'e ni en wach ma bende ang'e ni wabiro kolo mbele kanyo kendo nyakwara Mugajwang' gi saa 2:09 ni senior oyawore kendo machiegni. Mose nyakwara Mugajwang'. Oyawore Jakobuya, oyawore Fred, oyawore Kennedy. Ageno ni uchiwo maber kendo Nyasaye aneno kokudho nu muya makare un ka. Nyikwa Mugajwang' kamoro amora ma intie, kapo ni iwinjowa, kapo ni inenowa, ayawi okinyi ma kawuono kageno ni Ruoth Nyasaye oteloni e giko mar juma manye watieko kendo biro miyi mijing'o gi teko mar chomori gi juma ma wachako. Erokamano. Erokamano ahinya. Jomadongo weche ng'eny. Tiwacho ni saye matin. Ochwakore nyaka ne higa chakre. Chal ka gima en orako mar siasa gi josiasa. Mae pawogi. Mokwongo we amiyi Fred wach achiel kende. Gima ne ber nigi gima rach ni. Dakika achiel kende. Aparo ni mana kama Ken oseketego no, gima rach na en masira manyo otimore nyoro godhiambo. Gweng' ma Kano kocha kama familia achiel nowito nyithindo manyalo romo 4. Ok en gima yot ahinya ka ipidho nyithindo ma nyithindo chop kamano kaeto nyithindo ma ot achiel nyithindo 4 wito ngimagi e yo machalo kamacha. Aparo ni bende en wach ma koro biro ng'iyo ni to yawo ma wan godo gi ere kaka inyalo ritgi kata inyalo ket ageng'a makare to bende gipuonj nikech ing'e ni yawo ok en aora mondo mi kik wach bed gi masirni machalo kamano. Ka ok kamano to anyalo mana kwayo mos makende ne family, anyuola, wede kod osiepe mag family no. Erokamano. Senior, wach mari minyalo yawo godo piny okinyi ma kawuono. Ang'e ni niluwo weche mang'eny ahinya marach gi maber. Dakika achiel kende. VOJ, weya ok adwa wacho ni marach kata maber to we mondo akete kwayo ne jo apiko. Ing'e ni masira mang'eny mag apiko timore nikech oledhi mag joriemb apiko. To kendo koro rach kiriembo apiko to apiko onge side mirror. Nyo an kaluo to achiel kuom gigo manya timo. Nyatemo ng'iyo ni to apiko adi makalo e ndara kata mokala e ndara to onge side mirror. Maonge side mirror kata achiel nyohingo manigi side mirror. Jok mok rwak helmet, jok mariembo apiko gi pat pat, jok mariembo apiko mok orwako jacket, nyo miya bedo gi buok ahinya kendo gi paro e dho chunya ni to sama iwuok e dhodi kidwa riembo apiko to onge side mirror. Mano donge chal ng'ama ose sign barupe mar tho. To kise sign barupe mar tho, tang'o miyo jowa mang'eny dwa negore? Nikech apiko kiriembo tionge side mirror, tionge irwa iriembe gi pat pat, tionge kata jaket mageng'o ni kech koyo mar apiko. Koro nya ng'iyo takoni chalo ni jowa mang'eny ool gi piny. Ahinya ahinya to mariembo apiko gi. Emomiyo gitimo timbe aina no. Wach malit ahinya. Kamano. Erokamano. Ken, ni buko wach mar Kisumu Kanyakwar ni, apani nang'adi kapok wadhi nyime, adwa mini mana dakika achiel kende mondo wadhi e chuny wach ma kawuono. Awinjo ka Fred bomule, taparo ni king'iyo masira cha to kaka nang'ino ka ripota marwa Alan Obiero kata motelo ne chenro magwa ma Kisumu owache, gin kuonde moko ma samoro ikunye kata mana kware gi to dong' nono. Koro mano nyisi ni wantiere koda ting' kaka oganda, wantie kod ting', sirikal nigi ting' to kod jokanyo mamoko mar neno ni kuonde madibed ni samoro ikunye gik machalo mula, ikunye kuoyo, ikunye lowo, ok we bugo moko ma samoro nyalo gudo pi ma dhano chak loke ni koro en yawo, ma koro inyalo chak achaka tiyo kode ma ok ong'i kaka inyalo ti kode e yo makare, ma koro masira gi thoro timore. Ang'e ni ok en mokwongo, to mak mana ni masira ka masira nitiere kod lit mokelo. To nyisi ni wantiere koda dwaro makende mondo mi jogo motelo ne chenro mag alwora, ahinya to NEMA, migawo mar alwora to kod makamago. Nyaka to ging'e ni kuonde ma ikunye kwari kata ikunye kidi kata ikunye e mwandu mamoko ma itiyo godo e gedo kod chenro mamoko. Ere yo minyalo ket godo ageng'a to ere yo minyalo geng' gi godo kata inyalo din gi godo mondo kik bedie kuonde manyalo biro kelo masira ma aina ma koro notimore ni. Erokamano. Wach malit ahinya sama NEMA ng'ato kochiwo lope ni kamoro ikunye kata mana maram, nitiere oboke moro ma NEMA nyaka chiw iluongo ni Environmental Impact Assessment kanyakla kod gima iluongo ni compliance certificate ma nyaka chiw ne ng'ama otimo kamano ni bang' ka osetieko tich mar kunyo kware kamoro to gin ang'o gang'o ma onego otim. Mago gik mantie e chik to chal ka gima nitie nyawo kokalo kuom chik ma bende wan go nyakwar Ramogi mos. Makende ne familia, anyuola, wede kod osiepe kuom mano manotimore. An wach mana mar arita ma sani mako nyaka jo obila ema omako dhoga ahinya gima nyotimore Ajigo. Wantie kod geno ni jopiny giwegi kanyakla kod telo mar obila biro timo kinda mar biro neno ni oganda modak e gwenge mopogore opogore odak gi kwe, ohala gitimo e yor kwe maonge weche mag kuo gang'enge gi hinyruok ma wasebedo kwaneno kuom kinde ma okalo chien. Ka ok kamano, kaka wanene chakore okinyi ma kawuono kod weche mag siasa. Chal ka gima siasa otuk nyakwar Ramogi. Orako mar ikruok ne yiero mar 2027 osemana chakore ka tine duond bura mar ODM bang' bura margi manobedo e kaunti ma Kilifi yango ni gin thuolo kendo giyawo dhoot mar go mbaka gi jowetegi mamoko. Juma mokalo chien, party leader Dr. Oburu Oginga ne ogilo wach moro ma osesolo paro mopogore opogore ni kamoro gin bende kaka party mar ODM gineno ka ok gichando dewa kaka dawa ne luonge e wach mar kom mar jalup jatend piny. Wach ma nyaka sani chal ka gima okete e tago malando. Kata kamano okinyi ma kawuono wabiro temo kole anena matut ni to Dr. Oburu ne wacho ang'o bang' ka ODM giwegi wacho ni kaluwore koda chal mar weche gie sani ok gidhi chungo jachung' madhi laro kom mar tend piny Kenya e yiero mabiro. Jomadongo, ma wach manitiere ka Stafford nyalo miyowa kaka Dr. Oburu noloso odiochieng' no mane jatend piny Kenya yango chenro mar nyota ne kaunti ma Kisumu, Siaya kaachiel kod Homa Bay, nyasi manotimore e paw tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium, Mamboleo, Kisumu. Kama e kaka Dr. Oburu noloso e wach mar lemo mar jalup jatend piny. Chal ka gima wabro mi clip no bang'e. Governor, gini en gima ne ji ok ogeno winjo kuom dho Dr. Oburu nikech giseng'iso ranyisi makende ni wadhi e twak. To koyango ni twak ma gidhiye ni, tang'o gang'o ma party mar ODM kamoro nyalo gombo pedho. To chal ka gima number 1 gi number 2 Kanyo onge kwano ma gigoyo. Dibed ni chal ka gima gisenyiso nyawo margi chon mayot mondo siasa madhi timore wang'ni yombgi kaka jo ODM. An anene mopogore nikech mondi ing'iyo ni kama ne Dr. Oburu wuoye noloso kanyo kaeto jomage mane ni kanyo nitiere gima iluongo gi dho ngere ni kiyiena ni politics is about deception. Siasa en ok ikel kad magi te e mesa kuom sechego. Sama ne Dr. Oburu loso, ng'at mane ni kanyo ne en jatend piny mokwongo. Mar ariyo ne en jalup jatend piny ma nyocha ne owendo kaluo. Koro ka jalup jatend piny obiro gi jatend piny, taparo ni kad manyocha Dr. Oburu temo goyo en ni ok inyal bedo gi wendo kaeto kendo ichak iketo ne wendo conditions, ichak ipogo wendo sama obiro ni. Ka de bed ni Dr. Oburu oramo ni lemo mar jatend piny to gi mar jalup jatend piny ok gidwar. Ting'iyo ng'ama nowachene. Nikech winjo kokone Kindiki ni ah, kik ibed gi luoro ka gima mari ni wadhi mayi. Mari ni pod inyalo bedo godo. Nikech sama gibiro dhi e negotiation to ok gidhi negotiate gi Kithure Kindiki. Ng'ama pogo gigi en ng'a? En jatend piny William Ruto. Koro notemo nyiso Kindiki ni kata ka in kaluo ka e to bed thuolo. Mak mana ni samoro kaka nowache gi kaka dhano okawe, odwa nene ka gima ODM nosetimo ang'o? Nose Go badgi piny. Osego badgi piny. Ni wan ok wadich gi komno. Ni wan ok wadich gi komno. To kigolo kom mar jalup jatend piny to gi kom mar jatend piny, ang'o midong' godo? Gimidong' godo onge. Nikech idong' samoro gi speaker mar od bura ma king'iyo duond buch ODM gi lak mare to gi mbi mare pacho ka e, tiyudo ka magi gik mohingo. Speaker kama ka gik mane imiyo Wetangula gini ma samoro nigi jood bura 2 gi MCAs 3. Ang'o ma kendo ma ODM dhi ng'iyo? Tiende ni ODM ne nyiso jatend piny ni kare ka ok wadich gi mar jalup jatend piny to en ang'o ma wadwaro? En ang'o ma wadwaro e sirikal ma wadhi chomo kata sirikal ma wadhi loso kodini? Mi Victor ibiro ng'iyo mana kaka wacho ni politics is about deception. Gima jasiasa wacho ok ema nie chunye. Macha samoro ni iwacho mondo mi Kindiki obed thuolo nikech ing'eyo ni ka ok obedo thuolo to aparo ni Dr. Oburu bende en jaduong' mariek. Nikech sani kitemo duwo pi to ja Mount Kenya ka dhi chako wacho nang'o e siasa margi. Donge uneno ka joluo gi dwaro komwa? Jatend piny, uneno ka joluo gi dwaro ang'o? Dwaro komwa. To ni ineno ka nyocha jatend piny ni kocha to ni ineno kit siasa mane ogoyo. Tiende ni kidwaro gimoro tikwongo iwe joka, ok idu pi chon. Nyaka isom pap. Nyaka isom pap. Ing'e ni loso gi ng'awa. Dr. Oburu ne riek kendo nowacho ne Kindiki gima odwa nowinj kuom sechego. Victor, kibiro e oda to ok dang' inyisa ni idwaro koma. Kaeto ichak iweya ni gik moko dhi bedo maber. Tiende ni oganda joma sawa ka ne dhi yawo lweny gi joluo sechego. Ni dong' ineno kama nyocha wabetie ni e gima koro gin bende gidwaro. Jogi dhi dirowa oko. Kaeto koro jatend piny dhi neno ni aa, Masawa osedhi, oganda luo gi gin to ang'o ma gimiya. Koro aparo ni siasa mane ogoyo kacha en mar ni ewi mesa kae tikone ni gini ok wadwar. To pod ok wang'eyo nikech negotiation, negotiating team madhi e negotiation cha pod ok olose mong'e ni en ng'a gi ng'a, kaeto gigolo list mar gik ma gidwaro e nyim jatend piny ma wanwang'o ni a list ni ma gi ma gi ma onge. E bende gik ma gidwaro gi bende wageno achiel kuom gik ma nyo gidhiye en manyo pach jopiny ni to en ang'o ma wabiro dhi dwaro. Nikech Victor, nikech sa ka ODM ok omanyo kom ma wanyalo luongo ni a unifying seat, kom maduong' manyalo miyo oganda luo rally behind ODM kendo bi owuog odhi ogo kura to ng'ama dhi hinyore en jatend piny. Nikech kom mar waziri ok inyal wacho ni koro wan gi waziri 10 kata omiwa waziri 8 ni mano e gima wadhi manyo. Nikech waziri gi te kata kinwang'o kombe mag jotend piny gi, ing'e ni in ng'at ma jatend piny nyalo yudo to riembo, ochiew gokinyi to riembo. Oloko kalaw kaka odwaro. Ng'at mok nyal loki ma nyaka ibed impeach e parliament en jalup jatend piny. Koro aparo ni Oburu ni ong'iyo kaka otugo kadgi nimar nitiere gimoro ma samoro kidwaro Victor kata mana wendo kidwaro. Eh, to wendo bende nyaka ing'i kaka itugo ok ibi abiya dichiel ni an koro abiro Ah, ah. Koro macha e politics mar deception. To bang'e biro gik sama ka koro jo ODM biro pedho gik ma gidwaro, eka wabiro ng'iyo to gik ma gidwaro gi bende kom jalup jatend piny ni onge to ok inyal buogo wendo sama wendo olimi ni imbe koka idwa nyiso Kindiki ni ing'e ni mari ni tema wadwaro. Erokamano. Senior, gini chal ka gima bet ogajore to chal ka gima rieko mamalo mar omuga mar Dr. Oburu Oginga ema nonenore apiaya. Chal ka gima jasiasa ka loso to nitie gima Gima ok owacho cha e e chuny wach. Samoro bende jasiasa wacho mana adiera kaka en. Samoro bende odwaro mana gima jopiny nyalo pamo ni gini me- odonjnwa mimit. Eh, to an adwa ng'iye mopogore. Chal ni Dr. Oburu nowacho adiera. Nikech kom mar jalup jatend piny, ndhathe en ang'o? Bende en gi ndhadhu? Ojalwedo. Eh, oja lwedo. Come here, go there, run after, bring me a cup of water, a mug of tea. Bas. Go to Baragoi. Eh. King'iyo katiba, to katiba wacho ni ni tije maduong' en ni as may be directed by the president. Tije maduong' en kaka oore kata owachne gi jatend piny. In jalwedo. ODM ber gi jalwedo. South of River Limpopo. Ber gi jalwedo. Ok Ni apar. kata koro wakawo ni Dr. Oburu omi deputy president. Koro ni Dr. Oburu njoo hapa. Daktari kimbia iko conference Germany. Daktari Lake Region Economic Block wako na mkutano kwenda. To sami kwenda no to budget ing'e ni omo kanye? State House. Iomo State House. Onge ndhadhu. Onge mbi. Emomiyo ineno ka gwe Gachagua ne yot. Gochone mana jood bura tikoni ng'ani koro kwadwa ka haraka haraka dhiuru. Mar ariyo, kom mar deputy president no, jalup jatend piny, e gima jo Mount Kenya ni godo kende ma degikwan e wuodhgi gi William Ruto. Kigologi kuomgi to gidong' kang'o? Gidong' nono. Jotend migepe moko masanja. Kwan gie. 8. William Kabogo. Mano ng'at Uhuru. Ng'at Uhuru. Mutahi Kagwe. Ng'at Uhuru. Lee Kinyanjui. Ng'at Uhuru. Bas. Idong' gi Alice Wahome. Alice Wahome. Machal ni dwa dhi laro gavana Murang'a. Murang'a County. Idong' gi ng'a kendo kacha. Jogi bende ok chal man Ken parna. Idong' ng'e jogi. Ken ing'e jogi. Idong' gi jomoro mongirore gi. E gi ja bwana ma japicha. Iluongo ni Eh, ma Jameru koso? Jameru. Jameru, Eric So, Muga gini. Eric, ineno giruku gere. Giruku gene. So jatend piny kata ka dhi bet piny gi ODM to ODM neno mbele to kone nikech wuodhni ok en mar ODM kende. Nikech pile bende waparo ne ji ni sama ing'iyo political value to party no en aena vehicle to it. Ing'iyo ni to numbers mibiro godo wuok kanye. Eka le mibiro pog kaluwore gi kuma timo ang'owa gik moyudo. Kaka iwuotho e kaka Kaka ipogoni. iwuotho. Emomiyo pile pile wawacho ni ODM kotegno, MDG kotegno, DCP kotegno, to ng'ama gidhi negotiate godo cha, gikonegi ni an awuotho gi ng'ani gi ng'ani gi ng'ani, ma bende gin jomotegno. To ng'ani gi ng'ani gi ng'ani gin dhoudi mathurwa ka. Koro, nikech gimoro bende nitie katiba ka, ni mondo yier jatend piny, nyaka iyude maromo kura atamalo 25, 25% ne ok matin ne counties adiwa 24. Ma kilonyo ni jo Mount Kenya gi koro onge gimidwa miyogi kanyo, to gidong' gang'owa. Miyo mondo gibi gigoni kura mondo iyud atamalo 25 cha bedo matek. So an VOJ kaka anene en ni nitie lemo mamoko ma ODM nyalo manyo mopogore gi mar jalup jatend piny. Speaker mar od bura mamalo, National Assembly, is the third in command. To en ting'e ni en gi budget ne. Nikech adiera wawachi, ing'e ni samoro iyudo kom to en aena prestige. En aena gimoro ni en gi nyadhi, en gowuora. To Simon to onge. Simon to onge. To nyaka wawach adiera ni sama in gi budget ma mari to kata jok minyalo ndiki ng'eny. Ng'e ni jalup jatend piny kata kodwa ni ng'ato ndikne e ministry to nyaka oluong waziri to okone waziri nilikuwa naomba. Ningependa kama uko na nafasi to kata ka project nitiere midwa tim to ok onya chomo ni Fred ni koro ni minister mar roads to kone ni Fred uko ku bondowa kacha nitie ndara moro mawuok kama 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 adwa ni otim ang'o openjo ni kwa bajeti yako iko na kitu Deputy president ok en co-president. Ok en co-president. Ok en co-president. Gima nochwanyo Ruto gi gi Rigathi. Gi Rigathi. Eh, nikech Rigathi ne we ni en co-president. So jalup jatend piny en a position manigi prestige, en gi nyadhi. Lakini onge lwete. Gik mitimo mang'eny ma sirikal timogi ok onyal timo. Okwaya akwaya. To ka in speaker, to jood bura gi inya konegi ni sama ang' uloso budget uno, ketna 1 2 3 to gitimo. Nikech nitiere gimoro giluongo ni carrot and stick. Jood bura gi ohero allowance. Jood bura gi ohero trip. Inyalo konegi ni ing'e ni trip moro biro ji dhi Olympics ka ndalo 18 to in e komiti mar budget adwa kama kama trip e. Magi siasa, magi gik matimore. To deputy president tionge godo. Emomiyo an bende awacho ni samoro daktari nowacho awacha adiera mar wach. To bende kaka Fred ong'iye bende nyalo bedo ni samoro ging'wonyo ang'owa, ging'wonyo lwetgi nikech wendo kobiro wendi. To kigol buogni mager. Wendo nya gi hawi manobiro go. Erokamano. Kamano. Ken, ma neno ni jomoko wacho ni ODM nong'iso nyawo margi chon. Kendo maendi yot mondo wasikgi mondo okaw ni chal ka gima ODM osogo bargi piny. Koro gin gidwaro ang'o? An bende adwa ng'iye mopogore matin. Nikech ing'e ni sani king'iyo kama oganda nitie, ahinya to jogo ma gin jo ODM. Ka ranyisi kata jokanyo mag ODM kawuoyo kuom joluo bende manie iye. Ing'e ni oganda nodong' kama rach kaluwore kod tho mar Raila Odinga. Machal ka gima koro ke moro ne nitiere iluongo ni fragmented, matiende ni duol thoth kata paro okikore kendo ji ng'icho mopogore. Jomoko bende penjo ni to dibed ni kiny ne chal nade. Koro aparo ni nitiere kata obedo ni ang'eyo ni lemo kaka JKT ni lemo mar jatend jalup jatend piny nyalo bedo ni ndhathe onge ahinya king'iyo kod ka kirope onge. Ma samoro inyalo golie gimoro kata inyalo lut lwedo tigole gimoro. Kata teko ma samoro nitiere ma chik ochiwo ma bende nyalo miye mbi moro monyalo wuothogo maka gi kacha. To mak mana ni wang' japiny ma samoro en owuon ok odwa donjo ahinya e gima buk wacho. To odwa ni mondo one ni nitiere lemo moro mamalo kacha cha. Ma samoro ginyalo luwo to gichomore godo kanyakla ka ging'iyo ni koro mano e gima dit manitie. To mana kaka iwinjo ka luoro nitie nyalo bedo kata ne joganda jomasawa kapo ni giwito komno. Mana kaka nineno ka Rigathi Gachagua nodok onyisogi ni wawito komwa maduong' koro jogi lawa e. Aparo ni kanyo bende oganda ma jokanyo mag ODM to kuom ranyisi joluo nyalo mor koneno ni ka jalup jatend piny en jaluo. Koro mano en yo mana mar riwogi kanyakla mondo mi giwach duol moro achiel ka ging'iyo malo kacha. To aparo ni samoro kapo ni en ombulu mane nitiere ma jatend piny ne manyo ahinya e gwenge ma kaluo, to kane ochiwe thuolo ma kamano ne oganda luo kata ne jakanyo mar ODM, to nyisi ni onyalo bedo kod thuolo mar ywayo ombulu mathoth ahinya nikech koro ji dhi biro ka ochomo debe achiel. Koro mano mana kaka jomoko nyalo bedo ni ng'iye. To mak mana ni gima nitie mana ka Jay wache ni thothne pek mar tich nitiere lemo mamoko. Ahinya to king'iyo jotend migepe gi jogoro mongirore e migepe. Kiyudo gi mathoth to kiyudo gi moromo to untiere kod hawi nikech gik mathoth nyalo timore, chenro mathoth mag dongruok nyalo chopo. To To be mak nitie, mana nitie migepe moko ma iwacho ni mano e chuny sirikal. Mano to, mano to adier. Kendo kata mana sani inyalo neno mano. To mak mana ni ing'e ni kinde ma itimo winjruok mag siasa gi, nitie gima ji ndiko miluongo ni MOU. To MOU gi thothgi iyudo ka jomoko duogo kawogi to yiechogi ayiecha nikech gichalo mana otas. Ineno ka notimore higa mar 2002 kane Raila Odinga ogeno yudo lemo moro maduong'. Tineno ka bende otimore e MOU mamoko bende ji osebedo ka ndikore. To king'iyo ahinya joma iyiero kaka jotend migepe gi gin joma nitiere e bwo jatend piny. Ma kata samoro kiny onyalo wacho ni koro oyiero Fred otelo ne migawo mar chiemo. To Fred Jakatari. Koro Wigeri Fred ni ne en ga kitchen prefect kapok obedo head boy. Koro mano be mbaka wabiro godo chieng' moro. Erokamano. Kare gini nying moro machielo, kare gini nying moro machielo cha nitiere, nying mar M-Pesa. Nyingno nomiyo ji oorona pesa diriyo. Ooro nitie kapok o confirm. Seche go en e bungu. Ochako gi mar ariyo, baba, ma be nyingi adier? Pok oduokna mana oro mar ariyo no pod arito. Koro samoro ng'ato nyalo chiewo to dhi to lokore to wacho ni mara kendo koro gini gini koro ok ane kodhi maber koro wawil agol Fred e chiemo ka atere e pur. Koro aparo ni nikech ing'e ni mago gin luoro manitiere ma kata jogo ombulu ma awacho ni ok gidwa donjo ahinya e samoro nonro ma ji timo matut ahinya to gima wiye wiye ma gineno gi oko ni ah, jatend migawo kiny ne ng'ano oriemba riemba kiny koro nyalo hinyo kata mana keto ombulu kanyakla. Koro aparo ni nikech wasebedo kod siasa mag andhoga e pacho ka to yie kod geno kuom winjruok kata riwruok ma kamagi bedo mana kapo ni nitiere gima duong' ahinya ma ji ng'iyo to maduong' ni samoro ok obi e ranyisi mar agulu manitiere e lemono to onyalo biro e ranyisi mana mar nyadhi miwinjo ka Jane wacho cha ni en lemo moro midewo. Ng'ani chiegni ma kapo ni jatend piny owuok ni to koro en To en mana ema en. onyalo donjo kanyo. Koro nyisi mana kuom ranyisi ka debed ni Raila Odinga ne kawo jatend piny to kuom ma marach nonindi kaka koro nonindo cha. To diso samoro koro itawa sani gi Martha Karua. Martha Karua. De. Koro mano nyisi. Nyisi ni e wang' dhano. Lemo mar jalup jatend pinyno nyalo bedo lemo ma maduong' e wang'. To e wach mancha ne Oburu Oginga owacho, ang'eyo ni osenyuolo weche ma ka gi kacha. To ng'ene nitie joma ncha ne wacho kata niya, wan gima iwacho no ok wadwar ne mwadwaro. E weche ariyo nyalo kikore. Mokwongo en ma winjo ka Fred owacho no, ni samoro en mana mar temo wuondo nikech siasa ka mitne en miriambo bende. Iwacho ni kapo ni ok iti gi miriambo to samoro ok inyal chopo kare e siasa. Joma notiyo gi adieri machalo Pastor Pius Muiru gini, nobiro mana oa gi lwetgi nono. Mano tiwacho adieri. To ka ibiro gi miriambo e siasa ka, to aparo ni dhano ohero miriambo ahinya moloyo adieri. Koro aparo ni samoro Oburu ne temo mana tiyo gi thuolo cha mar mondo mi omor Kithure Kindiki to koro ka kad ma ochopo kama koro ji goye mbaka cha to samoro en owuon kata kad no ok ochuno ni en ma nyaka owuodhe nikech ing'e ni team mabiro bedo ka twak en team malach mopogore kod en owuon kende. Onyalo bedo ni en samoro mano pache ni oneno ka onge tiende laro gino gi Kindiki to samoro ng'ama chielo mabiro bedo godo e team margi mabiro bedo ka gitwak godo biro wacho ni wan mae mwadwaro nikech sama ji osebedo kama to paro nitie mopogore opogore to samoro gidhi giriwo wigi giwacho ni lemo ma wasewacho ni ok wadwar chema koro wadwa. Koro aparo ni gin weche mapod mbaka mapod gore to mak mana ang'iye ni nyadhi nitie kanyo to en bende en nyadhi maber ma kapo ni oganda nyalo luwe to koro kata maduol ma samoro kikore mamoko nwaneno ka samoro jomoko ringo kon gi kocha cha to samoro wanyalo bedo gi joma onge gi mano nikech owacho ni nitie lemo moro maduong' ma ji ng'iyo. Mopogore gi samoro moko minyalo singi ni koro kwasedonjo to ibiro pognwa ma to ichak imiyo ng'ane ma ichak imiyo ng'ane ma. To koro ma ting'e ni yago chuth nikech en katiba osechiwe chuth. En chieng' ma ng'ato dhi go ombuche to ogo ombuche koseng'e ni VOJ e jalup jatend piny ogo tik. To ken ng'e ni gigi koselosi to tinde gibedo registered gi Registrar of Political Parties. Ing'e ni chon chande emomiyo kane Rachier gi Rosaine MOU Hilton. To ka bwana cha iluonge ni ng'a Emilio ni Kibaki. Kibaki Emilio. Kane odonjo e telo to joge ka okone ni bwana gima nondik manotel wan gino nok waneno tok kanyo. Koro ne onge defense ma jogi ne nya timo ang'o wacho ni gini ema ne gichika to ma e ting'e ni kusewinjoru tukete e registrar of political parties ma kapo ni ng'ato obagi to inyalo dhi ang'owa inyalo dhi e doho. Mar ariyo gima nyaka kendo wapar ne jothurwa ni onge negotiations ma ODM osedonje nyaka sani. Apani jomoko ichapo chapo it ji ka gitemo wacho ni ODM osedonje negotiation gi UDA sijui ODM idwa usi. Gima paro ni Central Management Committee ma ODM notimo nomiyo Dr. Oburu nafas ni koro dhi idhi go mbaka gi duond buche mamoko kichako gi UDA. Mano e gima ne giwacho. So samoro ng'ato nyalo penjo ni ang'o momiyo UDA mokwongo? Gimomiyo UDA mokwongo kaparo statement gi ne giwacho ni nikech sani gin e broad base. Yes. To broad base ni gitiyo gi UDA. Broad base ni era pim ni be ginyalo sudo kod UDA ni mbele kocha kata ooyo. Okay. Ema bire weche mag 10 point agenda ka. Okay. Nikech mano e basis mane gitimo ang'owa gitiyo e twech achiel. Okay. Emomiyo bende ber ka waparo ne jowa ni nitiere komiti ma bende nyo otimo public participation kaluo mar 10 point agenda. Yes. Ma winjo pach jopiny. To nomigi nyaka tarik 7 dwe mar 3 mondo giduoge gi report. Aparo ni en gino ma jothurwa nyaka ng'e ni sani ka ng'ato wacho ni ok oneno weche mag 10 point agenda to nitie komiti ma bende nowachi nong'iyane okolane weche mag 10 point agenda. Mano bende ng'at madwa ringo ng'we airi titi machalo ni nitie gimoro mo odwa timo to koro ma otemo mana timo ang'o tiyogo. Komiti no nitie. Komiti no nitiere jok mane owuok e ODM kumotimo Agnes Zani, oting'o Gabriel Oguda gere, oting'o osiepna Javas Bigambo, kanyo oting'o Adede gere, yawuot Luo ni kanyo. Matemo ng'iyo ni to bende gini tiyo to tarik 7 gibiro golo ripodgi. Okay. So winjruok mar ODM gi UDA broad base ni ema ne giwacho ni nikech wan kanyo nikech wan gi 10 point agenda gi chal ni tok ka report osewuok eka jo ODM bro bet piny to go mbaka to koni okay wadhi wakone uru jogi ni 10 point ni otiyo maber 10 point ni ok otiyo maber nikech mane basis. Koro tok kanyo eka paro ni koro mbekni bro chako gore maber gi sani to onge. Erokamano. Matimore kinde ma joma dongo siasa ochacho ne waneno nyoro ka jokalinda lindo obedo mang'eny. Linda Comrades nitie ka, Linda Mwananchi nitie ka, Linda Ground nitie ka. Of course Linda Mama to bende en moro mar okumba cha be nitie iye ka. Koro kwang'eyo ni en Linda mane? Linda ma Odongo Swag. Koso Linda mar Odongo Swag, koso Linda Nyathuru. Nyamera Linda Ogutu bende nyalo kono bende en Linda. Ang'o miketho nyinge, ang'o miluongo nyinge kamoro amora. Erokamano. Budho nyoro nitie Busia County Nyakwara Mgajwang' kama jodito mamoko mag ODM ka otele kod jagoro maduong' Edwin Sifuna, nyotende kod Governor James Orengo, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Anthony Kibagendi, mjumbe ma Saboti Caleb Amisi kod mamoko ne ogo kambi e dala mar Busia odiochieng' manyoro ka gintie kod kweth machielo ma giluongo kendo gitiso ni Linda Mwananchi. Kweth ma kamano wacho ni gin gik ma gidhiro en agenda mamulo jopiny kendo giyie kendo gipogore e paro gi kweth mar ODM maluongore ni Linda Ground. Ma timore kinde ma bende siasa mar ODM chal ka gima koro ochacho. Winjo anena kaka jodito ne oloso nyoro Nyakwara Mgajwang' e kaunti ma Busia. Mana kamano Nyakwara Mgajwang', Gavana, gini chapo it jopiny ndi. ODM ni ochomo kanye? Orie kanye? Comrades nyo nitie gi buch gimoro Nairobi kaendi. Linda Mwananchi ne nitiere dala mar Busia County. Linda Ground osebedo kadhi nyime gi yoregi ma ka kod kacha. Ma ng'iso nang'o? Victor, adwa wacho ni weche ariyo mawuok e chunya kabisa okinyi ma kawuono ni nikech ing'e ni an ok aluor ga mabor. Ng'ama jadolo. Iluoro dichiel. Aluoro dichiel. Tachome dichiel. Kik ichom koda kama ichomo. Koro Victor, nitiere Ing'e nitiere weche moko matimore ma samoro kibedie odi mos tifwenyo ni kare jakom Raila Odinga otho adier. Jakom Raila Amolo Odinga nyocha ne owewa oganda Luo gi weche kiweri gi weche mag broad based to nitiere gik moko ariyo ma nyo oweyo mapek. Machiel kuomgi en katiba manyien ma koro e waneno berne ni mogolowa ma samoro wanyalo wuoyo kendo waluongo weche gi nying gi ka ma samoro jopiny wacho ga ni eh untie kama unyono to wawacho gi kaka gin ma samoro ni nitieko kama to kichopo piny ka e to osekwanyi gi jok mok dwa ni wachnegi adier mae ema miyo wanyalo wacho ne governors ka tiyo gomenda marach mar county ni gitiyo gomenda marach ema nyalo miyo wawacho ne ODM kata UDA kata piny owacho ka weche dhi marach to kendo wachung' gi jopiny kopogore gi katiba jakom Raila Amolo Odinga nyo oweyo duond bura miluongo ni ODM manyo oweyo thoth ahinya oganda joluo ka nie twech achiel kendo loso gi gima dwa chalo duol achiel koduogi e weche mag siasa mae en duond bura manyo ogero kuom higni maromo 20 awach ni 20 nikech sama nyo otho emomiyo ODM nyo ni, ne oyudo ka ODM nitiere ODM at 20 tiende ni higni 20 king'iyo gik mane odhine e jela ma koro nobiro mogik kama wagike ni kaka oganda Luo to nikech jadolo buk mar ruodhi mokwongo 3 ndesnago gi kare 16 kende mana matin kaeto atieko wachni awene J Ruodhi mokwongo kare 3 chaki ane 11 kanyo 11 16 mos 16 16 wacho kama Solomon ong'ado bura gi rieko mane thuon wach kata e wich wach chieng' moro mon ariyo ma jochode nobiro ir ruoth mi ochung' e nyime 17 dhako achiel nowacho niya yaye ruodha wadak gi dhano ni e ot achiel kendo nanyuolo nyathi ka wan kode e odno 18 bang' ndalo 3 dhani bende nonyuol ne wan kendwa e ot ne onge ng'at moro machielo mak mana wan ji ariyo kende 19 Bi abia mapiyo piyo to nyathi dhani notho gotieno nikech nonindo kuome 20 eka noa malo dier otieno mokawo wuoda buta ka nindo ka nindo tera an awuon mi opielo e kore to wuode motho nopielo e kora adhi nyime Bi abia bi abia 21 kane achiew mondo adhodh nyathina nayudo kosetho to kane anone maber gokinyi nayudo ni ok en nyathi ma an awuon anyuolo 22 eka dhako machielo nowacho niya ooyo nyathi mangima ni e mara to mothono e mari dhako mokwongo nodwoko niya ooyo nyathi motho e mari to mangima ni e mara kamano e kaka ne gimino wach e nyim ruoth eka ruoth nowacho niya dhako achiel wacho niya nyathi mangima e wuoda to motho e wuodi to machielo wacho ni ooyo in ema wuodi otho to wuoda ema ngima 24 kane ruoth osewacho kamano nokwayo mondo okelne ligangla kendo kane gisekelonego nowacho niya poguru nyathi mangima diere mondo umi dhako achiel konchiel to komachielo umi dhako machielo to dhako mane nyathine ngima nohero wuode ahinya omiyo nosayo ruoth kowacho niya yaye ruoth mi dhani nyathi mangima to kik inege ngang' to dhako machielo nowacho ni ok enobed mara kata mari poge apoga Kaeto ruoth eka ruoth nodwoko ni miuru dhako mokwongono nyathi mangima kik unege ngang' nikech en e min mare erokamano nikech sa Victor mae e ODM kendo adwaro mondo jodongo mawinjowa gi dhano duto te oganda kaluo Raila nyo oweyo ODM e kae to dhano obiro ni gidwaro ODM to jomoko koni a kogik ni nyaka koro bedi ni jomoko ema dhi kode te to gikoni a ng'ade ang'ada gi e diere jomoko wuok ni a gin migi amiya ODM no kogik to bed no onge ji te otim ang'o jomoko kik yude ka nyaka ng'ane ma yude to barabara nyathi ODM ni gi ang'o gi e diere mondo ODM no kik bed mangima koro ng'ama riek oti gi wiye Koro ng'ama riek oti gi wiye. Ni wuon nyathi en ng'a? Wuon nyathi en ng'a? Joma ohero ODM adier gi chunygi te ok nyal gombo mondo mi party obarre. To kiwinjo ka ng'ato wacho ni ODM biro rumo ka gin party 5, biro rumo ka gin party 2, nyisi ni kare chunye onge e gini. Chunye onge e oganda Luo. Nikech wasewacho ni kaka oganda gimiwinjou godo en mana duond bura. Emomiyo jakom ka ing'iyo gima nyoweyo mapek en duond buch ODM ni ma nyo joluo nyalo dhigo kata mana kuom higni moko 50 20 ka unyalo biro godo e negotiating table kama dhano losie. Tiwinjo ka joma ODM no ok ochuno ma samoro koni gini ne konyo jakom osekonye ahinya. Gini ne konyo ng'ane gini ema osekonye ahinya. Baruru abara nyathino kokethore to okethore aketha. Wate wa lose. Senior Bonyo, en ang'o milaro ka? To penjo moro nyocha ochako nyiedhore ka bang' ka Deputy Organizing Secretary mar ODM bende owacho ni nitie chal ka gima Simon moro mawuotho e iye koni. Ok ipenja penjo mipenjo bwana ni mondo aduoki. Adwa ni ichak gi mapenjo bwana ni. Macha nok buch ODM. Manyoro cha? Nok buch ODM. Ne waneno kata mana background koket nanga manyiso kit ODM. Victor Otieno Makajuma. Mano nyinga mar kipande sirikal gi M-Pesa. Bura mar ODM kaneno ga koluongi taneno nyaka jodito mag party, executive director, head of operations, Treasurer. To maduong' moloyo wanene ga Azimio TV. Ni Azimio TV. Azimio TV ang'eyo. Magole achiel kachiel. Ni neno Azimio TV kanyo. Macha ne buch ji giwegi. Mano ochokore to odhi go mbaka Busia. We mondo akoni gimomiyo gini ok ne mar ODM. To bende ok de giwuondore jogi ang' nung'uonna kuom tiyo gi wacho ni sani ka koro gihero ODM ni. Karoli Omondi, jaod bura ma Suba South. Donge nyicha oselando ni en ODM no kodwa ok odhi chung' gi ODM. Yes. Nyore kanyo realize ni ODM ni en duond bura maber odwa dhi chung' godo kendo koro owacho weche mag ODM. Anthony Kibagendi, jasikunda kendo osiepna. Donge nosewacho ni en owe ODM Odhi gi Matiang'i. luoro piny gi Matiang'i Pod Raila ngima. kapod Raila ngima. Yes. Obedo nyaka bouncer gi MC e functions mag Matiang'i. Sani eka koro ohero ODM moloyo jo ODM. Owacho weche ODM kaka ODM ok dhi tiyo gi jomoko. Richard Onyonka. Donge nyicha owacho ni en onge kumodhiye gi ODM. Gin gi candidate gi ma en Fred Matiang'i. Didi mwaseneno buch United Opposition konyonka nitie tiwacho ni en emooro mos mag Matiang'i no represent Matiang'i e burano. Nyore kanyo ohero ODM. Molo Matiang'i koro odhi e mag ODM. James Aggrey Bob Orengo nochako pingo weche mag broad base ni karang'o? Ka Raila Odinga pod ngima. Sani eko ohero ODM moloyo mar Raila Odinga mane Raila Odinga nitie. Caleb Amisi nochako pingo weche mag broad base gi chon ka Raila Odinga pod ngima. Ne giluongore ni Kenya Mpya. Ne en Kenya, Kenya Mpya cha en boss. Kenya Mpya. Kenya, oh. Kenya moja kuzo. En Kenya moja. Kenya moja, donge? Nikech Kenya Mpya to en ga bas moro madhi Thika ka. Koro ineno jogi kata bed mana ni twang' law gi gin ODM. Ni kuonde ma gintiere sani gin e gi nying ODM. To ng'enyne gin joma chunygi onge ODM. Karoli jaod bura ma Suba South ok ema nokwongo wuok ka ODM pok ochako tiyo kata gi William Ruto modhi State House. Mane idwa riembgi nyaka e party. Sani ka koro ODM nye chako tiyo gachiel twech achiel gi broad base to koro timo ang'o? Ochikore oko. Sigand nyang' mong'isi ni rawo tuo e bwo nam. Nyaka itang'. Nyaka itang' kik idhi ga abal kanyo. Nyang' samoro nyalo bedo Karoli, donge gin ema ne gikwongo telo kocha? Sawa. Koro wach ni rawo tuo. Ber, Ema dak nyocha Busia. nowache e kinde cha. Emomiyo VOJ macha ne ok en bura mar ODM. Macha ne buch josiasa moko manoyier gi ODM ma sani chalo ka gigo ma ODM timo ok ber negi koro nye gidhi timo ang'owa Linda Mwananchi. Poster manye giketo ni en kala mane? Rambulu. Nokoni twang' suit kala mane? Mowacho. Ken nitweng'o. Nitwang'o suit kala mane? Rambulu ni en nitie ODM nigi rangi moro mabiro rambulu moro e iye kanyo ma ODM kala ne en mane VOJ. Okay, ODM kala machalo en mar Azimio aparo. Eh, emomiyo- Azimio mar rambulu ma Eh, en mabiro mar ratengno. Azimio. Eh. Macha ne rangi mar Azimio. Nikech kata SG king'iyo picha mani e screen mari mar Ramogi TV ibiro neno kanyo ka Orwako orwako nanga mar rambulu. Eh. Koro ji matin ema nyoni kanyo gi timo ang'owa gi t-shirt mana James Bob Agri Orenge maneno gi t-shirt mar orange to gi MP ma nini iluongo ni ng'a MP host MP gini so Osotsi bende nyo orwako mana ogudu mar ODM to nya rado kode airport Kisumo koonge kode godhiambo nyo onge kode E to kiwinjo jomoko ma bende ne iwacho nokowo mos Natembeya. Natembeya no nawinjo kisomo mos ne kanyo. Koro nyisi ni Natembeya gi ODM to nowinjore kanyo. Natembeya nobedo ja ODM ng'ama nie tok jogi. We kik acham wach kik pod waduogo. VOJ jogi ne nigi ratiro mar bedo gi romo nye gin gi gin gi ratiro mar timo gimoro amora ma gidwaro to wacho ni ma ne romo mar ODM ok en adieri nikech kwadok e penjo to wabende ibiro penjgi ni to kara romo manyo utimo ka en mar ODM Party nogolo pesa di? Kisepenjo penjo monego wapenji. Oh, okay. Eh, nikech mag ODM mag delegates kande bende nopenj ni ka ODM onge pesa magole to kara ng'ama fund gi mago bende penjo ma jopiny nyalo Jagoro penjo. kane wuoyo gi Yvonne Okwara nowacho ni en kaka jagoro mar ODM thothne pesa mag operations magitimo godo chenro mag outreach programs gi en be nyaka sei mare nyaka oketie kanyo. Ing'e ni ndalo moko napenjo jomoko ni kane Raila Odinga ngima to ne timo rombege to ne fuyo gi ndeke bende ne gipenje penjo ni to ndege ma Raila fuyo godo ni owuok kanye. Ing'e ni ODM ji mang'eny chiwore nega. Mano adiera makende. Ji mang'eny chiwore ne ODM. Ang'eyo ji ma ndalo moko koni ni no party kadhi kama kama achung' e mtokni ka wajumbe ang' ochopo to achung' e Prado adek mabro kelo wajumbe to keto kanyo. Achung' e mobilizing mar security an gi vijana mamaga mabro bedo ang'o security mar chama. Ng'ato bende koni ni ooyo achung' e sound an gi sound maber ang' utim ang'o ang' tigo ji chodore ji golo so sama gigi otimore kama e to party ok ochuno ni nyaka tim ang'o nyaka gol pese to kata ka bed ni nitie ng'ato mane golo pesa ni ni gigo timgi ber aneno ga ka rombe mag ODM gi executive director nitie executive director nigi nafas maber mar wacho ni gigi nobedo finance nade to kutiyo gi executive director ma un godo ofis achiel monego bed ni in emi oversee operations to samitimo ne performance review tipenje kipenje TV tipenjo ni executive director nyo wan gi function ma kama kama ehe pesa nyo otiadi source ma pesa ni ne nang'o bas wan kaka chama wachulo osuru gik manye wa procure gi jogo bende gidhi chu you see that is how you ask those questions but anyway siasa osechako osego firimbi jasiasa wacho gimoro amora motimo ang'o mane wach. chunye to gima berre mogik kweth manyien ni Busia en kweth maneno ni ok ginyal tiyo e twech achiel gi William Ruto gisewuok ok ayanga NDC mar ODM ibiro luongi ibiro penj penjo ni bende uyie ni ODM odhi odonje e coalition gi duond buche mamoko to delegates biro timo ang'o biro duoko bende uyie ni ODM Odhi otwe twe tie twech achiel gang'owa gi UDA kochakore gi negotiations. Delegates bro timo ang'owa? Bro duoko, ok josiasa. Delegates ema bro duoko. Delegates. Wakawo yweyo matin nyakora Mgajwang' ka waduogo wabro medo go wi wachni. In bende ok waweyi oko, inyalo pimonwa anena in kaka ineno kaka yamb siasa ni ringo kama ahinya ne duond bura mar ODM ni inyalo wacho ang'o? Med mana kete ka, ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari eh, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Nyakora Mgajwang' ma twak mar rameny piny. Chik bai. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Anyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot, obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge awacho adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Mana kamano nyakwara Mogajwang' waduogo kendo kendo ma en thuolo ma bende wabiro somo e ote mari ka. Machielo kaendi wacho ni Oyugi Eric Alang'o owacho ni a very biased panelists, you are not objective at all today. All the panelists are pro Linda ground bure kabisa. Kevo Siaya, you should remain neutral by weighing both sides, not taking sides on live sessions. Otherwise, the show may appear sponsored to mobilize support for the broad-based government. Jay Bonyo and Fredo Gweno must rethink. Okay, Kevo Kanisiaya. Kevo ing'e ni tiyo e sirikand Siaya County. Oh. En staffer kanyo. Tim kaka wanene, Oh, weuru no, no. wuondoru kendo weuru wuondo jopiny gi weche manono. Ka usebedo government bloggers, to weuru kethonwa sa gi nonsense every Monday. Jealousy itawamaliza. Eat your bread while drinking blood in peace. NKT. Mwah. Okay, asante Nitie sana. kone. Meshak Salome wacho ni truth be told, adieri ni why would any political party kaka ODM mantie gi SG mare never don any outfit related to ODM as a party at a public function? Why would they invoke the name of Natembea, who has no business with ODM? Gini chicha kaka amba winjo kaka uwachono. Pamela Owino, erokamano ahinya. Ochudu pesa di? Wan mana neno tich ma Wandai Mbadi kod Atandi otiyo ne jopiny. Ugunja constituency onge stima. Waziri Opiyo Wandayi, ja Ugunja ywak ni gweng' kamiaye onge stima. Ng'i anena wachno kinyi ma kawuono, okay? Machielo kaendi bende wacho ni Maka Juma oyawore, oyawore. Edwin Sifuna is behaving like a jilted lover. En ka ODM onge to en opokla. Odhi ochung' ka ndui one kaka onyalo yombo e yiero. Erokamano Jaco Sodom. Morning kaka wanene an gi pacha en ni jo ODM Linda Wananchi mondo owegi owegi aweya. Mago chalo ywak mar dhiang' mok nyal mono dhok ywak mar ogwal mok nyal mono dhiang' modho e aora. Jaco Sodo kani Sindo Kinyasaga nene kamano. Ojode joluo mosiko mana ni gidhi tetea ne wananchi. How has this promoted development in our region? Wadwaro bedo e sirikal wayud dongruok. Waol gi bedo opposition. Ojode Dan Jarodi Kopany nene kamano. VOJ ODM has two factions supported by two people. Magin President machon Uhuru Kenyatta ma support kweth mar Linda Wananchi. Kasto wan gi Linda Ground mayudo support from broad-based government where Raila left the party. Uhuru ok dwar gima konyo joluo. Full stop. Maurice Wera nene kamano e ote mare kae. Erokamano ahinya. Maka Juma awinji mayom ndi Linda Mwananchi ni kod weche matut. An antiere Linda Mwananchi ok us party mar ODM. Rolex Ondeng from Homa Bay wacho kamano e ote mare kae. Erokamano ahinya. VOJ adieri makende en ni Linda Mwananchi ni kod pachgi moro. Ok gidwar mar mondo mi jopiny oyud dongruok ma gidwaro. What options are they giving to jopiny ma gidwa Linda ni? Nikech ka giwacho ni gin Linda Mwananchi to weche ma giwacho opogore kod gik madhiro ngima jopiny. Gavana mari James Orengo tije ok oseneno e kaunti ma Siaya. Tene ma odich osiemo jomoko ni dwa Linda Wananchi. Ok ochako Linda jo Siaya mondo oyud thieth, pi maler, ndara gi ECD ma ji ok som e tie yien gi ECD moro nitie thurwa ka Uyoma Loya ka. James Orengo shame on you. Nyinga en Albert Odhiambo kawuok Uyoma Loya. Wacho kama ne ote mare ka. Erokamano ahinya. Oyawore wuod Juma, gavana ma Siaya owinjo ket pache development ma Siaya to ok duoko jopiny kuom former deputy president Orengo dwa mislead joluo. George Onyango ma jandhiwa nene kamano e ote mare ka. Erokamano ahinya. VOJ nyinga NPC wuod Akala kani Mombasa. An asiro team mar Linda Mwananchi nikech kaka team Linda Ground riembowa ok bernwa kendo nyaka jogi winjre. Okay. Abong'o Jakoyugi imba yudo ote mare ka. In ikiro ikirori oko mar reru mar mbaka okinyi ma kawuono. Julius Obonyo, good morning. VOJ oyawore ahinya. Linda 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 gido bedo mang'eny. Okay. In bende Linda kama intiere no. Ok ang'eyo ni nitie Linda ang'o osiepa. Linda ng'eny ka. Eh, Linda mfuko, Linda pesa, Linda mwananchi, Linda tumbo, Linda maisha, Linda Linda ng'eny. Koro ok ang'e ni Linda mane ma intie iye nyakwar Mgajwang'. Mago te gin ote mag jopiny ma bende wasomo okinyi ma kawuono. Okay. I don't comment a lot on your money show. Kindly, the panel is biased, pro broad-based yawa. Otherwise, a blessed new week. Oguna, mano wuod Siaya wacho kamano e ote mare ka okinyi ma kawuono. Ooyo, ote mioro, wabiro somo gi duto te nyakwar Mgajwang' maonge kiawa moro amora. Machielo kaendi bende wacho ni maka joma dieri makende ni joluo oheroga mana ni ka pachi ringo kodgi kore kiber. Truth be told ni ere gimomiyo Orengo and the team dwa linda wananchi? Dagipenjre mokwongo ni kuonde ma gitiye mane oyier gi gombulu gisetimo ne jopiny ang'o? Mano e gima nyaka ginonre kendgi giwegi. Machielo kaendi bende wacho ni Linda Mwananchi ber ndi. Linda Ground bedo sponsored gi sirikal. Penjre uru gimomiyo jo Linda Ground en ena ODM kende motho gi rangi mar ODM. To Linda Ground, the ground ok en organic. Linda Mwananchi, very very organic. VOJ, Babu Owino will be the next party leader mar ODM ni. Truth be told, mbele pek, chiemuru chuth kaka wanene, chopno maber ahinya. Erokamano ahinya Alice, kantie dala mar Nairobi kaendi. Mago duto gin pach jopiny. Jokama nengo romo pesa adi kama? Ng'ama Jadolo moro mar Anglican Kisumu to bende bende yot manade ne yawa. Ineno VOJ. Yes. Sama ng'ato owacho gima ludo iyi, tichoko ne bura. Tuchako loso. Ineno. Mokwongo wagone jogo erokamano kuom kawo kindegi mar winjo gima giwacho ni biased. To kisungu maber wacho ni everyone has an opinion. Just like armpits. In fact, two of them. Paro ng'ato ka ng'ato nigi pache. Emomiyo wawacho ga ni chenro ni wawacho pachwa. Ok wawach pach ng'ato. To bende ok wawache ni mondo wamor go ng'ato. To bende ok wawache ni mondo wachwany go ng'ato. Wawache nikech kamano e kaka wanene. Emomiyo kijana miwacho ni wuok Siaya ni Kevo no. Ikono otiyo kanye? Aparo nitie sirkand kaunti ma James Re. Iyo. Olinda unga. Obende nitie mana gima olinda. Nikech kwa penje ni to bura ma koro wacho ni wawacho ma bias ni. Anthony Kibagendi donge osewuok oko mokoni en support Matiang'i for president. Yes. Ang'eyo Kibagendi osiepna. Waloso godo pile pile wago mbaka. Kata sani ka wawuok e chenro no wanya yude ka samoro ne en e interview ka. Waloso. Donge Caroli Omondi osewacho maber ni en ok otim ang'o ok odhi chung' gi ODM. Yes. Nikech party no timo gik mok tim ang'o Mok ohero. biasness ni kanye kanyo. Mar adek, Richard Onyonka donge nosekwedo ODM maluoro piny gi rombo gi Matiang'i. Ang'o mwawache mopogore gi gik motimo? To Matiang'i ja Jubilee. Matiang'i ja Jubilee. Edwin Sifuna donge nochako kwero mana broad based ni kata ka ink pok otuo e agreement ni. To agreement ni en ema notimo ang'o? En ema nondiko. Somo mondiko. En ema nondiko. Eh, kiwinjo jomong'eyo to bro koni ni KICC gokinyi chieng' manitimo gino agreement mane Raila Odinga obiro godo ni ne gise agree godo ne gikoni ooyo ma nitie gi chochni matin. Tibro wachni ni nitie achiel kuom governors mawachone to timo ang'o? To type. Otype. Eko ter ne Raila Odinga kuma ne gibetie mosomo mokoni kamae kaka udware sawa. I'm okay with it. So onge gima nyien mwatemo wacho. Watemo wacho mana ni kapo ni in isewacho ni gimoro ok berni, nokidwa, to NDC bro biro. Nosewach ni ODM bro luongo NDC. To delegates ema bro amua. Ing'e ni ber party mar ODM en ni ka nitiere gimoro amora monego kawe ombulu to delegates. Koro kama ibro luonge nitie chenro kaka iluonge. Delegates ma ODM bro timo ang'owa? Bro ng'ado wach. ng'ado wach. Sani to josiasa bro loso alosa. But kochopo tielo 18 to delegates ema bro koni ooyo ok wadwa wechewa gi UDA. Ooyo wadwaro wechewa gi UDA. Neno. To kanye ma koro awayo bro thegre ang'o? Gi lak. To gi sani magi josiasa mawacho pachgi onge gima bind ng'ato ang'ata gi pachgi go. ODM nigi structures kaka itimo gik moko. Nikech kata branch officials ma Busia County ne onge. Donge ne giwacho kendgi ni ok gidhi. Ni mano ok en gir ODM. Eh. Chalo gi buche ma jatend piny koluongo ga. To party leader mar ODM odhiye. To chairperson mar ODM, mago ok buche ODM. Mago buche jatend piny. Eh. Ginyadhi ka girwako uniform ma ODM kata ooyo. To koluong delegates mag ODM, to delegates biro gi party uniform. Mane kaka timorega. Donge nyocha waneno ka UDA ka omi ji ogudu. Koro ODM kotimo to wan biased. Wabeduru jogo ma yie ni ka ng'ato wacho gima ok iwinjrigo, tikono adiera en gi ratiro mar wache. An be mara chalo kama. An be mara chalo kama. Eh. Mane kaka gero piny. En bende kaka onene. Mane kaka onene. En be kaka onene. Gavana, wach nitie ka momoko nde. Mano kaka jopiny moko nene. Wan e lwasi ma demokrasia ma ng'ato nigi ratiro mar wacho pache ma ok ong'isa ayany, ma ok ong'isa kweda mar dhoot kama iaye, pien rangi mari. Mano e kaka gin be ginene jopiny. Kendo waluoro kaka ginene nikech mano kaka senior kendo chair osewacho. Mano e kaka jopiny nene to feedback no sama wawacho to wan be ok wawach ni wach nwa mana mamit nwa. Ni kata iwachie uyie yie kodwa pile. Ok ochuno ni nyaka jopiny yie kodwa te gik ma wawacho. To mano bende e mitne lakini somo to wasomo te. Kech moro be achako aneno koorona message kae ni an Dave ka an Kisumu Manyata. Un jo kaka wanene un analyst mar siasa un usekawo koru. Chal ni ukawo pesa State House chieng' Jumapil ka Jumapil mondo upak broad based. To mano bende mitne. Mak mana nadwa parone niya, komachielo kocha bo onyiso miwa. Joka bo onyis ni wantie. Kik giwe ni konchiel ni kende ni ema koro wachiemo kuome. Joka bo onyiso ni wantie. Koro ing'e ni ka jogi omiwa to jogo omiwa. Wan maber jothurwa. Pok oromowa. Pok oromowa. Ka joka be nyalo medonwa, to jogi be omiyowa. Waromo e diere. Wan maber. Ken. Ok adwa wuoyo ahinya e wach mar gine mak mana ni gima ber gimomiyo be wasomo ote te en mana ni koro gimipando ka onge nikech ng'ato ka ng'ato nitie gi pache kaka onene. To gima nyaka apar ne joma thoth manenowa ni thothne atamalo 90 gi wiye wawuoyo ga kowuok e maling' ling' ma wantiere godo ma samoro kwan mar ji mathoth ahinya onge godo. Mano kaluwore kod kit tich mwatiyo ni. Koro samoro ka iwinjo ka Fred Ogweno onyisi ni ng'ato nong'wenyo wadgi kamoro. To ok onyisi e gima oparo apara. Onyisi kaluwore kod maling'ling' manitie. Nikech ing'e ni wan watiyo, tijwa ni watiyo ka kaka jo NIS. Wachoko weche mathoth ahinya. To jogi wawuoyo godo duto. Iwinjo ka Jay wuoyo kawacho ni Kibagendi osiepne. Jogi osiepe wadong' uneno ka gibiro ka pile. Karoli biro ka ka be mane olande ni ok odhi chung' gi ODM. Koro mago gin osiepewa. Koro kata bang' ka pod waromo mana kodgi. Koro ka Pod ng'ato gimiyowa penjo mana ni to weche. nooma ang'o e bura mowacho ni mar ODM to nowacho ni kono. Koro jogi wang'eyo. To gin be ging'eyo ni wang'eyo. Parne ni gima guok nene mudho. Apa nitie picha moro Stafford onego ketie. Stafford, Stafford, nitie picha moro mobandhi kanyo, koikore to inyiswa ang'isa mondo... Hey. Okay. Picha no. Ken, Ken. Ken picha ni ang'o timore ka? Ken inyalo miwa interpretation mar picha ni. Ma jagoro mongirore, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ochiwo muma ne Dr. Oburu Oginga. Kendo omiye andika mosomo. Katoke kacha aneno ka nitiere ng'ama orwako Jora moro. jora moro mar okil. Yes. Madongo Awele koso en ng'a? Mano Awele. Chalo Jackson Awele. Eh. Ehe. To Oburu oting'o muma gi lwete kor kachich. Ah, lwete Acham. kor kacham. Kaeto omako andika cha gi lwete kor kachich. To osome. Kochamo muma ka koro ng'ama koro puodhi mondo obed ogai mar ODM. Ng'ama chike mondo osom. Aparo ni SG Edwin Sifuna. somo ne to nuoyo. Somo ne to nuoyo. Yes. Edwin Sifuna oting'o microphone e lwete. Kendo Oburu bende nie mbele microphone. Koro manyiso ni ochamo muma kitaye gi jagoro maduong' mar ODM. Okay. Ma notimore kinde ma gibedo kod romo margi Mombasa. Okay. Mano iluongo ni special NDC. Kendo nyisi ni Sifuna owuon nopuodho Oburu mondo mi obed ogai mar nomiye muma mochamo kaka ogai mar ODM. Mano picha no. Koso odwa kanye kendo mapod orem. Aneno ka Macha Anyang' Nyong'o e bathe Anyang' kanyo. Nyong'o e bathe kanyo. Mago joneno. Kendo gini Kajwang' be nie toke kacha. Gi iye kacha. Gi iye kacha. Chief Justice. Kendo Chief Justice. kendo piny gima noneno gima notimore. Aparo ni mae kinde ma bang' jakom Raila Odinga ka nosenindo, ODM ne wawacho ka ni weche mag telo oluoro fuok. Telo oluoro fuok. Nyaka ketie ng'ato. Kendo tinende ibiro yudo ni jagoro maduong' ema ne somo ote e low party mar ODM. Notimo tije. To mano chopo nyaka sama koro Dr. Oburu Oginga manyoyo okwedo ni kaka nodonjo ofis, nodonjo gi dhoot machien. To kendo aneno gima ne Anyang' Nyong'o ondiko chieng'no. Owacho ni honored to join leaders and delegates in Mombasa for the ratification of our new ODM leadership. Congrats to Senator Dr. Oburu Oginga on his enthronement as party leader. As we celebrate ODM at 20, we carry forward the legacy of Right Honorable Raila Odinga for a stronger democratic Kenya. Okapar ni Professor Anyang' Nyong'o nyawacho gik ma biased kaka koro iwacho ni wawacho ka. Emomiyo nyaka wapar ne jowinjo to gi jonenowa ni gik ma wawacho gi ka nitiere foundation moro ma waseneno ma bende ni oko kanyo. Ok gin creation wa kwa wacho ni Sifuna ne nitie ka Dr. Oburu bedo ratified the National Governing Council. Hey. Koro jok mosiko wacho ni Oburu owacho ni mondo une muwache ni en e party leader. Bende ok chal na kata ni bwana en ja ODM. Kapari be ja ODM. To in to? An be pok na bedo ja ODM. An agombo ga agomba. To pok abedo. Nikech aneno ga t-shirt gi mayelo no samoro kirwake gi long moro marachar. Odonjo. Adonjo ahinya. To ok anyal. So jowinjo wa gi jonenowa pachgi ber. To gima nyaka ging'e ni weche mwawacho wanono, wakolo, to wawacho maonge mung'e ma samoro chwanyogi. Nikech wapenjo penjo ma jomoko ok dipenji. Wawache kaka en. Ken, waduog yamo kendo kokalo kuom Ramogi FM kar chuny Jaluo Nyakwar Ramogi Ajwang' chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono kendo. Gima nyotimore Busia ni, ang'e ni jowetega osego iye. Ka dipo nitiere wach moro ma samoro bathe moro owuok, nikech nawinjo ka wach mar hik ng'ato nochako nyiedhore ka thothne ne gichal ng'ama joma geto party leader Dr. Oburu Oginga. To penjo nyalo biro wuok ni Babu Owino koloso gi Sifuna koloso, wach mar age factor ni ne ng'eny e dhogi kabisa ni ok nyal telnegi gi joma dongo, joma oseti ma keregi chal ka gima koro osegore gi wadgi. Ng'ato nyalo gombo penjo ni to Gavana ma Siaya en youth. En jahigni 74. Okay. Ah, abiriyo. Abiriyo. Eh. Ah, kare nawe ni an chien gi higni 3. Eh. An kang'iyo romo mane obedo Busia. Mokwongo wawacho ni en kare nikech josiasa keto jopiny bedo e wi kokgi nikech ji ochomo yiero ma higa manyien ma 2027. To ng'enyne ikruok ne yiero oriwo koda ka chwako jopiny mondo mi liet obedie ka ji ochomo chenro mag yierogo. To ang'eyo ni sani weche osebedo ka nitiere mathoth ahinya king'iyo kit siasa ma koro igoyo e Kenya kata inya bedo ni e kinde mokalo wang'iyo ni ka ji ochomo yiero to thothne niyudo ka Mosendo Raila Odinga ema ne tayo chenro mag keto sirikal tesre gi lek mar biro golo sirikal no e telo. Mak mana ni sani kuom wuok mare kata onge mare gik moko chal ni koro dhi pogore kaka osebedo katimore higni machien manok mosekalo. To kang'iyo nyoro kochakore gi wach mar higni kata higni mar jotelo to aparo ni kata mana nyoro ne nitiere jotelo ma hikgi thoth ahinya to kochakore kod gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ma bende osebedo achiel kuom joma ne wuotho ahinya gi Raila Odinga kaka okil e kinde mane ibago yiero mokalo mano chakre higa mar 2007 ka. To kata kiweyo mano to nitiere ji mamoko bende ma hikgi ni malo bende pod ne nitiere kanyo. Koro ok apar ni wach mar higni en owinjore bed mana ing'iye nyakonchiel kende. To mak mana ni gima nitiere kacha cha ni dwaro kata agenda maduong' ahinya mar romo manyoro ma Busia ema ne ok owuok maler ahinya. Nikech king'iyo ka ng'ato ang'ata kochung' to ne wacho gimachielo mopogore. Agenda mopogore. Nikech kiwinjo kaka ne Babu Owino ma bende en jaod bura ma Embakasi East ne loso, nobiro kod agenda machielo mopogore gi machielo mamoko bende jomoko ne wacho. Nikech en mare, agenda en ni en nyaka kete obede ogai mar ODM. ODM. Koro ok ang'eyo ni en achiel kuom agenda mane owinjore bed ni bedo e romo ma Busia no. Koro king'iyo mano to nyisi ni ok en gima ne otim mar mondo mi ong'i dwaro mar jokanyo mag ODM. En gima ne ng'iyo dwach jogo mane ni kanyo gin giwegi. Nikech thothgi gin joma samoro ng'ato dwa ni mondo oked ne thuolo mare mar lemo mare mar telo, ng'ato dwa ni mondo mi oyud e ngas moro mar telo, to kod weche ma kamago. To kendo king'iyo kane Orengo chung' wuoyo, to Orengo ne wacho ni ODM nyaka bed kod jal madhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro ma 2027. Koro kanyo duoka chien ni ng'eyo ni kata mana Orengo owuon kwadok e adieri mar wach en ni biro kata en biro mare kanyakla gi Raila Odinga notimore atima nikech samoro mbi mar Raila nodhi ohewe e thuolo mar siasa. Nikech ing'e ni dongo margi king'iyo kane siasa gichakore to gin joma ne ok winjre ga thothne. King'iyo kata mana kochomo yiero mag 2002, ineno ka nochuno ni Orengo nodhi mochung' kende ka jatend piny. Ne lemo mar jatend piny ka nolaro kendo nochung'o agwenya gi Raila Odinga. Dhi ibiro ng'isi siasa mane gore e kaunti ma Siaya kinde cha ma kinde moko bende ne obedo matek ma iwacho ni in kik ikal kiepa, kik ikal ka e lai mar siasa. Koro magi joma chien kucho ne ok gibedo ka giringo machiegni. To mak mana ni nikech ne samoro mbi mar wadu nyalo hewi tiwacho ni if you can't beat them, you join them. Ka ok inyal kedo kodgi, to koro iwri kodgi mondo mi iti kodgi kanyakla. Koro aparo ni chal mar lwasi mar siasa nokelo gi kanyakla. Koro lek mar Orengo mar biro laro kom jatend piny cha samoro pod entie. Ma thuolo ma kamae ka koro ne nitiere to samoro de nyalo bedo ne maber. Ok ang'eyo ni mane pache to ne nyalo bedo ne maber kapo ni en mane ODM owacho ni koro dhi miyo otiko mar dhi laro kom mondo lek mare mane entie godo cha ochop kare. Mano nyalo bedo ni en achiel kuom gima samoro oneno ni temo ka gima diye en owuon kaka jal ma bende kinde mokalo ne nitiere kod riyo ahinya mar mondo mi en mano kawe thuolo mar biro bedo kod mbi mapek ma koro gikone noduogo bedo kod Raila Odinga ne. To mak mana ni weche koro lokore ni koro kata sama koro thuolo ni kama chal ka gima ne mienjo ok awacho ni ne odwaro mondo mi Raila Odinga onindi mondo mi okaw thuolo to aparo ni king'iyo kaka samoro dwaro king'iyo chien nikech iwacho ni history also shapes gima timore sani. To nyisi ni dibed ni ne en kama koro igoye mbaka ni ODM wang'ni koro wade idwa ter ng'ato mondo mi odhi oche lar kom jatend piny. To en achiel kuom joma samoro ne nyalo ting'o badgi ni mondo mi e miye otiko. Koro aparo ni mano e thuolo ma samoro noneno ni nyalo mienjone makare. To mak mana ni weche siasa lokore mapiyo. Gima nyoro gi ma kawuono nyalo bedo ni nitie kor pogruok malach ahinya. Koro aparo ni kwaweyo wach mar ni samoro nitiere paro ni josiasa ma samoro ne nitiere kweth mane odhi Linda March Mwananchi ka ni nitiere kedo ne japiny. An asewacho kata mana kinde mokalo. Onge kedo ne japiny e gigi. Donge ne gimulo weche mag 10 point agenda mar NADCO ma Senior J Bonyo wacho cha? Dong mano to mana wach ni kata mana Busia ka nitie yawuoyi matindo manonegi malawo 19 gi wiye. Nek mar ji manonegi e kinde ng'anyo mar Gen Z kod nek mamoko. Aparo ni gin gik mosegoye mbaka kendo king'iyo kata mana e kinde mane Raila Odinga ne keto winjruok e chenro mar NADCO. To achiel kuom gima nomi kete mahino ahinya en ratiro ne jogo ma osenegi kata mosewito ngimagi e midhiero mag ng'anyo matimorego. Koro aparo ni sirikende gi ok gin onge sirikal maler e igi. To mak mana ni king'iyo wach mar 10 point agenda miwacho kata wach NADCO report kata makamago, sani en gima nitiere kod komiti mare mataye. Koro aparo ni gin mana mitiyo godo mar siasa mar chwako jopiny mar mondo mi onere ni jopiny ok dew ahinya kong'iyo koro korka ratiro mar jogo mane owito ngimagi kata mane onegi kata gik makamago. Nikech kidwa ng'iyo kata mana kwan mar ji mane onegi e sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta. Ma Uhuru Kenyatta owuon ma sani ineno ka koro tayo Azimio riembo gi ng'wech ka niga mokwalo. To king'iyo sirikande ema ne bende nonege ji mathoth ahinya. Maparo ni dhano noduogo muonya muonya nikech samoro siasa josiasa nyalo biro kucho to chako lombo ji ni wasir jatelo ni lwedo. Koro wach mar nek mar oganda ma oyaye iyalo William Ruto ang'aya. En gima owinjore bed ni kichake chien. Nikech king'iyo kata mana ka komiti mineno tayo chenro mar chulo jogo mane oyudo midhiero. Oduoke nyaka higni machien mokalo, moriwo nyaka joma ne oyudo hinyruok kinde mane telo mar Uhuru Kenyatta kucho. Joma ne onegi kama oduoke nyaka chien nikech sirikende gi gigo osebedo ka timore. Koro gin gik ma jongere wacho ni injustices ma pod ok oduok duoko mag gi nyaka sani. Koro aparo ni ok en gima owinjore bed ni isiemo godo mana sirikal mantiere e telo masani ni kende. Mak mana ni gima adieri mar wach ni adier sirikende gi to midhiero osebedo ka nitiere ahinya to kaluwore kod rocho ratiro mag oganda. Ma en achiel kuom gima isiemo ma kata sani winjruok ma ODM gi UDA owinjore bed ni biro timo kapo ni gibiro time. To achiel kuom gima ibiro pedho e twak en kapo ni oseketi e tim okenge mane oketi machiel ne mulo wach mar ni to joma noroch ratiro margi ochulgi kata ok ochulgi. Machielo tiyo ma gang'enge kata tiyo gi tok moruodho e chenro mag tayo sekta mar arita kwe kod weche makamago kata teko ji gi gik makamago. Bende mago nodwok chien koso pod gimedo medore. Koro aparo ni gin gik manitiere e mesa ma kapo ni jogi nyalo wacho ni giwacho duol achiel to gite gima giwacho chalre nikech gima joka wacho ni sirikal ni je onege ji onego bed ni ketie tim mokwongo kapok oket winjruok to jogo wacho mana dhok achiel cha. Mak mana ni en mana chwako jopiny mondo mi jopiny one ni samoro rach nitiere mar mondo mi kweth mar ODM ma bende otelne kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga samoro ni onge kod paro maber kodgi ni samoro nyalo wacho ni koro dhi uso ODM kata ochom kod ODM kumachielo ma ok owinjore. Koro aparo ni en gima ok ni kare mar mondo mi wabed kod wuondruok ni samoro jogo ma bende ochokore kanyakla e kweth mane odhi Busia ni nitiere kedo ne jopiny ahinya malich ahinya. En anena ni koro ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni en kore kapo ni oywaye kono to odhi yudo ang'o maber e iye. Erokamano ahinya. Sigand Bul. Senior, ni wacho kacha ni chal ka gima paro moro nitiere mar biro yiengore e bas mar Azimio ni. Waneno ka Azimio osechak chiere. Yande jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ma bende ne council chair mar Azimio noluongo bura moro wuok tich kendo otim lokruok moko madundo. Kalonzo Musyoka bedo party leader, SG mjumbe ma Suba South Karoli Omondi, Philip Kisia former clerk mar Nairobi ka kaka executive director bang' ka Raphael Tuju ne ogwe tao. En kwano mano mogo ka ni en dibed ni mae nyamburko machielo ma ng'ama ok dwa Ruto, ng'ama ok dwa ODM ni odonje iye koso nang'o? VOJ, mana mayot. Yes. Azimio iloso kaka gino mabiro bedo third force. Nikech adiera makende en ni sani king'iyo ng'we jatend piny Kenya to nitie mna rwedhi ariyo ema kuombo sani. Nitiere kweth mar William Ruto to gi maro mar Gachagua giri. Jatend piny Eliud Owalo be nitie. Mbele gi mbaka ni. Idhi ketho mbaka. Eliud Owalo nitie. Ting'e ni chakre 2007 ema pani wanene ka nitiere party achiel madhi e yiero to bende kata 2007 no Mwai Kibaki noriw lwedo gi party mamoko. ODM bende apani ne nitiere party mamoko manotimo ang'o? Manotene. Manotene. Tek mondo idhi e yiero kaka ng'at achiel. Gi Kenya masani. Gi e Kenya masani. Apani Wajakoya noteme. Nineno namba manobetie. Kawuono en ka dong. Obiro ka. Obiro ka kawuono. Obiro ka kendo obiro twak gi oganda e chal mar piny Kenya gi Cleophas. Jomamoko wich wilga gi jogi. Nazlin Omar Bende nochopo e debe Rajput. Rajput nochopo. Kokubo Dixon. En ochung' daily. Gima temo wacho en ni tek mondo idhi mabor kokiriwori gi joweteni. Tek mondo idhi mabor. Emomiyo Azimio ni chal ka gima en gari miloso mondo jok mok winjre gi William Ruto to bende ok ohero weche gik matimore e United Opposition ni bro biro lware. Nikech ing'e ni adiera en ni nitie ng'ato mok ohero William Ruto to ok ohero United Opposition. Odwa manyo ni to kanye madagoye ombulu maluwore gi dwacha. Nikech kowe William Ruto to kodhi otenore gi kweth mar United Opposition to samoro kuma oaye kweth mar United Opposition ok tim ang'o ok muonyre. Samoro bende ohero ok ohero United Opposition to kuma oaye kweth mar William Ruto ni ok tim ang'o ok winjre. Koro gibiro manyo kamoro ma gitim ang'o ma gibetie. Emomiyo an gi pacha chal ni Azimio ni emiloso. Jomoko bende nitiere ma nyoselando ni gidwa dhi chung' jatend piny to nere ni gineno ni wuodhgi ni digni ng'enye. Kuonde mane giwe ni biro ridore negi ok tim ang'o ok tim maber. Azimio ni nikech Azimio ne nigi mbi tapani pod en gi mbi moro. Chal ka gima mane gima koro gidwa lware mondo gidhiye kaka koro gin bende Azimio mondo gibed ni gin e third force. Ma kikwano kweth madhi chung' keto ng'ato machung' e jatend piny Kenya to nitiere William Ruto to nitiere United Opposition to gi Azimio. Kamano. En ang'o ma Uhuru Kenyatta nigo sani mane onge go higa mar 2022 ma koro dhiro Azimio nende? Penjo ni penjo. Apenji senior. Yes. King'iyo Ok matut. dang'e gima en go sani. Siasa bende chalo kodh yamo. Samoro nitie gima kore koneno ing'e ni jo Kisungu Fred wachonaga ni failure does not mean you cannot do it. Failure en feedback on how not to do it. Koro mago bende nitie. Mago bende nitie. Koro samoro nosesomo rieko manotame somo kinde cha ma koro timo ang'owa. Koro ong'eyo gima onego tim ma Kazimio ni kaka ne aneno report ni gi reorganize. Samoro mane ma bro dhi kawo tend kom piny Kenya. Nikech ODM nyondiko barua ne registrar mag duond buche mag siasa kawacho ni jogi noluongo bura ka wan ok giwachonwa. Koro ng'eto mar walo jotelo manyien ODM kaka siro maduong' mar Azimio kanyo gionge. Ma timore ka jatend piny William Ruto bende ojaro kendo onyiero ni Azimio tho ka ODM onge. Kalonzo nowacho ni without ODM Azimio is dead. Emomiyo nodhi e kweth ma United Opposition. Koro ero chako duogo. Joluo moro nitie ga nodhi oduogo. Odhi oduogo. Ing'eye? Ang'eye. Fred igawa gawa. Kosa. Fred Azimio chier kendo chal ka gima gimbe giloso odgi sama koko ng'eny To gin gi work in silence. Dong' ok en silence, dong' nyicha gioronwago. Oh. Gidwaro publicity. Victor, ing'e ni galruok rach. Yes. Ketho sabe rach. I ketho sabe rach. Ng'ato temo chiero Azimio. To sama Azimio itemo chierni, target en ODM. Tiende niya, nitiere jok moko mamoko ne ODM mee mang'eny. Makoro ODM ni idwa ni gimotije en tich nego mach. Kawuono nyoro kanineno ka wuok ma, e, ka mar Winnie cha wuok kinego ni e, to mach moro ochako wuok mar Azimio e jumani. Kapok ochako negi, mach moro wuok Linda Busia. comrade. Linda Linda gi to pok adwa donje nikech ok wan creative. Gima chandowa Kenya ka ni dhano ok dwar ng'ato ok dwar bedo mondo Wadinore. opar. Wich odinore. Ni ka koro irwako koti marateng' ni to an be kiny nyaka arwak mana koti marateng'. Kata mana ng'at mane obiro gi wach mar Linda Ground no. Aparo ni samoro nonego omanyna amanya 500,000 moro talorora a room kende. Dakika 30 to dabiro ne gi slogan ma ok nwang' kaka ikonyo. Ng'ato be mondo mi ochak odhi opar chak duogo gi Linda Ground. Kia gi Linda Mwananchi. Ang'o momiyo wan gi nyithindo gi joma wigi ler e universities ma wan godo? Kipenjori kata gima ilindo ka e. Ok adwa dhi kono to nikech isekelo. Ne wanyalo biro gi terminology kata slogan moro ma kiwacho awacha kama e kende tiyudo ka gino flow. Ang'o motimo ground milindo no? Ang'o motimo mwananchi milindo no? Ang'o marach kode? Ibirie gi gimoro to kapok obudho ng'ato bochako biro kia ni Linda comrade. Nyaka nyithindo matindo manie university ok dwa paro matut. Par dhano bi gi gik moko ma kidonjo godo sani. Tiyudo ka gino ringo kendo donjo mayot. Emomiyo Jarieko biro gi mee moko ma ODM koro nyaka sim mege. Koro ODM ni gima jopiny nyaka ng'e ni sama ODM odich gi simo megi tiwinjo ka jok moko to luongo candidate mag gi State House gin giromo gin gidhi mbele gi plan. Bineno gima ni ka. Un oketu unego meye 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 to kuchocho tiwinjo ni dhano adek osewuok dhi chung' e constituency achiel. Ku iwinjo ni ng'at ma kama dhi chung' gi kom MCA. Ma ema mi penj ni to meye ma ODM nego gi ng'ama nie tokgi. Inyalo we ni kari kedo ganyuondi tichuori gi tongi kendi to ng'ama omiye tong' no oa Kalibamba. Ng'acha be Linda mach. Sani ka ODM ogore piny, ere ng'at ma dhi hinyore? Mano e penjruok mipenjori. Ng'ama dhi hinyore to gi ng'ama dhi bedo mamor ahinya en ng'a? Ng'ama dhi bedo mamor mokwongo en joma sawa. Nikech jo Mount Kenya gi dhi dhi ne William Ruto ni kuma ni itegemea cha bosebarore. Ing'e ni nyaka wayaw wiwa. Dhano we keto aketa gik moko kia ni ODM kia broad based kia ang'o. Ng'at mohinyore ka e en jaluo. Nikech gima onego odhi oyudi kitoko ne e tawo achiel. Lemo ma samoro ni inyalo riw ne e tawo achiel koro idhi Asewachone ka pile to be ok gidwa winjo wawanuo. Sama koro nyicha niwinjo ka chien kacha Rigiji gi jogo osewacho ni ah Raila manyo ne gitegemea cho Nyasaye osekawo. Koro Raila nowenegi ODM moketo dhano e ot achiel kata ka ji te ok nyal bedo kanyo. To adier nitie ni gini kiny bende ka giwuok ni ODM cha bobarore. Victor, kiwuotho oko e streets ka e sama ODM gore tiwinjo ka oganda mane manie gi mor moloyo. Pauline Njoroge ndiko ndi. Ma wuok awuoka ni e. Kalambe tinde nigi wino mang'eny mopoto. Sifuna kobiro ka e mo oloso ka e tiwinjo ka jok makwongo tweet gino makwongo makwong pake gin jomage ok gin joluo. Jok ma nyalo bedo mamor e ni ODM obarore ok gin oganda luo. Oganda luo to samoro nyalo bedo ariyo adek ma samoro ng'ato yudo kaka ong'weny ne mare moro matin nikech Simon boingo dhano. Dhano be nochwe ne Simon. Gima duong' man ka e en ni interest mar oganda. Emomiyo samoro kiwinjo waluo ka waloso kaka waloso ni jomoko nyalo nene kaka ginene ma mano ber but interest mar oganda luo ni kanye. Sibuor kadwa manyo muga mondo mi ocham to ok odhi olaw gi te dichiel. Omanyo moro tichiaye koringo koya kuma jomoko nitie. Kae tichome tir ka koro iringo kode mamoko ka osewe. Tibilawe ma nyaka ang' goye piny. Tiende ni kuong ipogou mondi. Kosepogu ma moro ni Busia, moro odong' Kisumu, moro odong' Homa Bay, kae to koro iturou kachiel achiel, koro chamou yot, ngamou bedo mayot. To kubiro e twech achiel kaka oganda luo, ngamou bedo matek. Emomiyo Azimio ni ikele kama. Ineno ka iloko loch e Azimio gi Uhuru Kenyatta moselando ne orwako Kalonzo Musyoka to ODM en achiel kuom principal parties mag Azimio ma dok to buru motelo ne ODM kech wan mane mwang'e kaka jofwambo nyaka chak miwa list mamoro mobedo side mwaneno ka registrar Mobedo gazetted. Ka ni neno mane obedo gazetted telo mar ODM mache ma wang'eyo moro mane bungu ok wanyal lando gima onge kae Ken nowacho ka juma mokalo ni kata mana Raila ne wanyalo gombo lando ni emoyombo to notamowa kaka olandi nikech nyaka wadhi gi chik IEBC ema lendo. IEBC ema lendo ok wan wan ma registrar of political parties omiwa chem walando ang'o matemo wacho en niya sama ne Uhuru loko telo mar Azimio ni mimiye Kalonzo Musyoka gini koseloke mokalo gi ka to the next thing en od bura nikech jotelo mag minority leadership e od bura kama oting'o whip to oting'o minority leader gin kanyo ok nikech ODM gin kanyo nikech Azimio. Azimio. Koro yot mondo kiny Kalonzo Musyoka gi Uhuru wach ni a minority leader be wadwa loko. Nikech Azimio ema go bura. Ma emomiyo ODM gi wisdom mare kotelnegi gi executive director Oduor Ong'wen gi mabende ang'eno ne gigoyie mbaka oringo chungo gicha. Mani ineno Kalonzo ka ni loka to wacho ni jatend piny emochungo. Jatend piny ok nyal dhi chungo gazettement mar gino ka ODM ne timo ang'o? Ne dwa ni otimre. Koro Uhuru Kenyatta bende nyocha ne oluongo Oburu Oginga e twak mar Azimio ma nyocha ne okelo changes mane ikelo Karoli Omondi gini e gini ni. Mano nyisi nang'o jogo ne onge. Koro target en od bura. Koro target kacha ka giselose tineno ka gicho ibi kelo e nyim Wetangula to jogi loso changes gi giwacho ni ODM onge ang'o? Onge gini. Koro nyaka obed giming'iyo matut maloyo gi wang' mathany thany. To Victor, katieko en ma, ipenjo penjo mar Uhuru Kenyatta, tadwa duoki kama. Ng'at moro amora ma pod wacho ni Uhuru Kenyatta nyalo miyo jaluo moro amora bedo president ka Raila Amolo Odinga notame. Uhuru walo. Nwanena, ok awinjo maler, aparo ni gini omako ita. Lit mane wakalie ku Uhuru Kenyatta ne president. Ing'e ni samoro ji wuoyo awuoya Victor. Wan ema dhano oromowa gi simbe ni Bomas kuno chalo nade. Piny lich machalo nade. Kata mana jotelo moko gi samoro ne ywa ywa. Piny lich kendo jotel jopiny oganda Luo ne chunygi omoko. Ko Uhuru Kenyatta oburu ni ema nolando ni a deep state ema ikawo go gini. Koro wang' ni to wan gi deep state. Gi system. Uhuru ne nigi polis. Ne en gi jolweny. Ne en gi polise ma nyocha rodho ji kaeni sama andamano. Ne ni e lwete te. To notame seche ka mane ok oketo Raila obed president. Moko ne inyalo los bang'e. Victor, Azimio ne dwaro mondo mi yaw server. Ng'at mane otelo seche ka kata ka IEBC en independent kaka iwacho no. Dak ne yawie gini sama Uhuru pok nokawo power mondo mi omi William Ruto. Koro gimoro ma pod iwuondowa ni nitie gima nyien ma koko Uhuru nyalo timo sani mane ok onyal timo. Either ne ok odwar timo kata nowuondowa. Koro ng'at moro ma samoro pod gimoro wuondo madwa nyisowa ni wajoluo ni Kouru ema ber wadhiye. Mano osiepna modoyo wili wacho ga ni galruok. Migalo, din migalo. Mano koro e din migalo modoyo wili wacho. Gima ni ka maber ni gima Uhuru nyalo timo sani mane ok onyal timo seche ka. Onge. Inyalo mana ti kodwa kaeto ng'ato chak kawi ni duoki opposition. Ne en gima lit nikech jok kweth mane odhi Busia cha aonge kodgi gi wach. To nonego gikuong girawe miere joma nobila onego mondi mana mano motelo. Giromie gi mond liete gine kaka nyithi ji nindo oko. Kaeto giwenegie kata mana sukari moro ni ma wabiro godo. Eka gichak giwach ni ndara ber. To ka sama wawuoye ni, kata mana anyalo pogora bende samoro kata mana gi wanie paro, ma pod kia ni ji dhi round, kia ni imanyo paro ni mondo eka, eka chul joma nobilo onego. Asewacho ni ka kendo nawacho ne juma mokalo ni jogi ong'e, chife ong'e kuma jogi nitie. William Ruto odhi okawo pesa omi Mbadi, odhi ochul jok mane onegi ka. Odwaro mbuchwa. To wach mar Uhuru Kenyatta ni pod ng'ato kia ni pod dwa kelonwa kae, kia ni koka kia nitiere kweth moro kia mar Azimio, ni koka Uhuru dwa timo gik mane ok onyal timo kane en jatend piny. Ma bende samoro Mbadi wacho ni kae jatend piny ayie kode kata doko ni tinde samoro owuoyo ka oginene. En mirima deye mang'eny koparo gik moko. Adwa wacho ni ka en e broad based no ne Uhuru obetie to gima ne jaluo mi kech ne gigalowa ni koro gidhi miyo wadhi kalaura cha. Ne onge gima jaluo nonenie kata achiel. Jaluo ni oseringie ndara. Jaluo ni osewuondi tikalo godo olalo. Kibaki okalo kodwa olalo ka. Ka Moi odhi dala. Ka gichamo ni to bang' jumbe 2 owuok tung' mosuo. Ema Moi okelo wach. Raila nowero gini maber ni gimichame mari, gimodong' to kir kigen. Ma e mocham sani ni emikwano. Wach mar Azimio ma koka ng'ato dwa duoke ji, Azimio nosetho. Ma ka ng'ato dwa chire to ochalo gi pien dhiang'. Ma koro igweno agwena, imanyo mana gima inyalo yudie, but adier mantiere nang'owa, Uhuru ok nyal konyowa sani. Erokamano. Lakini Fred, wawache mana dakika achiel. Yes. En gi ratiro mar chiero Azimio. En gi ratiro mare. Chik oyiene nonya chiero kata mana KANU kohero to nya chiero. Gima nyaka wawachi ni katiba ma Kenya oyiene ng'ato ang'ata loso duond bura moro amora mar mondo odhi omany godo ang'owa tend piny. So ka po ni nitie awacho ni failure sometimes en ong'isi ni ang'o gang'o mok onego itim kidwaro gimoro. Samoro noseneno. Emomiyo koro chier ang'o Azimio ni nikech koro ong'eyo ni kwan aina gani ma nyaka go. Je, donge nitiere failure to bende wan gi wanyalo bedo gi failure eka wan gi gima deliberate ma is purposeful and willingly not wanting to do something. Bwana. Waweuru jok madwa bedo e Azimio obedi, mano ratiro margi. Waweuru jok madwa bedo e Broad base. broad base obedi, mano ratiro margi. Joma dwa bedo United Opposition. Joma dwa bedo United Opposition bende obedi, to joma bende dwa pinga pinga bende mano ratiro margi, ok otamgi. Ineno. Lakini pinga gi neno. Joma Uhuru dwa keto president bo Mak keto mana ma okelo mak mana moro. Gi mak mana. Erokamano ahinya. Mak mana en ni ng'ato nowacho Kisumo ni wache returning officer ema thego ji. Returning officer ema bro thego ji. Erokamano ahinya. Adwa ni wach matin nikech aneno ka Stafford parona kanisa orumo ka to weche ng'eny. Aparo ni koro kech wasenyonore ahinya e siasa no. Yes. To thuolo be koro tin nyaka Yes. wache gimachielo kendo. Ang' naweyo bana gi kanyo. To gima nitie ni ng'ama dwaro mathoth ahinya samoro kata duto nyalo baye. Koro kapo ni idwaro party leader, idwaro governor, tidwaro bedo ng'awa, tidwaro ni ibed ng'awa, to samoro mago nyalo bayi duto. Nairobi ka gima ng'eyo mokwongo ni Sifuna kaachiel kod Babu Owino gidich gi ODM moloyo kaka ODM odich kodgi e Nairobi ka. Mondo mi giyud lemo maggi mag telo, nyaka gimany ODM. Koro nyaka gi make sure ni gintiere line mar ODM mahie e wang' aora. Erokamano. Erokamano ahinya. Gavana, wach mari mogik. Ala, wasechopo wach mogik. Wach sa orumo. Inyalo lego mana matin wach mar chal mar kor lwasi sama koro jowa ikore ne weche mag komo mar higa. Ogik mapiyo to kapok alego, to wawache ni mana kama JTN cha. Paro mopogore ber. Mano emomiyo wan gi democracy. Sama oyawo pap malach, ma Sifuna gini gi Babu Owino gini bende goye gi kocha, miyo oganda option. Mak mana ni at the end of gigi te kosetimore, to nyaka ng'i ni interest mar oganda ni kanye. Mana kaka ineno Mount Kenya obedo locked. Kiduogo ing'iyo oganda mar Rift Valley ni, mar jolang'o ni, giwinjo ka gimutni. Gisetweyo kendo ging'e kama interest margi nitiere. Oganda jo Kisii ineno ka Matiang'i osetimo nade. Koro at the end of the day, kik ubed ni obaru obaru matin matin mubiro biro sanja sanja sanja. Mana ng'ato koro iluongo mana ka gweno ni kut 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 titieko godo tuk tuk. Sani aneno ka josiasa be ok oluoro ng'ato chung' ma e dho gari to kwano ni meki tidhi. Chung' ma e dho gari to kwano ni meki tidhi. Wach mar kor lwasi aparo ne report manyo jo weather ochiwo. King'iyo to kapani nitiere pogruok moro malich ahinya nikech area ma joyudo koth mathoth kata mayudo koth ma samoro nie diere. Ahinya ahinya gwenge ma kaluo ma jo ahaye en ni koth biro, wanyalo mana ikore kaluwore gi koth mantiere no mondo dhano ochak iko puothe to kapani nitiere Pogruok moro ahinya kopogore gi kuonde ma yudo ga oro ma samoro oro pod nitiere to bende gitemo ng'iyo mbele ni oro nyalo biro medo betie malach kendo gidhi yudo koth matin. Erokamano. Erokamano. Kawuono kiwewa gi ngero moro amora. Ken osetieke. Erokamano. Ken, wach mari mogik. E wach mogik bende wach mar chal mar lwasi. Yes. Ang'eyo ni kaunti, sirkande mag kaunti nigi ting' ahinya king'iyo weche mag pur. To chien kacha pod ok wadhi maber ahinya en timo nonro mar lowo ma wantiere godo kaluo to gi chiwo puonj makare ne jopur e gwenge ma wawuokie. Koro governors nyaka kaw ting' mar neno ni gitego migepe mag pur mar mondo mi migepe gi bende otegie jogi mantiere e ground miluongo ni extension officers manyalo puonjo jopur magwa kendo nyalo nono ni to gweng' ma kama en onyalo nyuolo ang'o to nyalo bedo ka bende ng'iyo ni to nyak mar piny chalo nade kaachiel kod tudruok kod migawo mochung' ne chenro mag koro chal mar kor lwasi. Magi bende biro konyo ahinya mar neno ni thuolo ni kapo ni koth nitie tinyalo ti kode e yo machalo nade wanyuol godo chiemo mondo mi kik nong'no kata kech bi kechi e thuolo mar dweche mamoko mabiro nyime. Gik mogik bende e wach mar ritruok e kinde ni ma koth bedo ka chwe. Ang'eyo ni kanyoro koth nochwe Kisumu ahinya king'iyo kata mana chenro mag wuodhe mag ndeke nobedo kod midhiero kaluwore kod digni nikech koth mano otamo kata mana ndeke moko fuyo. Koro nyisi ni mano mana chakruok mare. Wabiro bedo kod midhiero ma nyaka to bitimre to kech wang'iyo ni gitimore nyalo bedo makare ka ji oketo ikruok makare. Ahinya to kapo ni jogo mantiere kuonde mantiere gi piny ahinya ma bende thoro bedo go oula, en ikruok ma sirikal, jopiny to kaachiel kod jokanyo mamoko nyalo keto chon mar mondo mi oganda kik yudre e midhiero ma ikelo kod oula bende. Erokamano ahinya. Senior. Erokamano. Higani nakoni an kedo ne oganda Luo. Kik wagalre. Siasa mit. Kendo ber nikech siasa no emigo godo kwand piny. To kata kamano kik jowa kaw kinde mang'eny kaka wakaw kinde mang'eny e chenro ni wawacho weche siasa. Ang'o miyo awacho kamano? Nitie nyithindo mapok odhi sikul grade 10. Jatend piny nogolo chik ni nyithindo duto timo ang'owa? Odhi sikul. Ji osete kor gweng' pod amedo wacho. Jopuonje manopuonjo nyithindogi penje uru mie ma nyithindogi aye ni to dak gisedhi sikul. Tudrie gi chief mondo iwach ne chief ni gweng'wa ka nitiere nyithindo 2 3 mapok odhi sikul. Chief bro ng'eyo nikech gin gi chik kaka gigi onego tim ang'o oter. Nya winjo mbekni ni pod nitie nyithindo mang'eny kaluo mapok odhi sikul nikech weche mag pesa gi weche mag ikruok ne sikul. Wayie wakole e gwengewa mondo wane ni nyithindo gi dhi sikul. Kik wagalre ahinya e siasa. Mar ariyo en weche mag kor lwasi. Jomet nosegolo report. Giwacho ni koth biro biro kidam kidam. Koth ang'e ni weekend ni kuonde mamoko kaluo osechwe, jomoko nosepuro. Kik wabed gi ng'wech ni wadwa komo nikech waneno kodhno. Jomet wacho ni pok otegno. Obiro chwe kidam kidam to lal. Manyiso nang'o? Ni kech mwaneno sani ni pod biro biro. Wagoye kwano maber to wachike itwa ne jomet. Nikech tinde ripode gichalo ka gima chalo adiera. Mondo kik wagoye kwand minus e puro. Nikech kech nitie sani to pod obiro medo medore. Kok wago kwano mariek to kech pod biro ng'eny kaluo. Erokamano. Kamano. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' wabiro weyo thuolo ne Cleophas Oluoch ma bende nitie kod welo nyaka rom sa 7 mar odiechieng' ma kawuono. En twak mochwiny, twak ma bende biro golo doko iti pile ka pile kokalo kuom Ramogi TV e okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi koth biro kaka jopur nyaka wabed kod ikruok maber ahinya mondo kik waywagi ni waonge kod chiemo moromo. Ma e sa ma oganda Luo koro iko puothe ne koth ma jomet owacho ni ok odhi bedo moromo to kata kamano olo nono. Ka ok kamano riti ma kawuono ubedo kod odiechieng' maber mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye. Kik igalri nyakwar Ramogi, tim gima ing'eyo ni ber ne in ne tieng' mabiro bende. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gimoro madhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Jogi wacho ni ni in emiketho odgi. Ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in emiketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Okinyi majaber nyakwar Ramogi Jwang' kamoro amora ma intiere. Chenro ma kawuono ni mar Mbaka Oromo, kama oikone chenro ma yalach ahinya odiochieng'ni ma kawuono ma tarik 9 dwe mar 2 higa mar 2026. Ma en Mbaka Oromo. Ka warango chal mar piny Kenya, weche thoth ahinya nyakwar Ramogi Jwang' kinyalo rango kar ka. Antie gi wendo achiel kuom welo madhi nono godo weche manyien odiochieng'ni ma kawuono. Antiere kae kod Job Eric Tambo ka entiere pinyno mar South Africa kawuono tudore kodwa achiel kachiel. Okonwa ni piny Kenya to dhi ne yo machal nade, mano kokonwa chal mar piny Kenya. To par ni ok en kende bende, nimar kineno posta ni mabende osebedo ni kacha e mbui marwa achiel kachiel kama isebedo kanyo ka iluwe. Wantiere ka kod Seth Okumu mabende nitiere kar kae kaka achiel kuom welo mabende odhi bedo kar ka, ma director mar KYTI, mano mabende wabedo kae kode achiel kachiel. Okonwa ni chal mar wach to en mane odiochieng' ma kawuono. Ka wawuok e chal mar Kenya kawuono nyakwar Ramogi Jwang', wadhi bedo kae ka warango twak machielo mano mang' biro ni saa 6 nyaka saa 7 mar odiochieng' ma kawuono. Wadhi bedo kae kod ogai mar Roots Party of Kenya, mano Professor George Wajackoyah, kaachiel koda okil kamaloka Ambrose Weda. Mano twak madhi biro koro kwatieko chenro ni mara Mbaka Oromo. Ikete kar kae nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wapenji kar kae ni piny Kenya ochomo kanye. Ma en mbaka ma wagoyo kodi nyaka e counties mopogore opogore mar mondo mi wabed kod tarubin ni piny Kenya chal nade. Mano kwarango kaunti ma Nakuru, waranga ne ma Kisumu, waranga ne ma Homa Bay, ma Kaluowa to wacho nade odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka counties mamoko. Mano moting'o mano bende ma Kajiado, kawuono ang'o mi tarubin mar mondo mi wang'e. Kapok wachopo e twak ma kama nyakora Mojwang', twak mar ariyo wadhi bedo ka kod Professor Romanus Odhiambo, ma en Vice Chancellor kata jatend Meru University of Science and Technology. Kawuono ka wapenjo kani ere kaka inyalo ber chal mar somo e pacho kae, to ahinya e pinywa ma Kaluo. Ere kaka inyalo bere? Gin weche mag somo kachako piny nyaka malo, to ere kaka jogo mosechopo e tat somo kaka mbalariany nyalo duogo mondo mi ojiw ane weche mag somo achiel kachiel. Par ni tudi kodwa e mbui magwa nyakwar Moge Jwang' achiel kachiel, nimar twak ma kama kaachiel koda ka wendona machielo ma pod ntiere ka, mwadhi bedo ka warango gi achiel kachiel nyakwar Moge Jwang' ni kawuono to chal nade, wadhi bedo kodi kar kae. Mano ka itudi kodwa hashtag marwa ma kawuono en mbaka oromo e chal mar Kenya kawuono mane tarubin ma wagoyo kendo ka warango gi achiel kachiel e chenro ni mara mbaka oromo. Tudi kodwa e mbui mag Ramogi TV wantiere live, Facebook wantiere live, nyakwar Ramogi Jwang', YouTube bende wantiere live. To kik we chien ni mar SMS line wa ma en 23600, imiwa paro mopogore opogore kaka chenro ni bende biro ni nyakwar Ramogi Jwang'. Sani wachako kod weche manyien nyaka ang' orom kata saa 6, mano nyaka orom kata saa 4 mar okinyi ma kawuono, saa 4 nyaka saa 5 mar onyango wadhi bedo kodi ka achiel kachiel. Ka sani ka warango weche manyien en ni ndalo manochiw mano mar chiwo e lwet sirkal bunde mago moko puodhi e kaunti ma Tana River ne obila. Jotelo e kaunti no ma Tana River owacho ni ok gimor gi kaka kata kwan bunde mano moseduoki nyaka gi sani. Kane giloso e boma mano ma Madogo, jotelo gi ne wacho kanyo ni moko kuom jodong gweng' ok oyie gi wach mane sirkal ogolo mano mar chwalo bunde ne jopiny ma jopiny nigodo e tok chik e lwet obila. Kamae koro kelo pek e apedha mano manyo bunde ma jopiny nitiere godo e ataro mar chik, ka giwacho ni rochruok mar arita e kaunti no bende koro thiro dongruok. Kwa sababu mwisho gavana mtoe uchafu madogo ametaja mambo kama tarehe 22 mwezi wa Disemba tuliambiwa tusalimishe ile silaha yote haramu yenye iko mkononi mwetu. Mpaka saa hii ile bunduki tumepata ni kidogo sana kulingana na ile namba yenye iko Pangal Sub County. Tunasikizana? So tusalimishe hizo, tumebaki na siku 15 peke yake. Tusingoje siku 60 tukukuchie tuchukue bunduki. Afadhali ulete tu pole pole tupokee, tukupatie cheti ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu umependa usalama. Tunasema ya kwamba bunduki sio maisha yetu. Bunduki sio. Tunataka vijana na kina mama na sisi sote tushikane kwa sababu ya mipango ya maendeleo, sio mipango ya bunduki. Sasa wale wako na bunduki, sijui mmesitoa wapi na taarifa hii, sijui mambo ya bunduki. Kuna mahali mnazitoa, rudisheni kule mmetoa. Nasikia mnatoa Somalia. Kweli si kweli? Kapod warango mago matimore counties mopogore opogore, warangane matimore county ma Nairobi kar kae. Iwacho kanyo ni ji 30 mano mapod okwamo, jopuonjre 30 mapod okwamo e kar dak mano ma Mukuru Nairobi. Mano ka jonyuol ywak ni chik mane ogol kod piny owacho mondo mi otergi kata oter jopuonjre e sikundego kata maonge uniform ok ti, kendo jopuonj madongo ok orwako chenro ma kamano. Judith Omondi ni kod mathoth kaka jopuonjrego koro iketo e grube mar duoko chunygi Mukuru mano mayudore e kaunti ma Nairobi. Jumapil e kar dak ma Mukuru wadonjo kendo ka chenro ma pile pile dhi nyime e kar lamo moro, kata kamano man kod pap matin. Jonyuol kod jopuonjre donjo e grube ka mamoko to osebet piny e barasa machalo ma okelogi kanyakla kaka jopuonjre mag grade mar 9 mapok oriwore kod grade mar 10, barasa mar duoko negi geno. E barasa ni jopuonjre oriwore ma osedhi e skunde bang' chik mar William Ruto, ma kata kamano chikno ne ok oreso chopo e skul kaka gin, ne oduokogi pacho kendo nyaka sani pod gin pacho Zakaria Abdi en achiel kuom jopuonjrego. Tulisikia president akisema tuende shule, tukaenda kaambia principal. President alisema, yeye akasema hakuna school fees imelipwa, inabidi nyinyi mrudi nyumbani mtafute pesa na mnunue vitu zinahitajika shuleni. Tulijaribu kumwongelesha kia kutusikiza, ilibidi turudi nyumbani na mpaka sasa yuko nyumbani. Monica Kilonzo janyuol achiel ma nyathine ne oluongi e skul moro e kaunti ma Kisii koni ne ok oyaw kata mana gate bang' kolando ni obiro kaluwore gi lendo mar jatend piny. Alienda wakasema hata geti hatukukubaliwa kuingia vile tulitamka. Walituambia twende tupelekewe shule na principal, na president, hakuna shule yake hapo. So tuliweza tu kurudi, na isipokuwa sasa fare kama hiyo tulikuwa tumechangiwa na DC, alikuwa ametupea. Kufika pale kuja tena ikawa ni ngumu tena kuomba tena ya kurudi, tulichukua wakati mgumu sana. Nitie nyithindo mang'eny manodhi skul lakini giseduogo gin e kijiji ka. Iyudo ni principal sama o admit nyithindo tiyudo ka principal penjogi koro mubiro ni udhi chamo ang'o. Moko koni pok gilimo skunde kaluwore ni ne oluongi e skunde ma idakie to kata gir nindo ema gionge go. Mamangu ni mgonjwa, babangu anafanya tu vibarua hadi sometimes mi naendanga kufanya mjengo ndio hadi ni raise, nipate ya ku raise school fees, but napata si enough ya hiyo school fees yote na uniform plus ya mahitaji ya nyumba kwa sababu mamangu ni mgonjwa. Nilitoa hiyo shule ya Kisii, hakuna fare, siwezi, sijui hadi venye naweza toka hapa nifike huko Kisii, sina shopping, sina uniform, so ndio maana hadi sijaenda. Mama ana kazi, anafanya hizi kazi za kufua huku mtaani, saidie tu nipate school fees, hizo vitu ndogo ndogo, niende shule, nataka kusoma. E barasa ma wayudo Mukuru kawuono mar jopuonjregi, jopuonjre mahawo 30 ne ochopo, mak mana ni jotelo ma koni jopuonjre mahawo 60 pok odonji e skul e kar dak ma Mukuru. Nyithindo ng'eny, nyithindo wan go almost 60 mapok odhi skul. Oonge gi onget, oonge gi mattress, oonge gi nanga, odhi timo ang'o kucho? Kwan odhi nindo, odhi umore gang'o? To odhi rwako ang'o? To nyithindo ma nyiri gi bwan go ka. Nyithindo ma nyiri gi biro yudo ich. Ma mana Mukuru, kaluoro nitie ni kamoro kuonde dak ma ongore e alwora ma Nairobi nyalo bedo kod chal marach ma ohewo ma kata machal kod ma. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamano nyakura Ramogi Jwang' sigano kelo kanyo kod Judith Omondi kendo wach ma pod wamedo luwo. Jatend piny Kenya osegolo report kata wach ni ero japuonjre ka japuonjre otimre nade odhi e sikul, ang'o ma ok timre nyaka sani gi wach mar duoko bunde kanyo mwachako godo chal mar Kenya ka koro sani warwako welo ka warango chal mar Kenya. Antie gi wendo e studio kaachiel koda ka yor Zoom, amigi thuolo mar mondo mi gimiwa paro motelo ne mae. Nitie jok mapod nigi bunde Seth nyaka sani mwaloseni kaachiel koda ka wach mar sikul mapod warango kaachiel kachiel. Ang'o ma dipo ni itimo? Wach ne en incentive makare ma jo Tana River nitie godo mar keto jodak mondo mi otimre nade oduok bunde ma gintiere godo ataro mar chik. Erokamano Cleophas. Aparo ni wach bunde ni ok en gima nyien Kenya ka. Kinde ka kinde waseneno nitiere areas moko man gi bunde. Kidhi particularly area mar Rift Valley, kidhi areas moko me coast, joma osebedo gi bunde. To it's a historical problem, ok en problem mochako sani. Nikech ing'e ni joka gin pastoralists, gin joma kano dhok ka giwuotho kuonde gi te. Koro iyudo ni seche moko iyudo ka joma kabila moro kata joma kuonde moko dwa biro mayogi. To maka be kuonde mag pod gin remote ahinya. So gin government biro ga gi that disarmament program mondo mi okaw bundego kaeto government omigi police reservice kata omigi police. Magi mosebedo ka timre kinde ka kinde. Aparo ni ywak magigolo no, magi ywak ma onego bed ni county commissioner kata security committee bet piny to nono ni en ang'o manyalo bedo ni pod miyo jogi bedo gi bunde. One of the things mang'eyo ni this year notim recruitment mar 10,000 police officers nikech ne wasebedo gi police bende matin ahinya. So aparo ni once those police officers ose pass out, some of the insecurities man area gi police gi kobedo deployed nyalo konyo. Number 2 bende waseneno ka sirikal osebedo very keen on modernization of the police service. Matiende ni ka wa modernize police service tinyalo yudo ni tich nyalo bedo ne kata police tin to tich nyalo bedo negi mayot ahinya. But more importantly aparo ni onego wabed gi dialogue loso kaka jogweng'. Community dialogues mondo ne ane ni en ang'o manyalo kelo kwe mosiko nikech kata kokel polise to kwe mosiko no inyalo mana kel kokalo kuom dialogue ka ji oloso. Kamano bende adani mondo mi wawinj ane pach Job Eric Tambo ka entiere South Africa okinyi ma kawuono. Eric Tambo machiegni ahinya mbaka oromo ka wantiere kar kae. Chal mar wachni dipo ni en mane? Jalony e weche mag dongruok. Dongruok ka timore ka oganda nitiere kod thuolo mano mar bedo kod bunde e ataro mar chik tikwayogi gi sirkal mar mondo mi giduoki. E kinde mwalose ang'e ni nitie sigana moro mwaluwo mbele kae ang' oyud thuolo mar lose arita kwe mano ma oneno ka jonjore ma achiel kuom jok momak ka en obila manigi bunde ma bende idonjone kod ketho mano mar kuo mar ang'enge kata robbery with violence mano kama gintiere kacha. Waneno ka gik mathoth timore. Wanyalo ke, wanyalo kete e oganda wa e yo machal nade? Jok manigi gik machalo kamagi oduok oko. Machiegni Job. Erokamano Oluoch. Wach ni king'iyo piny mar Kenya, areas ma ji negore gi bunde gi, king'iyo gi kuro onge development. Koro mondo mi wa solve go issue gi, government nyaka many kaka giketo development ne jogo. Nikech iyudo ka kuonde go level of education nitiere gi piny. Manyiso ni ineno kaka Kenya mano kuonde moko nitiere mane ok ter ga development. Koro iyudo ka jok mantiere kanyo lifestyle margi en aena koro they don't have hope in other words. Koro imiyo ka gitimo ga gik ma kamagi. Koro mondo mi wakony, solution en ang'o? Government nyaka many alternative mwaket go development areas go. Kwakelo development areas go, vijana mantiere kanyo go ok gibi dhi mondo mi gibukre gi ginegruok kamano kamano wach bunde gi. Mane solution ma wanyalo bedo go nikech the moment ok wakelo development kanyo, the moment ma iyudo ni kata skunde go maybe kata onge kamano kamano gik mang'eny kata barabara manyiso ni practical solution moro manyalo bedo sustainable nyaka wamany kaka wakel development ne areas go. Mane solution mantiere, lakini kok watimo gik ma kamago, kok wa improve education standard mar areas go, kok wakelo negi alternative ways ma ginyalo dak go, ma ginyalo timo, ma giyudo go yuto moro amora. Emomiyo gitimo nikech bunde gi gimanyo ga mar ang'o, mar rito maybe animals ma gin go mondo migi gini, nikech mano is the only alternative. Koro gine dwaro puonj mamalo, dwaro mondo mi all the private sectors and public sectors ma mochiwore gi weche ma kamagi. Nyaka wakony jogi, nyaka ji ti together mondo mi wagol gima kama, nikech gini en gimoro maduokowa chien te, ok ni jogo kende, to en part moro amora, nikech that insecurity en challenge maduong' sana sana monego bed ni ng'ato ang'ata we pull together mondo mi watieke. Erokamano ahinya Job Tambo kuom golo paro bende ewi wachni nikech kae kama wach nitiere to wacho ni warango chal mar piny Kenya. Waranga ne kaunti ma Siaya kama deno watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mano Steve Biko. To ang'e ni kinde ma wamanyo Steve Biko ka wanyalo yudo achiel kachiel mar mondo mi okonwa nitiere obila mano ma kata ka itudo kod kuo mar ang'enge mano manyocha otimore e chiro ma Ajigo e sub county mano ma Bondo e county ma Siaya. Steve Biko gi sani kinyalo mana winjo ka dipo nosechwal e doho odiochieng' ma kawuono chal nade okinyi ma kawuono to report mage mantiere ponono jopiny rito ang'o obila rito ang'o kawuono kama intiere kanyo e county ma Siaya kia ni in Bondo koso intie side mane e county ma Siaya kawuono Biko. Erokamano ahinya Cleophas. Awinji achiel kachiel kowuok e county ma Siaya ka nyaka gi sani pod ago sach e doho ma Bondo kama odiochieng' manyocha mano chieng' Sabato dak sache dakika 40 obila moseyang nyinge kaka Mark Owino nomaki ka e kar tesend obila no ero ma Holo kitude kod kuo mar ang'enge manotimore e wuok tich mar juma mokalo kama kweth mar jonjore ariyo nomonjo duka moro e boma ma Bondo ka kendo kweth achiel nochako dhi momonjo duka machielo e chiro matin ma Ajigo. Mago duto yudore e sub county ma Bondo. Ka obila ni eri owinjo bed ni odiochieng' ma kawuono ichwalo e doho ka odiochieng' manyoro godhiambo nwatwak gi OCPD ma Bondo mano kamanda mar obila e sub county ma Bondo Robert Saboki mano nyisowa ni obila ni eri dhi chwal e doho no ero ma Siaya. Kata kamano OCS ma Bondo okinyi ma kawuono ni owacho ni idhi chwale e doho ma Bondo. Koro nyaka gie sani eri wabedo Siaya kuom moyo seche 2 are okinyi nyaka gimoro saa 3:30 kendo koro sani Bondo kae. Nitiere pogruok e kind jo Onge ler malong'o mitemiwa kaeri ni to kes ni eri dhi winj kanye. Koro nyaka gie sani Cleophas pod wagoyo tach bondo kaeri ka bende waketo jomamoko bende waketo wang'wa e doho ne Siaya mar mondo mi wane ni to kes mar obila ni eri mention mare dhi timore e doho mane mondo mi jopiny mosebedo ka ywak kaluwore kod monj mane otimore no oyud ratichgi Cleophas. Mano ahinya Steve Biko. Nyaka sani kama uchope, lwasi chal nade? Po nono useneno obila, anyuola osechopo kar kacha, niwacho gimoro machalo kaka parade. Po nono useneno ka gintiere kar kanyo e parade moro amora ma pono ni oketi kata ka dipo ni idhi chwale e kaunti ma Siaya kata e boma ma Siaya kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Arita to obedo motegno kabisa gi sama wawuoyeni e doho ma Bondo kaeri ka obila omedo arita kaeri nikech ni seche ni jopiny nyalo monjo doho ni eri ma Bondo kaluwore kod wach mane giwinjo ni achich ni eri osemaki kata obila ni eri osemaki ka gino ero ma bende ne miyogi mirima ahinya en ni ka nyocha gitimo monj ajigo to ne giweyo ka gitong'o nyaka jaduka ma wuon duka miluongo ni Ezra Gumbe e boma e chiro no ero ma Ajigo. Koro obila ni kaeri mondo mi oket arita motegno mondo mi gine ni jopiny ok omuomo kendo donjo e doho ma Bondo kaeri. Erokamano ahinya Steve Biko. Ang' aduog iri mondo mi wayud mathoth bende ka odiochieng' ma kawuono pod dhi nyime nyakwar Mojwang'. Tipo miseneno kar kanyo en tipo moro manya bedo ka chapo wang' oganda kendo pach oganda mathoth ahinya. Seth, kirange kar ka, mae chal mar wach gino mobedo kata ka timre kendo wasebedo kae ka waluwe. Paro mokwongo mabiro e wiyi, usebedo kukedo ratiro mag ojende kokalo KYTI mar mondo une ni adieri ojende oyudo gimoro makare. Ji loso mwandu to ka lal e lwet jonjore. Gima timore ni en wach mok onego bedo ni timre kabisa kendo en wach malit ahinya ni ng'ama omi responsibility mar rito ngima kendo mar mwandu mar dhano ema bedo perpetrator ema ineno ka hinyo dhano kamano. Mano gima ok onego bed ni timre. But Cleophas gini nyaka wang'e in context. Ma gima osebedo ka timore e piny ma Kenya ka. King'iyo kata independent police oversight authorities, king'iyo reports ma wasebedo godo from Kriegler report kibiro, ineno ni ati there has been osebedo kiwacho ni kinde ka kinde police reforms onego bed ni timre. Nikech ng'e niya, seche mikawo police to timne training, idhi yudo ni nitiere achiel kata ariyo moko kama ketho nying polise. Wan gi polise mang'eny ma gin osiepewa kendo wang'e ni gitimo tich maler kendo gitimo tich makare. But amongst them, ok nyal koso ng'at moro achiel kata ariyo mineno ka koro timo gige ang'enge gi, mineno ka koro dhi to mayo ji. Gima timre en ni National Police Service Act oketo okenge ma ka nitiere polis momak ni ati orocho ratich ng'ato kata ka nitiere polis momak gi makosa, nitiere procedure miluwo ma gibedo godo investigated, gibedo godo prosecuted, ka gibedo found guilty to gibedo dismissed. Mano number one. Number two, en aena a behavioral problem ma police onego bed ni loko. En tim, en onego tim, loki. Kido. E gini ineno ka sani Ministry mar Interior kokalo through PS Raymond Omolo osebedo ka insist on police trainings. Ni bende de gitim refresher courses. Bende de ketgi piny mondo opuonjgi kaka gidak gi dhano e okang' ma sani 21st century ni. Nikech ing'e ni kaka idel gi dhano sani opogore. Police reforms kendo ineno ka temo address pay gi, ichulo gi nade, gidak kuonde machal nade. Nikech ki improve welfare gi bende, ineno ni kamano timore to problems aina gi nyalo dok piny. En achiel kuom singo mane jatend piny Kenya ochiwo kane odonjo loso lwasi makare mar obila, olos task force mar obila manotelne kod Maraga. Onono gigi ema oket e tim koso obila moko bedo mana gi timbe majendeke kendgi. Gigi oseket e tim but nitie mana obila moko. Ing'e ni kidhi e group mar ji Cleophas, nyaka iyude ng'at moro achiel kata ariyo man gi timbe man gi timbe magalagala. Erokamano. E gini ineno ma nikech ineno ka ma en ena polis achiel. Kuonde moko iwinjo ka weche aina gi onge. To kaluowa kanyo bende kata Kisumu kidhi Bondo areas go osebedo gi problem no. I know for a fact ni nitiere emergency meeting manoluongi mano include county commissioners. I also know ni ati e Senate committee mabet ne National Security and Foreign Intelligence kotelne gi Senator ma Kisumu Professor Tom Ojienda bende nosechwalo wach ni e committee ma en gima bedo discussed at advanced level. Koro ageno ni in the next month kama to wanyalo neno lokruok moro in security mondo security omed bedo motegno kaluwa kata Kenya mangima. Kamano nyakwar Moja, adhi ane ir Tambo kowinjo achiel kachiel. Ma en obila momaki kendo sani wantiere kod midhiero mar obila ma imako ka itudo kod njore. Omi paro machal nade kaka ja Kenya? Ang'e ni in e pinje maoko tin gi jogi mantiere e Kenya kae. Kata kaka piny Kenya bende ringo, okenge mage monego bed ni ikawo ne obila machalo kama bende lony mari mar dongruok kod chike kaka okil? Mokwongo wachno en wach marach ahinya, lakini wang'i ane uru gini. Wang'e ni gik ma kamagi timore ga, to koro kweso monego bed ni wapenjore ni to gigi timore ga nikech ang'o? Koso polise gi be wachulo gi yo moro maber? To environment mane ma gidake? Nikech nitiere samoro mwanyalo ng'iyo ang'iya the outcome, to ok wang'e ni gini to owuok kanye. Gigi timbe aila gi ang'o timore ga kamano? Nikech iyudo ka magi form of corruption mantiere. Nitie jomoko miyudo ka gidhi to gimako maka ji to gidwaro pesa kamano kamano. Koro gini system mar police ni onego bed ni wang'eyo kaka jopiny ni to jogowa nyithindwa matiyo polise gi be watreat gi nang'o? Living condition mane ma gidake momiyo ng'ato nyalo dhi timo timbe manjore kama? Koro kuonde moko kaka gitimo ga, gi make sure ni police no kapok i blame ng'ato, ng'eni iyudo ka moko samoro kata kuonde ma gininde onge. Ok koro we are not trying to entertain gik motimore go, but wan be koro nyaka wago step chien. Wach ni to ang'o momiyo ji timore kamano? Iyudo ka nitiere kuonde moko ma kidhi ineno kaka polise go odage, manyiso ni gini kapok wa blame jogo, ji nyaka wachul ji pesa maber ma ng'ato nyalo dak go miye tabia mondo obed gi tabia aila no. Mano e timo onego bed ni watimo mokwongo. Then discipline, ma high discipline mondo nyaka wakel. Magi gik mwadhi konyo, lakini ing'e ni ng'ato kigine kanyo kaka ginyalo dak kamano kamano, stress be miyogi. Ineno kata ka king'iyo gi kaka ineno samoro police moro timo kama, police moro timo commit suicide, gik machal kamano. Manyiso ni as a society wan be nyaka wabed practical. Wawach ni ere gima onego bed ni watimo mondo mi wakony jogi, mondo mi at least society wadag gi kwe. Nikech ka police issue mar police no obedo weak, onge gik mwadhi timo, wadhi bedo abeda gi chaos. No chaos onge kuma ji nyalo dongore ka nitie chaos. Erokamano ahinya Eric Tambo, ilere e yo makare. Gi thuolo nyakwar Mojwando ka wiye masano doho kuond mathoth mano moting'o lendo mane jatend piny Kenya owacho ni Azimio ka onge ODM chal ka nono. Jo Azimio be mani kar kacha ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Coalition Party bende koro osegolo duonde ka giwacho ni ooyo Azimio en achiel to pod ongima. Aduoko kuond mago e kind mathoth e weche manyien okinyi ma kawuono ka warango chal mar Kenya e chenro mar Mbaka Oromo kik idhi mabor. An natimo arus gi Sanju. To pari notimo arus gi Rajiv kae donge? To kawacho ni Rajiv gi Sanju en ng'at achiel, ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in ema iketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Sanju, an asewinjo wechegi moromo. Koro an adwaro mondo iwachna adier. In Rajiv koso in Sanju? An Sanju to kendo an e Rajiv. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuolo Kotong'o kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni mara mbaka oromo korango chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore matimore konde mag piny Kenya. Ka wachako sani kendo kwadhi mana nyime gi weche mamoko ma bende loso weche manyien ma kawuono mag goyo tarubin. Odiochieng' ma kawuono en ni ogai mar Azimio Kalonzo Musyoka okoni duond bura mar Azimio ongirore ka onyiero jok makoni Azimio nosepodho. Koloso kinde twak gi jo Kenya modak Maryland e piny Amerka, Kalonzo mantiere e limbe mare kono okwedo tend William Ruto ma okoni thiro demokrasia. Ka bende ojiwo jo Kenya modak e pinje maoko mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. Okoni kaka jatend Azimio oikore mar medo mbi mare kendo mar nyayo demokrasia ka olero ni en kod nyalo mano mar neno ni Kenya obedo kod telo makare. Mahakama Kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake kiumana na naye because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja wa Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Utusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone. The constitution says Kenya is a multi-party democracy. Our people are suffering great poverty, injustice, and if that is not enough, they even being beaten by police for no reason. And when they want to go and worship their God, they are tear gassed. Just imagine wale watoto wadogo hapo. Kamano nyakora Mojwang' kowuok e piny Amerka, waduogo ne piny Kenya ka wantiere e pipeline Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto onyiero okang' mano mar chiro riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano ma igeto mondo mi orakre kode e yiero maduong' mabiro mar 2027 kowacho ni jotelogo leko. Nowuoyo e boma ma Nairobi e romo mar siasa manobedo godo pipeline e boma ni ma Nairobi kama ne omedo siro riwruok mantiere kind duond bura mar UDA kod mano mar ODM kowacho ni mano e yo kende ma piny Kenya biro yudo godo resruok. Lydia Okeyo nigi lerni. Harambee! Jatend piny Kenya William Ruto kawuono olimo kar dak ma Pipeline e boma ma Nairobi kama nodhi mbele gi siasa mage mag dok e apisi e yiero mabiro mag 2027. Ruto okwayo jodak makono mondo mi obi ogone ombulu e yierono. Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuendee pamoja bwana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambee! Harambee! Jatend piny otiyo gi thuolono mar nyiero josiasa maketo sirikal tesre ma owacho ni paro margi mar chiwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar piem kode e yiero mabiro ok bi nyago olemo kata matin. Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange, ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Ruto owacho ni riwruogno mar Azimio onge gi thoche ahinya to ka duond bura mar ODM onge iye kaluwore ni duond bura mar ODM e siro manosiro Azimio, ka bende owacho ni riwruok e kind UDA gi ODM ema biro kelo jo Kenya kanyakla kendo kelo dongruok e thurka. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM ni si ni kuzimia? Azimio bila ODM si ni kuzimia? Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam Nairobi, nione watu wa Tutam. Motelo ne mano, Ruto manowuotho gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod MCAs mag kaunti no ahinya to mago mawuok e duond bura mar UDA oyango ne sirikal mare osechako chenro mar duoko piny nengo mar ngima, ka bende olando ne sirikal mare dhi tiyo kanyakla gi sirikand kaunti ma Nairobi mar bero kaunti no. Tumekubaliana ni we must clean the city of Nairobi. Nairobi haiwezi kuwa the city in the garbage. Tunaelewana? So tumeketi chini, nimemwambia governor nitatoa pesa ya national government kuongezea ya county government ndio tusafishe mji wa Nairobi. We will do anything and everything to change the city of Nairobi. Your Excellency, I want to thank you because you've given us partnership in terms of roads. Na ya mwisho ni ile mambo ya Green Nairobi. We have worked with you, we have figured it out. We have now awarded the tender to our partners who are going to come and work with us. Na wewe umesema utaniongezea 4 billion a year in that process because the city must look like the capital and it must be clean. Jatend piny oyango ni chenro mar loso boma ma Nairobi en achiel kuom chenro ma en go maneno ni ochopo kare singo mar chwalo Kenya obed kaka piny Singapore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. En lek nyakora Ramogi Jwang' mar Kenya bedo Singapore. Setho kuma chako kodi kar kae. Gin weche mag tutam Nairobi, jatend piny Kenya wache, Azimio pod pek. Mano e gima Kalonzo Musyoka wacho. Gimimulna kar kae, biro mar Uhuru Kenyatta e duogo e weche gi duto mag Azimio, ka oyiero Kalonzo kaka ogai mar Azimio manyien, Karoli Omondi kaka jagoro maduong' mar Azimio, kind jotelo mamoko ma e lokruok mar Azimio cha pod ntiere godo. Nyiero ma kamae, gi duogo mare. Dipo ni en mida en koro ka jatugo manyien, ng'ato luonge kacha ni en koro en midfielder. E kar ka koro kirango tugo ma koro ochomo mbele ka mar yiero mar higa manyien. Ing'e ni Uhuru Kenyatta kane en president 2022 ka wadhi e yiero under Azimio coalition, Uhuru Kenyatta ne nigi state machinery duto te, all the instruments make power mar ensuring ni moluor Raila Amolo Odinga nobedo president. Ka kinde cha ema delivering presidency notamo Uhuru Kenyatta ka en president. Koro sani ma en former head of state, ma en aena raia, iparo ni onyalo deliver presidency ni ne Kalonzo Musyoka? En ang'o madwarore? Onge gima Uhuru Kenyatta timo manyien mane pok otimo. En ang'o madwarore mondo presidency obed delivered? Ineno gima President William Ruto timo, mae e tich matimore. Gerne japiny affordable housing, duoknwa bech mbolea piny, timnwa yore ma wanyalo neno, gernwa stadiums ma jotugo nyalo dhiye, miwa allocation mar education sani, education funding wise 28%, the largest chakre Kenya yud independence. Miwa gik manyalo chalo kamano, many ne vijende tich, many ne vijende pesa ma ginyalo timo godo ohala. Kalonzo Musyoka ma sani dwaro president osebedo e government for more than 30 years. Owacho ni Azimio ngirore, en paro ma isiro. Azimio en ODM, ODM en Azimio. Ka niseng'iyo Azimio gi ODM ok ti kanyakla. ODM had already existed. Nosewuok moweyo Azimio. So Azimio cha jok mineno koting're ka, maka joma ok dwar wuok oko mondo omany kura. Gin agina mzigo ma pile pile pile. Kalonzo babu oting'o higni adi? To tame. Koro ka gidwaro manyo kura, gibed abeda gi Azimio no, odong' adong'a nying. But ODM, chama mar ODM, Central Management Committee ne nosebet piny, nosegolo circular gi ma giwacho ni gin gisemiyo party leader gi teko te mondo odhi o negotiate. Coalition mano mantiere e pacho kae. Kamachielo iduogo irango ka giwacho niya, wantiere broad based ka and we are here, ok wawuog samoro amora. Ok giwuog ei broad based ma gintie kacha kod UDA. Keto ODM chalo jok maloso gi dhok adek, nikech nitie dhok achiel mapok giyawo ni koro 2027 to gidhi kanye. Magi weche mantie e gazet odiochieng' ma kawuono. Ok ni ODM wuoyo gi dhok mopogore. Ng'e niya, mondo mi ODM odonj e broad based arrangement, moluor Raila Amolo Odinga nodhi obet piny gi President William Ruto. Mane en ODM gi UDA. Mane gibiro gi 10 point agenda, mane gibedo gi NADCO, ne gibedo gi working arrangement. Gimomiyo ne gidonjo e working arrangement cha, nochopo kuma Kenya nochopo kuma tek. Ma Raila nobet piny to wacho ni kuma wachopo kaka Kenya, the country is greater than any individual. Nyaka wabed piny mondo mi walos. Ok maanisha ni ati Azimio coalition mane ODM odhiye gi other parties e 2022 election cha oserumo. King'iyo the Political Parties Act, tang'o kaka inyalo donjo e coalition, tang'o kaka coalition nyalo rumo. En aena niya, reality, adier manitie, en ni kata ka ODM pod nie Azimio coalition cha, en aena kanyo gi nying, but chunye, chuny chama to onge that Azimio coalition. Aya, iwacho ni ka chunye onge to chal kama en kure. Tambo machiegni kar ka winja ni pachi. Azimio pod pek, Kalonzo wache kamano, to Uhuru Kenyatta duogo e pichani. Kete kama chal nade? Achiel kachiel yamiyo ane pachi in bende kama irange kar kanyo ni to ODM koonge Azimio. Azimio tho kaka jatend piny Kenya William Ruto wache koso ochal nade? Eric Tambo machiegni. Kamano. Gini an kang'iye ang'iyo buk maler. Buk maler tire Joshua. Joshua chakre 1 nyaka 2 kanyo. Mano onyiso Moses ni onyiso Joshua ni jatendi Moses osetho. Problem ma wan go kanyo ni Raila nobedo ga kamiyowa gimoro amora. Sani Raila owewa. Koro ji temo apply strategy mane Raila otiyogo chon. The solution ma wan go mostly kaka onagi. Onego need to wake up wawach ni kuma wantiere ni wadwa chimo kanye to ere alternative moro manyalo konyowa maber. To mano mineno king'iyo gini matut to waneno ni no Ruto based on the fact ni osetebedo ga kokonyo sani. Koro nikech gini kwawacho ni oh, wadhi koni wadhi koni iyudo ka dhi kelo momiyo jowa dhi lal. To sometimes iyudo kaka ne Raila nochung' ne joluo motegno to duogo wewa. Koro iyudo ka jomoko temo apply to kendo idhi kendo buk maler wacho ni Joshua kane Moses osetho onyiso joge jo Israel ni no ng'ato ka ng'ato nyaka lan mondo mi okony kisima mare. Problem wan go ni Raila nobedo ka ting'o ji kamano kamano. Koro kane osewewa confusion nitiere nikech ok obed ni blind ni wasupport Ruto blindly but nyaka obed factual mwang'e ni to wasupport jatelo matiyo ni nikech ang'o. Ok ni wacho wacha ni wadwa dhi kan wadhi kan kata ni Raila nowacho gima nitiere ka wan gi different camps. Every camps wacho kaka ginene. Jomoko wacho ni no Raila nowacho ni kik wadhi kanyo. Raila nowacho ni wabedi e broad base nyaka 2027 jomoko wacho kama to Raila nosewewa. Koro muma ne monego bed ni wabed watiyogo kaka reference point. To wach ni macha ne jatendwa nosekonyowa. Sani nyaka wan be wati gi pachwa momiwa wang'i gini matut. Wach ni to ere kuma onego bed ni waluwo mondo confusion moro ni alafu jotendwa manoyier nyaka wabed jok moko ma maneno mbele kabisa manyiso ni ng'ato ok nyal dhi e podium to wacho ni no me for example yiera uru nikech wan gi Raila kama kama ineno gigo aila go gik monego wawe kabisa wayier ji sani based on merit ng'at ma deliver for example ka in member of parliament amiyi example mondo mi idhi chung' mondo wach ni an adwaro jopiny mondo oyiera kiwach ni no an NGCDF atiyo go kama ok ni o an wan gosip Raila ni an gi Raila kama kama gigo bi king'iyo ang'iya kata gik ma wawacho magi gik monego bed ni wagolo oko kabisa wabed piny onage jok ma ruoth omiyo wich maler wanyalo bedo mwapar mondo mi kik wabed gi confusion nikech ji biro nyierowa mbele an mano e gima anyalo wacho. Erokamano, erokamano ahinya Tambo. Nitie gino ma Seth dabedo kaka pok arango sigede mamoko. Gima Tambo wacho, aparo ni Tambo nyaka ng'e ni sani ODM a broad based government. But king'iyo sani, Central Committee mar chama nosebet piny ma nong'iso party leader ni koro dhi mondo i negotiate gi UDA mondo udonje into a pre-election arrangement. Koro matiende ni kuma Raila Amolo Odinga nowewa cha, wasego okang' moro achiel wasudo mbele, ok wan kuma nowewa e chande. Ji osechorre mbele. Koro mano be gima jowa nyaka ng'e. Raila nowewa e broad based government, but chama mar ODM osedhi one step ahead mowacho ni kuma Raila nowewa ni, koro we wadonje pre-election agreement gi chama mar UDA. Emineno ka sani ilose mondo gine ane ni koro 2027 wanyalo dhi kaka one formidable force. Aya, kamano ang'e ni Tambo nigi wach monyalo medo. Ang' omiye thuolo bang'e ka watieko twak okinyi ma kawuono kaka pod warango weche manyien matimore e konde mopogore opogore kapok waloro chal mar Kenya ma warango e kindeni. Kapod wadhi nyime kod weche manyien, moko kuom jodolo mowuok e kaunti ma Kiambu e bwo mabul mano mar Mountain Movers okwedo paro mano mar thicho oko gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka gikone parono dhi rocho chenro mag dongruok e kaunti no. E twak margi kod jofwambo kotelnegi kod jadolo Albert Ndishu, gikoni osechop weche osechoponegi kata osechoponegi kare ni tich ariyo twak mar thicho gavana Wamatangi inyalo ter e od bura mar kaunti no. Ka koro gikwayo jood bura ma kaunti mondo omi kik ti godo e yor siasa mar ketho telo ma sani tiyo e kaunti ma Kiambu. Wafanye kazi na ushirikiano. Ndiye mwamba ni salama. We have been made aware of plans and discussions aimed to impeach our governor, Dr. Kimani Wamatangi. As clergy and representative of the people at the grassroots, we strongly caution against any attempt to destabilize our county through political schemes and side shows. We specifically call upon members of the county assembly, that is MCAs, to resist being used in any plans to impeach the governor. Kuna kesi ambayo inaendelea pale ambayo inahusiana na EACC na pia gavana wetu, na hiyo kesi haijaamuliwa. So ni makosa sana watu waanze kutumia anga ya MCA wa kaunti yetu kukaka na kwamba wanataka kuleta kitu kinaitwa impeachment ambayo bado haina basis. Tusikubali pesa ifanye kazi ilete mtawanyiko, na hiyo kama kanisa tumekataa. Tunaongea kama sauti ya kanisa ya kwamba hayo mambo yote ile mwaka moja imesalia na nusu watufanyie kazi. Ang'e mano jotelo bende mano godo e studio ka ng'e thuolo mar miyo paro mopogore opogore ka wadhi nyime kacha ni jatend migawo mar thieth Aden Duale ochiwo singo mar ne jodak moko e counties 15 ma oro koro kwako ni piny owacho temo mar resogi e midhiero mano mar kech magikale. Duale ne twak e twak mare oyango ni od bura kata bura mano mar jotend migepe giwinjore mar mondo mi piny owacho ogol omenda maromo bilion 7 mar nyiewo chiemo ma ichwalo ne jodak e counties go duto. Mae biro e kinde ma kata kamano bende okwayo sirkende mag counties mondo mi onywak sirkal mamalo lwedo mondo mi okony jo Kenya ma kech kod oro oserocho ngimagi. Haulipi, so hakuna interest hapo ndani. Wale walijisajili. The president has approved, cabinet has approved, and the deputy president has said it, over 7 billion shillings to make sure all the Kenyans who have been affected by the drought in about 14, 15 counties, which are very severe, that enough food, water trucking, hay for our animals are provided. And I have seen my colleague, the minister in charge, and the PSS in charge, going round the country to make sure that government, national government intervention, we will upscale it, we will raise it with the government, but we also want to ask our county governments, development partners, philanthropists, private companies, all of us to join hands to make sure that no Kenyan is lost because of the current drought. So our county government has a very big role to play. The national government has done and is doing all that it can. And now I want to urge the private sector, the business community more so, during this month of Ramadan, we must come to the assistance of our people. Kamano nyakoro mojwang' kowuok mago ma otenore kod weche mag oro nitiere mach mokelo midhiero ka moko kuom jo ohala e chiro maduong' ma Kakamega ywago lal maduong' tok mach mapek wang'o kendo ketho mwandu ma nengogi pok oyangi e chirono. Majno iwacho ni ne omuoch tok masin mane itiyo godo ma e ng'ado yien mano gi power saw ne omako mach kendo jo ohala go seyo migawo ma ochung' ne simo mach e kaunti ma Kakamega kuom rem chopo e masirano. Vitu vinaendelea kuungua na kuna county government ni town katikati ya town. So nina malalamishi ya kwamba hii vitu vinafanyika na tuko town. Ingekuwa ni South ingekuwaje? Moto imewaka, vitu yote inachomeka, hasara zinaenda na watu wamechukua maloni. So tunalalamika sisi kama wakaaji wa Kakamega. Haswa mimi ni mkaaji wa Kakamega hapa town. Nalalamika ya kwamba hawa wafanyikazi wamepokea simu hata tu kuja tu kujua nini nafanyika hawajakuja mpaka wa saa hii. Gari imeungulia ndani, mashini ya power saw na mali mingi sana wananchi imeungulia ndani. Tumepiga simu, simu haingii, moto inachomeka, vijana wamejaribu kuzima moto, imeshindikana. Ningelipenda ile committee ambayo inasimamia, ambayo ministry ya Urban Area and Planning is someone, wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi waitwe wakuje waeleze ni kwa nini magari za kudili na mambo ya kuzima moto ziko kwa garage kwa huu muda wote na hakuna hata moja inatembea. Weche thoth ahinya kuom mojwang' mago motimore kor gwenge ma bende waluwo ni okinyi ma kawuono ka dakika osekalo 52 tok saa 4 mar okinyi. Pod warango ka twak ma warango achiel kachiel oro en gino mantiere kendo timore Seth. Ang'e ni sani kama warange kar ka nitie chenro mopogore opogore mosebedo kata kitimo. E migawo ma itelo ni osebedo kata ukeyo weche mag ID e kor gwenge mopogore opogore e bwo migawo maru. Kendo bende kirango nitie weche mag chiemb kony ma bende koro donjo kar kae. Bende wadhi neno ka po nono counties kata riwruoge mamoko donje nikech sani koro wacho tudruok e kind counties kod sirkal mamalo e neno ni oro ok oketho kata ok ochamo piny ahinya. Cleophas, king'iyo Public Finance Management Act, PFMA, aparo ni en section 110, wacho ni county ka county nyaka set aside 2% mar budget ne for disaster management. Mano komede wi gima national government chiwo. To ng'e ni oro mosebedo Kenya ka en nikech Kenya we rely heavily on rain-fed agriculture. To wasebedo gi mazungumzo mang'eny mondo wadhi ane irrigation agriculture mondo koro koth obed as an alternative, koth kik bed ni ati ema warito pile pile. So aparo ni that is one of the conversations monego bed ni wang'iyo ka wang'iyo long term solution manyalo konyo. But chutho chutho onego bed ni county government, nikech ang'e ni county governments kochopo ga kinde oro kama tiyudo ka 2% cha ok giket tenge. Koro iyudo ka national government ema bedo gi pek mang'eny mar ensuring ni that disasters ma wan godo go obedo addressed. But county government monego bed ni konyo. Ang'e ni migawo kaka Red Cross bende kinde ma gik ma kamagi otimrega jadonjoga mondo mi okonywa. But the long term solution en ni wamany kaka Kenya kaka wanyalo wuok from that rain fed agriculture mondo wadhi irrigation. Mano ema nyalo terowa e Singapore. Wach mar Nikech timbe matimore gi magi ok dwane ka timore Singapore. Mach muoch e chiro onge gari ma be same. Sani ero chiemb kony osechak kwa kendo counties 15 miwacho gi moko nitiere Kaluo. To wang'e county ma Kisumu alwora ma Nyakach nitie kod midhiero no, county ma Migori Nyatike nitie gi midhiero no. Ilose e yo machal nade? Kineno kaka Mano county kaka mar bedo wach Migori kiwacho Nyatike, wan gi Lower Kuja irrigation scheme mosebedo kiloso kendo itiego. Sani Lower Kuja no tiyo kendo osechako produce chiemo. King'iyo area mar Nyakach kata kibiro kaka area mar Nyando, pi mosebedo ka chandowa sani. Iyudo ka pigno odok piny nikech king'iyo Kabonyo ka Nyagwal fisheries cha kaka nogere, ogeng' pi maa e nam kabiro. To oro ma Nyakach. Kineno, Ben mano- ben mano loso oro ma floods. Nyakach, gima dhi address oro ma Nyakach en dam midwa los mar ginene. ginene iluongo nade Lwete gi ma koro Soin. Soru Koin Dam en emodhi konyowa mondo mi wa address oro mabiro ga Nyakach. Ineno nikech magi e gik ma ka waketo kengegi tinyalo yudo ni kar mondo warit koth pile ka pile to koro wa depend on pi mabiro. Agriculture en one of the backbone mar piny mar Kenya ka. Tiseneno ka kuonde moko kaka kidhi Mwea, kidhi Galana, ineno ka irrigation no tiyo. Koro en ena ni mondo sirikal oket okenge e gwenge moko mondo mi wambe irrigation no otinwa e yo makare. Erokamano ahinya ne pacha Eric Tambo mogik kanyo ka koro kang' watieko kodi achiel kachiel sani. Ka ang' imiyowa gi wach mogik, iwinjo kata gin siasa magore Kiambu, nitiere oro mokwako piny Kenya e counties 15, ok gin counties matin mago mabende dwaro kony. Counties oti machal nade kod sirkal mamalo e neno ni kech ok onego oganda mathoth ahinya. Magi gik moko mane osekor kod jo kor chal mar kor lwasi. Koth to sani, ang' akonu ka e comments mabiro mbele ka ni koth ogo kaluo matek ahinya odhiambo ma piny oru godo kata otieno ma piny oru godo kawuono. Tambo antiere iri, imiya gi wach mari mogik. Erokamano. Katieko gi wach ma maybe Seth be otemo wacho kanyo matin. Mokwongo with regard to drought ma samoro timore kamano, wan gi fresh water lake, Lake Victoria. Onego wati gi technology moko mondo wan kaka jo Nyanza wan gi pi kacha machiegni manyiso ni kwatiyo gi technology pino wanyalo tiyogo manyalo konyowa. Wan gi aore mopogore opogore manyiso ni gigi en aena manyiso ni pok watimogi. Wan gi jotelo ma mwayiero kanyo. Jogi onego konywa mondo gi understand, we apply best practices mwakaw kuonde mopogore opogore mondo mi okony. That's the mano gini nyalo bedo sustainable maber. To katieko, an anya wacho nonagi ni Raila osewewa. Raila ne jatendwa. Gima onego bed ni watimo sani, kik wawuothuru kwadhi kwadwa dhi wadhi timo gimoro to wabedo e line achiel. Nyaka ma en kuma wapogore wapogore. Mano eka wadhi succeed. Waweuru gimoro ni right now wan e 2026. Kwadwa dhi yiero ji. Wach mar Raila, waweuru Raila oywe, ruoth nosekawe, oywe gi kwe. Wabeduru society mayiero ji based on merit. Wabeduru siasa moko man wagoyo machon ka, wawerugo, wamanyuru ni to in the next 15 years wadhi bedo kanye kaka oganda. To gimoro ka ng'ato ochung' nikech maybe wadwaro achiel ariyo, gik mwawacho, jotendwa gik ma giwacho, gin gik moko ma king'iyo tiwacho ni to jogi nwayiero kama nang'o. Koro kaka onagi, nyaka wabeduru good governance. Ine issue mane wacho ni mane wawacho mar koth samoro onge kamano kamano. Manyiso ni gigi wan jotendwa mwayiero wanyalo tiyo gi rieko mamalo mwakony gik ma kamagi. Kech ok onego bed ni chamowa. Emomiyo nawacho ni kanyo ni wan waweuru Raila oywe gi kwe. Wamanyuru jotelo madongo. Wan gi jowuoth luo kuondego mang'eny mariek moko mwabedo gi good governance. Eka jogi biro konyowa. To kwadhi adhiya kama ng'at mawacho kama kama en gimoro mok dhi konyowa. Koro kaka onagi, wabeduru gi kwe, wayieruru jotelo maber. Kwaseyiero jotelo maber go, wa support gi uru. Mano eka wadhi succeed. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Job Eric Tambo kaachiel koda ka Seth Okumu kuom bedo kodwa okinyi ma kono ka orango chal mar piny Kenya. Telo mokwongo magin mana weche manyien mabiro. Tiwinjo kata ndege odagi wuok kuom seche maloyo seche 2 e paw ndege ma Kisumu e kind mamoko nikech ne wapenji kata kawuono ka nwachako ni to kor gweng' mari ochiew nade okinyi ma kawuono ka. Ote gi obiro mathoth. Ng'ato wacho ka ni koth ogoyo gwenge ma Dunga Kisumu moweyo ka omuko gik mathoth ahinya alwora ma Dunga Nyalenda. Nitie wach machielo mane otimore yo Kanyakwar Kisumu Central kama ne ojana mamoro bende ne owito ngimagi, yawuoyi 2 mawuok 4 mawuok e ot achiel ma bende ne owito ngimagi odhiambo no manyoro ma bende wabedo kae ka waluo ni nyakwara Muge Jwang'. Ka wapenji kata ni gweng' ma intiere ochiew nade, mano penjo mane mbui marwa mar Facebook kacha iyude ti ikonwa mana paro ma intiere godo kaachiel koda ka gigo. Cleophas achiew makare ahinya mano ka ntiere Katito, erokamano ahinya mano Adiego Sajob, erokamano ahinya kuom jogo ma bende miyowa paro mopogore opogore ma bende konowa kaka gweng' margi ochiewo. Aya, nitie ote mar Ochieng' Peter Omino kaka tieko Cleophas gwengewa magem koni masogowa koni waru maber waduoko ne Nyasaye erokamano. Kama koro chope ni polis marito japiny ema koro timo monj ainano mano tek. Owacho ni polisno ok en achich. Owacho ni makiny kiwinjo neno onge neno onge moromo kendo koro gisetimo mang'eny ahinya. Aya, ndiko gi momakore ahinya. Erokamano ahinya wayud thuolo mar somo mathoth. Kantiere sa 5 oromo nyakura moge jwang' wadak kawo yueyo masani kaduogo koro kod Professor Romanus Odhiambo, Vice Chancellor mar mbalariany mano ma Meru. University of Science and Technology MUST. Achiel kachiel ka wapenje ni ere kaka inyalo ber somo kaluo. Wakaw yo masani, kik dhi mabor. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajong' twak mar rameny piny. Chik bai. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendwa obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar Ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Nyakoro moge jwang' machiegni wantiere e chal mar Kenya warango weche mag somo e kidienyni ma saa 5 nyaka saa 6 ka wantiere kanyo kod Vice Chancellor e mbalarianyno mano mar Meru University of Science and Technology ka warango ka niere kaka inyalo ber somo kaluo. Ka wano kanyo koro mojwang' e thuolo mokwongo e chenro ni mar mbaka oromo ka wantiere kae kod Professor Romanus Odhiambo wamiye thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono kae ka wachako twak ayanga. Professor oyawre kendo machiegni e chenro mar mbaka oromo. Cleophas, nyinga en Professor Romanus Odhiambo Otieno, an Vice Chancellor ma Meru University of Science and Technology. Kendo amor jokanyanam mondo abed kaka kawuono mondo watwak e weche mag somo e Luoland kendo e Kenya to especially e universities. Yes. Kamano, nyaka sani nyalo kete ni to chal nade ka watemo rango gi kar ka nikech en somo machako piny kaka idho nyaka malo to oganda mathoth duogo wacho ga ni ero koka ayudo thuolo mar chopo e mbalariany to ero an mara orumo gi kanyo koka ayudo thuolo mar dhi nyime to mara gi somo gik mana kama entieno nyaka sani. Sani dikete e atamalo adi kirango kit kaka somo ikawo e gwenge ma Kaluo? Erokamano. E ndalo mane wachako dhi e sikul 60s and 70s, joluo land ema ne ji some properly. Kata kodhi nyaka e university, kodhi e colleges, kodhi e gimoro amora. To bang'e tie sama sani ting'e ni sirikal tiyo keto somo chiegni didek. Nitie ma inyalo nyathi nyalo somo maber e secondary school mabiro e university, to kendo nyathi nyalo somo bende pod okalo to ok okalo ahinya madhi e training miluongo ni TVETs and many many others. Koro sani gim ka ng'iyo somo mantiere e Luo land ema pod ji wacho ni nyithindo ofail. E kuonde mantie kaka Kikuyu land to gi Meru tiyudo nyithindo kata nyathi oyudo D minus kata E to pod iyudo kaka janyuol struggle mondo otere odhi osom. Osom e TVETs, osom e village vocational colleges, osom e KMTC, osom TTC, all this kind of thing. Koro nadwa kwayo jowa okinyi masani makoro kachako ni. Onge gimoro, somo masani onge gimoro ni nyathi ofail, to bende at the same time nyithindwa be nyaka som matek bende bi e university. Kibiro somo matek iyudo A, iyudo C plus and above ibiro e university. To kiyudo less than C plus, bende pod inyalo dhi e TVETs, pod inyalo dhi e vocational colleges and sirikal oyawo gigi te. Again, Cleophas gima aseyudo en e Luoland ka kende ma pod ji wacho ni ji onge pesa. Sirikal sani oseketo pesa kata ka nyathi odhi e TVETs to i apply to ibiro yudo pesa ma nyathi dhi somogo. To kata ka nyathi oyudo A kata A minus kata B plus kata B minus kata B kata C plus to apply on time e pesa mag sirikal to gibiro yudo. E Luoland ka ema pod ayudo ka an gi chandruok samoro ni nyithindwa okalo to nyathi ok nyal apply ne scholarship to gi loan ma sirikal oketogi. And again Cleophas, nyathi again kokalo dhi e university bende nitie pesa mimiye mane waluongo chon kane wadhi e university ni boom, pesa madhi e mfuko. Mano bende i apply. Koro jothurwa yieuru ni un bende u apply ni pesni gi. Kok i apply to ok iyudi. In fact en gima very annoying, gima wang'o ich ni iyudo ni e Luoland ema ji pod paro ni pesa onge koro nyathi ok nyal dhi e university. To kuonde moko gi te to nyithindo te dhi e school. Koro dak kwa jowa ni wambe watim kaka jok moko timo mondo wabi e school. Nyithindwa kokalo kata kionge pesa bi. In fact ka in orphan, ng'ama onge janyuolne ka biro e university, sirikal chulo siling 90%. Kane nyathi owinjore ochul siling 100,000, ibiro yudo ni sirikal chulo ni almost 90%, ichulo mana 10,000 kende. Owinjore watim kamano. Mama en gimoro mosebedo ka timre koso ma biro kaluwore kod new funding model ma sani bende koso ma omedo keto weche mag somo bedo matek ahinya. And kawuono I'm very happy kech I'm been involved in the new funding model from the word go. The mathematics behind it an ema cheyanga. Ang'e ni mano ji ok ong'eyo. And emomiyo awacho ni in the, as far as the new funding model is concerned, dakwayo jodalawa ni wa apply uru. Gima timore momiyo nyithindwa ok yud gigi en ni seche mogik ni wa apply to wabedo mayom yom, wabedo lazy. Ng'ato dhi e cyber cafe, cyber cyber to miyo jogo ni ofilnegi gigo and then giketo wrong information. Ka iyudo ni nyithindwa ok nyal yudo support, sirikal oketo pesa, it doesn't matter who you are, kumoro amora miaye. Ki apply rightly and iketo your right information, ibiro yudo support. And this is there for all the new fund, in the new funding model, kuom TVET to kendo kuom universities. Ma en ywak mosebedo ka biro profesa e kinde malach ahinya kuom oganda ma bende wang'e ni kochopo dwe mar 8, dwe mar 9, nyithindwa ma kaluo wuok kendo donjo e mbalariany mopogore opogore. Funding model mantiere kar kama bende osebedo e kuku mare e iye kae. En mor mane momiyi kaka profesa kendo kaka wuod Luo mosebedo e iye kar kacha kata e kinde ni ma oganda mamoko bende nigi ywak margi ni gini to ok konygi, gini to ok yudgi, en onge mar ng'eyo to ng'ama onego bed ni biro mondo mi opuonjgi kapok gitimo kata application wa kamano. Gini kaka Ramogi TV watemo mar timo puonj ma kama kokalo e chenro mopogore opogore. Cleophas, kaka nyisi ni an e professor mar mathematics mosebedo ka o develop gini kendo an ema chair bura everything. The new funding model ber kendo ber ne jood jogwa. Gima rach ni jowa ok put the right information. Koro owinjore ka in ng'ama onge pesa kata iket the right information. Like jaluo wa joluo samoro wayudo ni wan gi mine mang'eny. An gi mine kata ariyo hata an gachiel. Dr. Pamela Odhiambo Chieng. To samoro inyalo bedo gi mine ariyo, samoro inyalo bedo gi mine adek, mine ang'wen, to ginyuolo nyithindo te. Kiketo all this information in the applications, ibiro yudo ni iyudo nyathini biro bedo placed the right way. Nyathi ok bi duogo dala nikech koro pesa ok ochul. To kiweyo ni nyathi o apply to dhi mana e cyber, jo cyber ema fill negi gigo to keto wrong information. Mano ibiro yudo ni jogo wa samoro itere band 4 ma pesa kidwaro ni ichul 100,000 tibiro dwaro ni ichul kata siling 80,000. And yet ka diketo the right information tiyudo. Koro an pod a appeal ne jodalawa joka Nyanam ni wayie mondo waket the right information. Ka in gi nyithindo 11 kaka an gi 11 gi, to an professor aketogi aketa te kendo anyisogi ka gima adiwa manie secondary school, adiwa manie colleges, adiwa manie universities. The new funding model biro find a proper place miketowa rightfully. To kwa wacho miriambo, ibiro yudo ka new funding model oketi e wrong place. And my shida mwasebedogo especially the whole of Luo Nyanza. Yeah. Ka gigi duto pod ok chopi e yo makare. Yes. Nyakura Ramogi Jwang' iwacho ni e kinde ni nitie gik mathoth ahinya matimre kar kae. To sani nitiere jafwambo wadwa Caroline mantiere e county ma Kisumu. Adani mondo mi wayud thuolo mar mondo mi wawinj ane thuolo mar dakika 3 kamae paro ma jodak e county ma Kisumu ni kata to giwache e yo machal nade. Kamae kaka noloso kod jofwambo bende e kindeno mokalo motelo ne chenro ni. Erokamano ahinya Cleophas kowuok e studio. An e boma ma Kisumo kama kawe pach jopiny kotenore gi twak ma kawuono. Kamae kaka diloso. An iluonga ni Winnie Achieng' Adera. An jadak ma Kisumo ka. Korka somo gi education gima anyalo wacho en ni tinde education ok en gimoro maber kaka chon. Gimomiyo CBC ni en gima tek ma jonyuol ok nyal elewa. Omiyowa challenges mang'eny. Giminyalo tim onego gipuonj ji nyaka jonyuol weche mag CBC ni mondo eka ji obed ong'e gima nyalo timo kod nyithindogi nikech ok en gima yot. King'iyo to jopuonje be ywak ni buge pok giyudo moromo, classroom, jonyuol be idwa ni odhi giter nyithindo gi lockers, pesa be gionge go. Koro pok gibedo stable ahinya. Koro somo ok ber, pok oshik ahinya. Jatend piny to ni nyithindo dhi skul te. To king'iyo matut, ng'eny nyithindo okwamo e dhoot. Koro gima anyalo wacho mondo giber somo en ni gitim follow up ne nyithindo. Jonyuol mok nyal to gimak lwetegi, gimak badegi. Nitiere skunde moko ma ji nigi resources mang'eny. Koro iyudo ka skundego kalo, to nitiere skunde moko ma nitiere gionge gi resources kaka books gi ang'owago. Koro iyudo ni Moko nigi advantage moloyo nyithindo moko. Koro iyudo ni jok moko somo maber to moko ok som maber. Koro iyudo ni ng'ama nie skul maber cha yudo grade mamalo moloyo ng'ama nie skunde moko ma onge resources mang'eny ma nya konyo nyithindo gi. Ji nigi gin gi nia mar somo no, lakini koro iyudo ka janyuol onge pesa mar tero kata nyathi skul. Koro sirikal bonego okony jok mok nyal. Gimiyogi pesa, inya migi pesa mondo koro ji te obede e level achiel. Adier adier, kiwacho adieri, skul ok dhi maber. Sirikal wacho ni nitie pesa mioro ne jopuonjre skul mondo okaw kony ting' mar nyithindo ka gin e skul. To ok yot nikech pesa go pod ok ochopo e skunde madwarre man piny ka e gwenge kocha. Jonyuol ywak ni nyithindo itero e skul, lakini kaka nyithindo nyalo bedo e skul onge nikech chiemo ma ginya chamo ok diter nyathi e skul to ok ochiem. Koro nyaka sirikal ng'i ni pesa midwaro mag skul ka ochopo kare kuonde midwarogie. Ging'i buge ma nyithindo dhi somo go nikech iwacho ni gimoro amora olok e CBC. Nyithindo dwa ni oti gi base nini manyien, competence based mobiro manyien ni to pok giketo ikruok makare. Koro mondo gimany kaka ikruok inyalo keti buge obedi, jopuonjre bende mondo mi tiegruok. Nikech jopuonjre jopuonje mane tiyo gi somo machon ok yot mondo mi gipas somo manyien ka gitiyo gi puonjruok machon cha. Koro kuongo puonjgi bende manyien midwaro masani. Mago e pach jopiny kotenore gi twak ma kawuono. Kokamano to kuomi e studio. An Caroline Atieno. Caroline Atieno, erokamano ahinya kendo wayudo kata paro mawuok e kaunti ma Kisumu. Akel Professor Romanus Odhiambo iwinje kata achiel kachiel. Mokwongo ka giwacho weche mag CBC, ang'e ni in e Kenya isewinjo kiyoge achiel kachiel. Nitiere wach ma jatend piny Kenya be nowacho ni oter nyithindo uru e skul. Jopuonje oket gigi e tim. Keto nyithindo moko e pacho. Ka ne watimo sigana moro kama otimore Mukuru, Nairobi. Nitie machielo be niwacho ni skul maber kod resources. Skunde mabecho gi gin mage. E university ma intiere Meru, iyudo gi e yo machal nade? Po nono iyudo nyithindo mowuok e skunde man gi resources, iyudo gi kaluo. Pogruok mag resources gi gichal nade? Nitie weche mag incentives. Weche gi thoth ahinya ni pod ang' warango ka wasudo. Keto nyathi e skul ichulo fee mar 1000 term ka term. Tiende nang'o? Waneno mano kotim kacha e kaunti ma Siaya kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi e lendo mare mowacho ni are term mabiro ka japuonjre ka japuonjre dhi bedo ka chulo mana siling 1000 adi? 1000, 3000 moko itere weche mano dhi bedo kosechulo ewi japuonj japuonjre ka japuonjre e sikul kacha. Ma ketowa kama chal nade? Mokwongo kiwinjo pach odak e kaunti ma Kisumu, omiyi paro mane mokwongo? Erokamano Cleophas. We awuoyo e weche mag CBE, Competency Based Education. Adwa chako gima timore e piny ngima. Ing'e ni an professor and kendo a e Luoland, koro ber mondo ami jowa wach mantie. E piny ngima, sani over 75, almost 80% of pinje ni timo CBE, competency based education. Koro 80% are almost in the competency based education. And Kenya is also an achiel kuom country e Africa ka which is almost top 6. Koro the direction ma the whole world ochomo bende mowinjore Kenya otimre nade ochomo. Koro mano to winjore wayie uru. And then competency based education to en ang'owa? Namba achiel en education ma ng'ato somo go buongo mare, the head, that is the knowledge, and again osomo gi lwete mare, that is psychomotor, and again osomo gi chunye, what we call the value system. Koro ilan gik moko adek, and so inyalo bedo knowledgeable, inyalo bedo ng'at matiyo gi lwete, to kendo inyalo bedo ng'at moro ma bende nigi chuny manigi value system. And so again, namba ariyo, competency based education in terms of gik midwaro ni mondo oji a student to achieve kosewuoke is very noble. Namba adek, gimoro maber nyaka bed ni chulo dwaro pesa mang'eny. Nikech gipenjo kata ni ero en costly. En nengo mamalo bedo kod gik miwacho go. En nengo mamalo. And then I really amor gi moe misewacho ka kuom jaduong' Atandi, my friend ma from Siaya, ni for every 1000 student student pays odhi keto aluf adiwa 3000 mondo okony jogo. Kidhi e Central Mirima kaka giluonge kuma adake kon, nitie kumoro ni Murang'a ma sikunde te gimoro amora the MP sani is in charge. And then kicheko results ma students mabiro e university na madhi e TVET, ibiro yudo ni nyathi moa Murang'a, nyathi ka nyathi nyaka bedie dhi e TVET or dhi e ang'o e university. Nikech sikunde ma gin go kanyo nigi pesa, oketnegi pesa mang'eny, jonyuol chulo pesa ma bende matin kanyo, sirikal be oketo pesa matin kanyo. Koro CBE adiera dwaro pesa. And pesa ni nyaka sirikal ketnwago kanyo. Tayie gi kuma jowa ma Kisumu wacho, sirikal nyaka ket pesa. Mano emomiyo apuoyo Atandi ka gima osechako timo. Sirikal nyaka ket pesa. To namba 2, an kaka janyuol, an be nyaka ket gimoro matin. Kech ing'e ni onge gima ber ma dang' nyathina yudi ka an be ok atim ang'owa, ok atimo gimoro. Koro an be kaka janyuol nyaka atim gimoro. CBE ni ok anyisi ni ng'ato ka ng'ato somo gi wiye brain, but lwete be nyaka otigo. Koro kipuonjo ng'ato tedo e skul, kobiro nyathi obiro dala, in be nyaka ichung kichugo kode e jikoni ne nyathi ong'e ang'owa, opuonjore kaka nyalo timore nade tedo. Kipuonje agriculture e skul, ka nyathi obiro dala, nyaka idhi kode e puodho inyise kaka inyalo pidh nyanya, kaka inyalo pidh matunda gigi te. Koro wan be as jonyuol, nyaka wa get involved. By the way, an be an gi an nyathina nyocha otimo class, nyithindo modhi e grade 10 gi, I'm a pioneer person. And I remember even as a professor in the evening, nyaka bed gi nyathino odhiambo, topenja gik moko tadhi kode. Koro mano be nyaka watim e Luo land ka. Ok en somo machon ma japuonj man gi knowledge cha ema ni we ni timo ne nyithindo gimoro amora. Sani nyaka wan kaka jonyuol nyaka wabed ni watimo gimoro. To ka jonyuol bende pingo chenro machalo kama, gin ema giwacho ni koro asechulo fee ne japuonj e sikul, chaka miduoko na assignment mondo mi aduog atim e pacho ka. Ni kara achulo fee no nang'o? Mae pogruok mantie e somo ni. Kech wadwaro ni nyathi kowuok to owuok ochalo japuonj mane opuonje cha, but again ochalo janyuol me dala ka iwinja. Koro chuni ni in janyuol be nyaka ibed achiel kuom jopuonjgi. Mano gima nyaka wayie. In janyuol nyaka ibede bende igolo pesa matin. Mano gima be nyaka watimre nade? Wayie. To gimoro kech gini already timore some counties. In fact, Mount Kenya ka ji timo gino properly. And then da plead ne jogewa jodala wa jowadwa. Pile pile wan wasebedo kwachandore and nyocha waneno kaka Oginga Raila Odinga support wa everything. Sani to koro onge. To kuma koro wagike sani ni gik moko bende nyaka wan be watem timo ourselves. One of them en education of our children. Ka waweyo to wabiro bedo chien kaka wasebedo chien e many many other things the last 40, 50, 60 years. Koro an a plead ne jowa seche man ka gi jowadwa. Nikech an asepuonjo Central Province ka sani laro higa 35. E sikul ka jonyuol onyisi ni kel gimoro matin gikelo. Konyis jonyuol ni biuru e skul wadwa go mbaka kaka biro kani gibiro. Konyis jonyuol ni otim ang'owa gitimo. Wan bende kaka wajoluo nyaka wachenj uru jokanyanam nyaka wachenj uru. Wabedu gi gine, wabedu gi rieko ma jogi ni godo gi. And then gima ber sani, sirkal chalo ka gima ng'iyowa maber. A plead ne jotendwa mantie e Luo Nyanza and ma ok siasa marach ni watiuru gi sama koro wan e broad based ni mondo wan be wayake uru gik moko kuom sirkal ma sani dwa ni oti kodwa mondo wakony jodalawa e sikunde e barabara e gik moko mondo nyithindo kata ka dhi e sikul ka aora opong' to aora ok mon gi dhi e sikul gik maneno e Central Province ka kendo aora kendo wabed gi pi e miechewa ma nyathi ok chiew okinyi kadhi manyo pi aora koro eka obiro dhi e sikul wabed gi pi iywaye e utewa e saa maber ma Nyasaye omiyowa sani ma sirikal dwa ni oti kodwa ni mondo nyithindwa gi bende oyud gik moko mabeyo e competency based education ma sani ni. Kamano profesa, ilero e yo makare. Otim ang'o mondo mi nyithindo gi obed e skul? Nikech mondo mi somo ni ober kaluo, nyithindo nyaka bed e klas. Nyithindo ok bed e klas nikech onge mar pesa. Iwinjo ni lokruok mar kor lwasi ma bende samoro dhano nigi gik moko matin monyalo timo iye kacha mar mondo mi one ni gino ochopo e yo makare. To ahinya keto nyathi e sikul e weche mag chiemo, weche mag chulo fee kod weche mamoko ma sirkal bende nitie kacha manyalo loso thuolo mar timo gigi. Isebedo e masawa mar piny Kenya kendo Kenya madiere kae. Ang'o ma gitimo mopogore ahinya? Iliekonwa mana matin kar ka. Gigo misesomo kar kacha ma jowa nyalo keto e tim nikech sani kwachako twak machalo kama osiepewa moko dhi wacho ka e mbui ni ok de wapimre gi jomasawa. Jomasawa gigi ne gichako chon. Gin jok manigi infrastructure maber ma sani ok de wachak piem kodgi. To wanya timo ang'o mondo mi wachop negi kata kok wakadho gi? Chinese, jo China wacho ni wuoth mar kilo maybe 1,000 chakore gi step adiwa achiel. An aparo ni Somo masani is resource intensive, dwaro pesa mang'eny, dwaro gik moko mang'eny. Lakini owinjore wati gi gik wan godo. Nyasaye chieng' moro penjo Musa e Biblia ni tang'o ma in go e lweti. Namba achiel, gik momiyo samoro nyithindo ok dhi e skul en chiemo. To chiemo to e Luo Nyanza chiemo nitiere. Watemuru samoro kionge pesa tidhi wuoyo gi japuonj ni an chi ang'e ni nyithindo chiemo e skul kato chiemo gi be ing'iewo. Inyalo yie mondo ikaw chiembani, mae pesa ma an godo. And aseneno e sikunde moko mano timore. Namba ariyo, owinjore wambe waget kanyakla achiel matin matin go wachoko pesa matin to wagero kata small jikon makanyo to sometime wa offer ourselves kwaonge pesa to wadhi watiyo kata e puothe me skul go to mano ema jopuonj convert into pesa ma ginyalo gine koro ok riemb ni nyathi dhi e sikul. To mogik kendo kabisa, an akwayou ni jowadwa wabed gi chuny molokore. Sirkal biro timo manyalo timo to wan be nyaka wabed gi interest to gi jowa ma Nyasaye osemiyowa ma gine ma sani jotendwa gi. Nitie pesa machalo CDF, nitie pesa samoro a e county, nitie pesa samoro gine kama. Dowinjore wabed gi groups ma samoro wadhi kuom jowa moseyier gi mondo wawinjore kodgi kaka wanyalo focus ka wan e ward moro ka ward ka ward wachak gi school moro achiel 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 to wa insist ni jogowa gi pesa gi kik obed spread all over. Kotimo kama higa kama sikundni obedo developed, next time another one bedo developed. After 10 years ibiro yudo ni sikunde wagi be koro pick up to wabiro chako chalo romo gi sikunde manene Central Province ka. Ji invest e school. Sikul onge magolo results maber ka janyuol is not involved, ka nyathi is not involved, ka japuonj is not involved, and then the political leadership me gweng' kanyo but also involved. And I think an aneno ka there is a greater future, kech ayudo ka like the CDF wabunge temo golo matin matin en mano wang'eny, samoro iyudo ni gimiyo ng'ato 3,000, 5,000 to ok nyal timo gimoro. Kwanyalo consent bedo kodgi kanyakla achiel, wakaw pesa ni this year wadhi concentrate on this school, next year this school, tapani wabiro timo maber. Yeah. Kamano e chal mar wach kama gintiere. Oganda mathoth ka obiro ka kod penjo mathoth ahinya to wacho ni ero jatend piny Kenya osewacho ni oket nyithindo e sikul. Sirkal bende depo ni ok winji koso kae pogruok mar sirkal kod tich matimore e ground. Jopuonj gi sirkal directive migolo. Iwacho ni sikunde nyalo bedo ni onge pesa, sirkal to dwaro ni nyithindo obed e klas. Pogruok mak magi ka nitiere ahinya kaluwo kata e piny Kenya mangima, Professor. Aparo en mana gima nawacho, sirkal owacho ni nyithindo nyaka timre ang'owa? Odhi e skul. Sirkal gin jotendwa, nyaka gi set vision, iwinjo? The vision en nyathi ka nyathi achiel e Luoland ka kata e Kenya te nyaka timore nade? Dhi e skul. Gima nitie bende sani especially e CBE sani, nyithindo sani osebedo mang'eny. Koro ing'e ni pesa ma nyocha sirkal chiwo ne nyithindo ma siling 22,000 cha per head. Kech nyithindo ng'eny, koro osetimore nade? Odok piny iyudo samoro en siling 16,000. Koro mae gima nomiyo atemo encourage sirkal to wacho nyithindo nyaka timre nade? Dhi e sikul. And owinjore wa support mano. To man kaka janyuol bende nyaka kony sirkal mondo pesa manorem matin ni kanyalore to be ane gima nyalo timo. An mano e gima anyalo wacho. Nikech ka waweyo ni waweyo to gima timore e Luoland sani biro yudo ni nyithindwa mang'eny sani ok nyal dhi ang'o? Skul. To skul to ber. Skul emomiyo Ruto obedo president. Skul emomiyo an sani an vice chancellor Meru University kech na from nowhere. School is the only place manyalo keto ji obed ang'owa? Maromre. Koro kata kade pesa wach pesa tek manade, daombo jowa yawa kata mana gweno, gweno gweno achiel tie siling 500 to 1,000. Koro wanyalo timo atima matek mondo nyithindo to timre nade? Odhi e sikul. Sirkal to dwa ni wadhi wate to pesa ma koro kech nyithindo sani ng'eny koro ok ginyal nyalo gino te. Koro wan be nyaka walok mind wa. Mano e gima anyalo wacho. Yeah. Erokamano ahinya. Githoth ahinya ni kaka oyueyo masani mondo mi ang' aduog kod mathoth ahinya madonjo kar kae. Achiel kachiel nitiere ote mano madonjo kuom wuok kuom oganda wa mopogore opogore. Nitiere ote ma wuok kuom Nation Kabwana wacho ni mosna Professor Odhiambo Kene studio kar kacha wacho ni a great friend of mine. Very Wacho ni I'm great, one of very them great. who made sure ni obedo reinstated back to the That's true. university. That's true. Erokamano ahinya Nation Kabwana kuom ote mari ka Professor yudo ote. Nitiere ote machielo kae mano mara Kennedy Ariembi owacho ni antiere twak achiel kachiel arito twak. Professor osedonjo kar ka amor gi twak. Erokamano. Evans japuonj mano mar Agoro Sari ka entiere Nairobi ka owacho ni antiere kar kae mosna Professor Odhiambo osedonjo e studio kae. Erokamano. Achiel mantiere wacho ni En ng'at achiel ma daher mar romo godo e piny mangima, e piny Kenya kae, very organized fellow and Thank no you. doubt say hi to him ka wantiere kode kar ka session machielo bochopo mabiro loso kode tich makare manotimo. John wacho kar ka ni mosna professor e studio kanyo penje go gimomiyo nowuok JKUAT. Weche thoth ahinya mantiere kar ka sani ka entiere Meru University of Science and Technology en saa abich gi nus akawo yweyo kaduogo pod antiere ka kod Professor Romanus Odhiambo. Wapenje ka ni to piny Luo nyalo dongore yo machal nade kokalo e wechegi mag somo. Waduogo kar ka achiel kachiel na Ramogi Jwang' kik idhi mabor wakaw yweyo. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Jogi wacho ni ni in emiketho odgi. Ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in emiketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Nyakwara Ramogi Jwang' machiegni kendo wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo dhi nyime wantiere chal mar piny Kenya kabende ka warango sekta mar somo wago tarubin e counties wa ma Kaluo ni to kacha gin ang'o gini matimre wasewinjo kacha county ma Kisumu ni kacha to jopiny wacho nade kotenore kod gigi duto wang'e ni kinde mabiro kaka wayudo thuolo ang' wayud jo Homa Bay kata e county ma Migori bende koro gimoro ang' wayudgi kaachiel kachiel ka sani pod wadhi nyime kar kae kod wendo mwantie godo ka Professor Romanus Odhiambo ma en jatend mbalariany no mano mar Meru University of Science and Technology. Kapod wadhi nyime kar kae, nitie ote modonjo mathoth kapok wakawo yueyo. Wacho kata ni ero JKUAT ni we nade. Nitie moko bende ni Meru University kacha bende itaye makare ahinya kendo gimor ni gi pod intiere kacha e telo. Bedo Vice Chancellor kata jatend Meru University mokwongo kapok waduogo e twak ayanga, Professor, ochal nade? En gino ma ikawe yo machal nade? Lweny ma ka gi ka to pod kawo ne intiere kae. Erokamano Cleophas. As kaka wawuoyo sani pod an professor mar JKUAT for the last 35 years. Kik ibed kik iwuondi gi face na I'm an elder. And I'm so proud gima ne watimo Jomo Kenyatta. We planted the trees, we created a brand, and JKUAT is still moving since I left 7.5 years ago. Nadwaro ni abed vice chancellor ma Meru University. But you know, my time kaka DVC academic was also ne bi ne rumo nga. Koro the same month, tich ma Meru nolandi, to gi tich ma JKUAT be nolandi. And then atimo interview almost the same week. And in both cases, na number achiel in both of them. Now it so happened, ni results okwongo wuok, mokwongo wuok to wuok ma Meru. And then so I had to go to Meru. Ko namba ariyo mara nokawo mano. To gima kanadhi to an be nokamor ahinya ni nadhi Meru. To tie kang'iyo back, taneno ni Nyasaye ne nigi mind ni nyaka adhi Meru, nikech Meru had still, was still very virgin. Nitie so many things mane pok otim. Number one, ne en mana gi nyithindo 4,000, ne ok odongi. Koro sani tawuoyo kodu alaro mana nyithindo 15,000 mwase ma Nyasaye osemiyowa. Number two, it was still the programs ne pod tin, ne pok wa develop many programs. Sani wase develop programs over 160 programs out of almost the 60 70 mana yudo kanyo. Number three, Meru ne nigi lweny every month nyithindo ne ni on the road. Jopuonj bende ne gore gi jotelo. Mano sani wa stabilize onge lweny Meru University. Koro kata nadhi kamano Jomo Kenyatta nosebedo developed. In fact, it is during my time ma Jomo Kenyatta negi over 60,000 students. Koro an aneno ni dhi na Meru kocha bende was another opportunity ni mondo wadhi wayaw waket Meru obed maber. To Meru sani is almost getting to the level in terms of international recognition just like JKUAT. Kisani wan gi programs mang'eny, wan gi programs mag certificate, wan gi programs mag diploma, wan gi programs mag bachelors, masters and PhD. And then Meru University gi only Tom Mboya University in Kenya, only two public university. Ema kitime diploma programs in agriculture to gi technology engineering. To ka itimo language, German language, it is only two universities which are doing that. Then you can easily get job in Germany, in Switzerland, in Austria. These jobs, my president nokelo ni legal labor migration to Europe. It is only in Meru University and Tom Mboya University in Homa Bay. Minyalo timo mano. Ma mano nulobi koso jatend piny nong'iu mana gi wang' mang'won? No, it's just it's just our leadership style. It's just you have to really get into the German embassy. You have really to get the right kind of people to develop for you the programs and all the rest, and you have to get involved with the people, the label jok man mamiyo ji to employers. The other side, it just doesn't come, and that can only be found in Meru University. That can only be found now in Tom Mboya. I'm very proud of my friend Professor Chola for doing this. So we are the only two public university. And so an adwa nyiso jowa seche ma mumiya thuoloni. Please kelauru nyithindo Meru University ka jomirima kawo part moko umbu biro kawo part moko mondo nyithindwa be oyud opportunities ma ginyalo yudo some of these the best technology programs, the best agriculture programs manyalo miyogi gi work not only nationally but also globally in the whole world. Kamano iwacho ni gin gigo mathoth ahinya ma pod imedo luw gigi duto gi lony gi duto. Bende nitie kaka iparo ni mbalariany kata lony mari miyudo e mbalariany unyalo kawe mondo mi une kaka usoye sekondar chon chon mondo mi jogi ka idho malo e ngas gichopo kama Profesa Odhiambo gi nitiere, kama Profesa Chola ma Tom Mboya bende nitiere, to iwacho ni ero magi jok manomako badwa riekni mane gintiere godo ne giduoko kaluo ma gik ma kamagi bende ochako bende pono wanya chako nene e kaunti mari ma Migori, Suna East kacha koidho malo nyaka kuom osiepi Matandi Alego Usonga kokalo Homa Bay gi Kisumu. Erokamano, oh, my friend. An ing'e ni asomo e dale rural, e border Kenya, Tanzania, school moro miluongo ni Kitabai. And And one of the things ma masebedo katimo gi jaoda Dr. Pamela Odhiambo is that we ok wa forget the rural place where we have come from. In fact, Pamela nodhi e school moro be iluongo ni Dede Girls mane gisomo under the tree to kendo giomo pi e aora. To Tiyo Komo ne bedo a PhD holder and a mheshimiwa. Koro gima watimo sani en ni sa asaya ma wan dala to wan we have created mentor groups ma wadhi e sikunde wawuoyo kodgi, wadhi e sikunde wa encourage ji seche ma mantie kata parents teachers association. Sa asaya ma an dala, we try to do that. Sa asaya ma opportunity avail itself, watemo timo mano. We have also decided ni any time ma there are appointment midwaro kata jok moko ni obedie e BOM, we are a members of the BOM in quite a number of schools in Migori County, simply mondo wa encourage ji ni these things are doable. Kwamiyogi story kuonde mwaaye, ma wae sikundego mwadhi e university matie wan jok makama. Mae yo mwatemogo mentor go ji, wa mentor go girls, wa mentor go nyithindo ma yowuoyi, to wanyisogi ni it is doable. And then wa explain to them, nitie poverty is not a deterrent manyalo mono ng'ato dhi e TVET, manyalo mono ng'ato dhi e university, kech nitie opportunity ma sirkal nitie oseketo. And then jogo ma ok nyal bende wakonyogi kaka ginyalo filo forms mondo giyud gigi. Ma atimo kata e kanisa, atimo everywhere madhiye. Yes. To reception mare chal nade? Bende oganda rwakogi kama gintie? Nikech mokwongo en ni yalo injili, machielo en loko pach dhano kama intiere. Loko pach oganda chal nade mar rwako? Iwacho ni kidienje matindo tindo mago mag somo kata kaka inyalo bergi e counties ma kaluo mok nyalo nene ni ero in idonjo ka ida loko gweng' mangima to ng'ato chak goyi. Cleophas, in very right. An ing'e ni I'm the first person manodhi e university e gweng'wa. The first. And then after some time ji nok bi. Koro kanyo wachako timo gini. Sani kidhi any universities e Kenya ka, ibiro yudo ji ma e village mara gidhi kumoro amora. Koro you are right. Loko pach ji chalo chakore gi puonjo ji. And then gi ng'ato minyiso example inyisogi. Like jaoda, for example, Dr. Pamela Odhiambo, I really respect you, my wife. En ing'e ni onyuolna nyithindo 11. To be osomo nyaka PhD. To bende en mheshimiwa. Then seche mochung' to wuoyo nyiso nyithindo ni it is doable. You know they see it. And then dalagi manoae, nonindo mana e lo gi od lum ma koth goyogi just like me. To tie we are somebody. Koro ma e gima wasebedo kwatimo. Why both of us are also pastors. We preach this in the church and it is working. And then koro an gima adwa kwayo jogewa, especially jogewa madongo e Nairobi kaka e city step. Wadoguru e miechwa, wanyis ji ni gini is possible. Gimoro mikawo wakawa ni wan joma dongo Nairobi ka to dala to ji kiawa. Seche mwadhi dala wayaw utewa, wayaw miechwa ne jogi to wapuonjgi to wachiem kodgi to wa encourage. Kik nyathi jaluo land obed ni ok dhi e college, obed ni ok dhi e university nikech pesa to in kanyo. Most of the time myself to gi jaoda Pamela, every week we spend almost between 50 to 100,000. Nyithindo dwaro arambe, nyithindo ang'o, and this thing is paying. And then ok inyal relax, nyithindi ok bi nindo kech nikech ni konyo ng'ama timore nade, ng'ama onge go. Mae madwa ni encourage jowa machalo kaka wan mosewuok e Luoland ni wachenj uru pachwa, nikech aneno gini e Kisii, aneno gini e Kikuyu land, aneno gini e Meru, aneno gini e jo Somali. Nyathigi ok nyal dewo ni jonyuolgi onge pesa. Yeah. To mae katimore e gwengwa, omiyi paro machalna nikech mokwongo en ni nyathi lewo mok dhi skul, to ok odhi e sikul nikech dwaro mare onge ma gionge godo to jok mamak lwetgi bende onge. Nitie jok moko manya wacho ni mae nitiere wechegi mag nyiego, nyiego e kind oganda. Iwacho ni nyiego rach kendo kelo wich kuot e piny kendo nyalo ketho gik mathoth ahinya. Koteno kochopo korka somo kar ka, onego gole e yo machal nade? Joma osechamo bu kwanyalo wache kendo wigi otimo jere. Bende paro ma kama inyalo gol kuom jowa mantiere e kor gwenge ka? Koso en mana ni ero nyathi ng'ane kosomo okadho dhi loya, dhi tera kama chal nade? Mondo one ni en somo mar gero gweng', mar gero kaka oganda, nikech mano e gima joluo nong'ego chon. Bende sani nyalo wacho ni adier kipimo kod ogendni mamoko, bende pod wantiere kama ne wantiere e kinde mane isomo bedo profesa, sani kinyalo rango kidieny ma wantie. An kanakalo CP chon, ing'e ne waonge KCP, ne wan gi CP klas 7. Kakalo, I was the best in skundwa to pesa ne onge, baba ne onge pesa. To ng'at moro achiel gowadgi moro nouso dhiang' achiel. To omiyo adhi gi skul. Kasedhi e skul, tachako somo maber to nabedo namba achiel, namba ariyo, Kaltunga Musucho High School, which was a very good school. Jopuonjwa te ne gin wasunge. Koro ka giseng'eyo ng'ama ne an, to gichako chulona fees to nok ang'eyo. Achako ng'eyo mana kasetimo klas 14 form 6. Ema ang'e ni kare jogi ne dhi Netherland to manyo pe Holland to chulona fees. To tie sani ma koro asebedo professor kendo ng'ama duong' ni, Dhina e sikul ok benefit Otieno wuonwa ma sani ja higa 96. O benefit not only jo village but the whole country. Antie ok awach ni an professor ma jo Migori kata ma jo Suna kata ma jo Luoland. An professor, global professor. Tayudo ka konyo ji te. Gima adwa wacho, nyiego mane nie Luoland, especially gi wan jok mosomo, nyaka waweye. Kech nyathi kosomo to obiro bedo a benefit not only to the jodalagi to also but the whole world. Iwinja maber? Ma gima nyaka koro watimuru. Wariwreuru kanyakla. Ma e pogruok mosebedo e kindwa gi jobantu munenogi. Gin ka ng'ato osebedo gine to onge ok nyal to gikam kanyakla achiel to gikawo nyathino gitero ang'owa school kata gitero e training college to bang'e nyathino bende biro timo the same same thing. Ma create a difference in terms of the GDP of the community, in terms of the finances, in terms of the riches of the community. And I plead ni ich lit mane iwacho ni joluo igi lit go ni katimo ne atimoni to koro ok, an ok adhi winjo maber. Ma nyaka koro wawe. And then e Luoland ka be ema ji wache ni dhi e kanisa moloyo. Ng'at ma ja Nyasaye ok owinjore obed janyiego. Eh. Ng'ama ja kanisa ok onego bed ni bedo janyiego. Iwacho ni iye kanyo bende nitie kama chielo kama wacho siro somo kod ogol karambe ma bende tich maber musebedo kata kutimo koda minodi Dr. Pamela Odhiambo. Kirange ni gimoro ma oganda moko luoro. Idhi nene e yo machal nade kakwayo kony mondo nyathina odhi sikul. Nyathina orem mar donjo e skul kaka Sumbi ne wan gi kes moro kar kae kind sikunde mamoko mano luonge sikunde mopogore opogore mago nyithi sikul. To janyuol nigi luoro ni awuog ok adhi akwa kony e yo mane owe nyathine bedo kacha nyathi okalo monego bed ni dhi kata Chuka University kata biro Meru to ikwacho kata niya chance no dhi tiende nyathi luo min gi kata dagi ma entiere godo ok da luongo arambe kes abila machalo kamagi manyalo thiro weche mag dongruok ahinya weche mag somo diket gi kanye? Joluo wa owe wich kuot. Iwinja? E, nachako kachako nyisi ni an e ja chair, asebedo chair mar new financing model me universities kendo TVETs. And waweuru wich kuot. Wich kuot ni biro miyo nyithindwa to gi poverty o increase e Luoland. Number one, dhiyo uru e huduma. Iwinjo, huduma nitie kumoro amora, kata Migori wa nitie huduma, kata Kisumu wapa nitie huduma, kata Nairobi ka nitie huduma. Kamano. To they ask for form for application mar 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 University Funding Board mamiyo ji gine pesa. Bursary, iwinja? They ask for form mar Higher Education Loan Board, ji ong'e ni help, mamiyo ji loan. To ka be ema nyathi yude pesa mar mfuko mane waluongo chon kwa dhi e university ni boom. Boom. E, koro mano dhi tim. To kisetimo kamano, gibiro yudo ni kumoro gibiro miyi kane idwaro siling 100,000, gibiro miyi pesa gi te kiketo kanyakla, biro bedo kata siling 65,000. Koro pod idong' gi 35,000 gabich. Ma ema koro inyalo organize harambee, iluonge ji machalo kaka Professor Odhiambo, who believe in this, iluonge kata mbunge, iluonge kata jo kanisa u. And then another thing, jowa ohero kanisa kabisa. Kanisa is a place mowinjore bende ubede very active. Kiluongo harambee ja kanisa ok bi ringo ka weyi. Eh, mano be gima nyaka utim e kanisa ka. Kech aseneno like my church ok ok abrag, nyithindo gi jonyuol ma very active. Kogik seche ma koro gidwaro kon ma koro norem siling 1000 gine, jo kanisa biro, jo kanisa ok kwedre nga. Koro ata kwayo ni nyithindo odhi e Huduma Center. O ask for form for higher education loan board help, or ask for form for scholarship miluongo ni ang'owa, UF, and then they'll get it. And make sure that gifilo gigo kendgi. Kik giwene ja cyber ema filo. Mano e gima dang' awachi. Kamano, nyakwara Mogi Jwang' nokoni kata mar mondo mi iornwa paro mopogore opogore. Thuolo madongo kar kae maromo dakika 10 mar mondo mi watiek chenro okinyi ma kawuono kae. Nitiere ote mano madonjo achiel kachiel ma wadhi yudo thuolo mar mondo mi warangi kendo wawinjgie ni to jopiny wacho nade kotenore kod twak ma wan go sani kachiel kachiel. Ote mantiere godo adwa somo gi sani ne Professor Romanus Odhiambo ma en jatend mbalariany no mano mar Meru University of Science and Technology. Wacho ni joluo weuru wich kuot. Mano wach mantiere kar kanyo. Iwacho ni onge wich kuot Ikwecho kata kwa kony mano madhi konyo jogi kod anyuola mari duto kamoro amora ma gintiere. Mano e kama wantiere kar kae. Otegi asomgi kae. Cleophas ma Awiti Jarodi, mosna wendo man e studio kendo amor gi chenro ahinya yudo e yo makare ka ntiere Rodi Kopany. Hashtag marwa en mbaka oromo nyakwar Ramogi Jowang' kiluowa e mbui mopogore opogore mano ma wabedo kae ka waluwo. Aya, Newton Ojez wacho ni uh, gima hinyo piny en ni watero nyithindo e sikul gi statistics ok gi actual truth e ground. Giwacho ni gisetero atamalo 98 ma en miriambo maduong'. Nyithindo lewo e udi. Mos na jalony man e studio Professor Odhiambo. Ruth Nyathi Ochieng wacho kamae, somo masani en collective responsibility. That's Jonyuol, jopuonje gi jopuonjre nyaka participate fully. Kaluoa gima thiro somo en siasa manono. Jo, jonyuol ma kaluo odak mana ni somo en nono mano mentality ma nyaka koro gigol e wigi. Jonyuol nyaka sacrifice mondo jopuonje o deliver. Jonyuol ma kaluo kata jopuonj okwayo mana siling 200 masiro somb nyathino to en mana uwi. Kiny tiwinjo ni giting'o oboke ni head teacher must go. Nyaka jonyuol ng'e ni omenda mar sirkal chwalo e sikunde nok. Kirango thoth performing schools idhi yudo ni jonyuol sacrifice. Kuom ranyisi Umoja Primary kama an e member mar PTA, nyithindo gin over 3500 to sirkal chwalo omenda mano mar nyithindo 1500 kende. Dong' nyaka koro jonyuol gol pesa. Somo ber en equalizer. Koro nyaka sire aluwo twak an Umoja Inako. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kendo kanyo ang'e ni nitiere gino ma Professor bomedo kotenore kod ote mar Ruth Nyathi Ochieng' kanyo. Nitiere Aluoch O Gilbert. Onenowa live from Meru County. Owacho ni joka Luo onego tem matek mondo nyithindwa osom. Jotendwa ok tim maber kaluo sikunde onge. Ahinya to sikunde mago mag college, technical courses kod mbalariany. Nyithindwa riek kendo nikod nyalo to waterogi mana e sikunde mantiere e gwenge mamoko. Nyithindwa gero ne jok moko sikunde gi to wan magwa odong' chien. Jotendwa koro nyaka chiew. Amor gi professor, en professor mar ma professional ahinya ma Aluoch Gilbert kawuok Meru gi sani to wuo Nyatike e Migori County. Erokamano kuom ote mari ma bende ioro kar kae. Mano warango ka Manuel Ageke katieko to ng'ama ok dwar tero nyathi e sikul mano to itimo nade? Professor, chak gi ma kae to warang mar Ruth Athio Ochieng' kaachiel koda ka gima jotelo ok tim. Iwacho ni igero mana kuonde mamoko to counties wa bende waneno ka gik ma kamagi timre. Charity chakore dala and gima biro dwarore ni watim kwadhi forward. And Kibaki nochako timo gini. Kibaki ne dwaro ni wabed gi model school in every county, sub county. And akia kima ne gino gine. Gima koro owinjore watim sani en ni jo, jo political leadership magwa gi joma dongo kaka wan moa kuondegi, we need to go back. Nikech the truth is of 100 nyithindo ma e Luoland matimo maber ibiro yudo ni almost 60 to 70 dhi e skunde ma ok magwa. Ing'e ni seche mwa strengthen skunde makarwa wabiro also improve economy makarwa and ji biro chako bedo gi pesa and tero gine. Koro mano to ayiego. To gimogik ang'e ni idwa ni awuogi gimogik en ni somo masani ng'ato ka ng'ato nyaka bed involved. Mana kaka kitedo wan aneno ka da watedo e kite adek moko. To ne ok inyal keto dakuon e kendo no ka kidi achiel ogore piny. Kite adek me skul en nyathi mabiro somo nyaka bi. Kidi mar ariyo en japuonj iwinja nyaka bedi. Kidi mar adek en ang'owa en wuon jonyuol mag nyithindo. To wan ibiro yudo jonyuol gi oketo ni sirikal oketo skul nono to sirikal bende tie nyithindo ng'eny ma pesa ma wantiere ok nyal romo. Koro nakwayo jowa ni nyaka wa change our attitude. And then nyaka we also change our attitude towards politicians. Ni mana gigonyowa gi siling ma ji biro keyo kocha siling 500 siling 200 to gi environment mag nyithindwa are not there. We must make these people people dependent and community dependent ma by doing the right thing. And the right thing number one in education. Iwinjo education kae basic school, TVET, universities. Ma nyaka watim. Erokamano. Yeah. Professor Romanus Odhiambo, agoni erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro ni mano mar Mbaka Oromo. Ka warango bero somo kaluo, ami thuolo ni mar oro ote mari mogik. Ne kidienje adek miwacho ka duto, jok masiro somo, to ahinya bende ne sirkal, singo ma gichiwo mondo mi gichop kare. Capitation ok chop e skunde kinde makare, mamiyo wich bar sikunde mathoth ahinya. An gi thuolo mar dakika achiel mar miyi thuolo. Ang'e ni kiloso kod sirkal, ranga ranga kamera cha kacha. Timigi amiya wach mari mogik gi ote mari kodgi ka watieko. Erokamano, agone Joramogi erokamano. Jodalawa, an adwa wuoyo ni pok wabedo gi thuolo maber moloyo kaka sani e broad based government mar Ruto ni. Sirikand ni wa control kata pesa. Sani dakwa ni jogewa ka machalo kaka an gi Mbadi gini, Atandi gini, de wang'iyo kumwaaye mondo wa dedicate a lot of resources to opening opportunities mag nyithindwa, wa encourage jopuonjwa, wa build sikundewa mondo nyithindwa odhiye in the 60s and 70s mane joluo land, joluo emane the top in academic and industries in this country. And it is doable. Jonyuol, wambe walokuru pachwa mondo kik wawawa ni nyithindo ni, jo, ni, ni sirikal ema, ema take care of them. Wambe nyaka walok pachwa mondo wane kaka watimo mano. Mogik, jopuonj, I have a lot of respect for you. An abedo professor kech japuonj. Anyalo paro Asienyo, japuonj mane opuonja miluongo ni Asienyo. Oa, oa Homa Bay. To ne giwanyisa ni it is possible. Koro jopuonj, beduru joyalo mag nyithindo ni Luoland wan gi the brain. Un nyithindo mubiro kagi unyalo dhi e the best universities in the world, Harvard, Nairobi, everywhere, mondo come back and build this country. Mano e gima anyalo nyiso. To mogik, kelauru nyithindo Meru, atimo engineering, atimo medicine, atimo agriculture, atimo the best computer science in the East and Central Africa, atimo nursing, atimo clinical medicine, atimo gigi certificate, diploma, bachelor, and all the rest. And my students go everywhere, in Europe and everywhere. You are welcome. Erokamano ahinya Profesa. Wamor ahinya mar bedo kodi. Ma ok en giko, pod wabiro loso thuolo mamoko mar mondo mi warom kendo watwag. Nyakwara Moke Jwang', dakika odong' mana ang'wen ka, kata adek, to wachako twak machielo korango chal mar piny Kenya. Wapenji ni Kenya ochopo kanye? Sani nantiere kae kod Profesa Romanus Odhiambo, ma en Vice Chancellor kata jatend mbalariany ma Meru University of Science and Technology, ka otwak kodwa kaka inyalo ber somo kaluo. Twak mabiro, Kenya ochomo kanye? Ka wantiere kae kod Profesa George Wajakoya, ogaye mar duond bura mano mar Roots Party of Kenya, kaachiel koda ka okil kamaloka Ambrose Weda. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokew nyaka sango pod wantiere kar ka, kik idhi mabor, rit masani, ikete mana ka. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek. saa 2 okinyi. Kik bayi. Jogi wacho ni ni in emiketho odgi. Ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in emiketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gimoro madhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ema arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar mwaka jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakwar mwaka jwang' Friday supuzo wake saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero neno Timo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwang' machiegni kae chenro mar mbaka oromo chal mar Kenya wago tarubini counties mopogore opogore warangni piny Kenya to dhi e yo machal nade. Ma en chenro nyakwara Ramogi Jwang' ma duoko penjo mago ma idwaro duoko ma iyudo kawuok kuom welo ma bende wan godo e studio okinyi ma kawuono. Osepenje kinde malach ahinya ni to entiere kanye. Jok mapenjo ni entiere kanye, gibo penjo kanyo ni utu manye kanye. Kanye ma pok unene achiel kachiel nyakwara Ramogi Jwang' kawuono wabedo kae ka wawinjo kaka piny Kenya ringo to ayudo duoko bende e studio kar kae achiel kachiel. Adhi bedo kata iye chenro ni anyinga Cleophas Oloch ja Kisumu Kanyakwar ma okew Nyakach Sango. To ka ntiere ka nyakwar Ramogi Jwang' wakoni kata motelo ni wadhi bedo kae kod welo ariyo, achiel ema wadhi bedo godo sani ka wantiere kae kod Ogai kata party leader mar Roots Party of Kenya Professor George Wajackoyah ma bende osedonjo e studio okinyi ma kawuono e thuolo mokwongo e Ramogi TV omosi e oganda Luo okinyi ma kawuono. Professor oyawre kendo machiegni e Ramogi TV imosi e oganda wa kawuono. Oyawre ahinya. Kawuono adich ndalo mar achiel ma wuoyo Dholuo TV. To dadwaro wuoyo kuom jopadhola mang'eyo. Kini sani abiro mana bambana. In iluonga ni Wajackoyah. An half Luo, half Jamwa. Ng'eyo mwache. Mwache. Jirendewa. Koro an atiyo kod Luo brain. Kuom mwache mang'eyo gin kod paro ka pacha. To koro brain mana kawo kuom Nyamagoya. Kina Charles Owino. Tienda Molo kod James Orengo. Mano koro ma tiyonga go sani. Koro erokamano ahinya. Kamano, wapenjo kanyo Wajackoyah to lal kanye? An antie. Ago mana muya kuonde mopogre. To kaka baba noselal, koro spirit mar baba ema tiyogo. To spirit baba ok yot. Baba koro tiyo koda ma po prepare yo. Ko am baba to am baba 150%. Koro ka jomoko go koko ka kod kacha, an pod aywago baba. Nyaka tiek 6 months officially. Koro kabiro chako go koko mara ma debe ma 2027. Manyiso ni ne debe yiero maduong' mabiro? Yes. Gi party mari podi? Yes. Roots Party of Kenya. Koro an ani debe to adhi nyaka mwisho mar debe. Onge gik moko ni BBI sijui nini. Baba nodhi BBI konyo piny up to 2027. To an akwero baba nok anyal donjo kode e BBI. Akwene ni kisedonjo kucha to koro an adwa mana nabet kokon ane kaka utimo gik moko. Koro aneno ni BBI osemuonyo ODM to nitie joma ng'eny mar ODM mane gikuo Johnny Roots ne en sister mar ODM. Koro nitie Roots Party ema osechoko jo mok dwa BBI koro gibiro kokono. Koro ging'eyo ni policies man go gin policy ma baba noseketo saini. Ko baba ok nyal bet kodi kokia kin kod timbe moko ma mok nyalre. To baba nong'eyo ni abende an ng'at moro ma sigalagala. To nadak kod baba London, nadak na an food tester mar Jaramogi chieng' mane odak kod Osumba Langi Maxwell Hill London. Ema an mana test chiemb nini Jaramogi. To koro that relationship no overflow kuom Raila. To emomiyo nadhi na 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 nabet ga piny kuma Raila nitie to na very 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 loyal. The most loyal Raila ally. Nitie moko man loyal gi go koko to an ok aganga koko. Ko baba no ne no miya signal when to speak and not to speak. So I'm waiting for that signal. Jirongo nyocha osetho. Torch mar Jirongo pod ni piny lakini signal mar baba ema pod arito. Yes. Erokamano ahinya ilere yo makare kendo lek ma pod nitiere ka wachomo yiero maduong' mabiro. Penjo mwapenjo Kenya kawuono, piny Kenya ochomo kama chal nade mabiro tok nindo mar Raila Odinga ma pod nyaka sani pod iywago kuom iwacho ni dweche 6 odhi chalo nade kinde ma wantiere ka kata post Raila ka koro urango ni piny Kenya ochomo kanye kama wantie kawuono. Koro sani neno ni juog Raila osechako timo. Nitie joma ne makuoni ji ni Raila okuona ma ne naleko Raila, baba nowacho ni to baba nowacho kama. Koro waneno juog Raila ka pod tiyo to ibiro neno gik moko mang'eny. Kuom joma ng'eny mantie sani mane ohero baba, mane wuondre ni gihero baba. Sani koro gidhi gisedonjo broad based. Koro gidwa mana ji chiemo kucha. Gichiemo to koro gidwa ni jomoko bende oluwgi to mano to watamore. Ma profesa ok irwako wach mar broad based winjruok mar Mano ok adwa mana kata ODM winjo. Nang'o? Because baba nokuona no, ne en kacha for a period. To nokuona ni you stay aside. Nakone nokadonj to kuona ni stay aside. An kod James Orengo e meeting moro ma Jaramogi Center Jaramogi Foundation. Foundation. To an ok adwa donjo wach weche ODM sani kopok adwa chwakore. To gima ang'eyo ni joma dhi kucha sani gidhi mana to cover up their self interests, number one. Number two, jokuoye duto jokuoye kod governors mosekwelo nyaka mane en ODM sani gidhi kucha they can be taken to court anytime. To kaka neno gik moko kaka neno gi sani an pod ang'iyo gi from far to kendo akon Nyasaye alamo Nyasaye ni orit Winnie Odinga orit Winnie Odinga from harassment pod onyathi to sani kaka oseling kama awinjo maber ok wadwa nyathini odhi kamoro jogi okawe piyo piyo ka baba ne pod nitie Oburu let Oburu do what he wants to do but Winnie should be preserved. Yes. Erokamano ahinya. Mano kama piny Kenya chomo kod siasa kama gintie. Ne wawacho ni e chenro ni wadhi kawo paro kawuok kuom jopiny e ground kaeto wanyalo yudo kama wachomo kaachiel kachiel. Nyakoro Mojwang' sani wadhi ane e kaunti ma Machakos. Wawinjo kacha ni jopiny e kaunti ma Machakos to wacho nade kotenore kod kama piny Kenya ochomo. Naam, asante sana kutoka studio hii. Leo tuko hapa katika eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi kuhusu mwelekeo wa nchi yetu ya Kenya na venye wanafikiria nini afaa kufanywa na nini imeharibika. Wacha tusikie wanayapi. Kwa majina ni Simon Ndunda kutoka gatuzi la Machakos. Swala la leo ni je, taifa linaelekea vipi ama linaenda sawa? Taifa letu kulingana na maoni yangu na maoni ya Wakenya wengi ni kwamba taifa letu haliendi vyema. Uongozi ambao tuko nao hautuelekezi vizuri. Mambo ambayo viongozi na kama rais anavyo waahidi mambo mengi, anaahidi miradi mingi, lakini Kule katika ground mambo ni tofauti. Tumeona kuna changamoto kwa wanafunzi wengi ambao wamekosa kujiunga na shule za upili kwa maana wamekosa karo. Tumeona kama hadithi wale ambao walionyeshwa siku ya jana kule Mukuru Kayapa. Rais alisema wanafunzi wapelekwe shule, kutakuwa wamelipiwa, lakini wamefika shule wamefukuzwa. Kwa hivyo nchi yetu haiko sawa. Mambo ya kununua bidhaa, basic commodities, imekuwa ngumu. Wananchi hawana fedha. Fedha ziko na wachache ambao wako kule juu katika serikali. Mambo ya kodi, tax iko juu. Pia kuna ile hakuna employment. I'm Sam Mudhusi from Machakos. According to today's theme, that whether the country is going in the right direction, I feel that the country is not headed in the right direction. And from where I sit, economically we are not doing well, because as much as the government is trying to give projects, is trying to spend much, is trying to talk of development, there is what in economics we call economic growth, which is the aggregate growth of the GDP. But unfortunately, there is what the citizens and the populace would expect to be working, what we call economic development. This is not happening in the country, whereby the growth in the economy should be felt by the citizens. Standards of living should increase. People should have the purchasing power. They should have money that they are able to access services and products. This is not happening in Kenya, because as I interact with the majority of the people, you realize that the economy is growing. The growth is there according to the government statistics, but the people themselves are not feeling the effect of the growth, and people are suffering. When you look at sectors like education, there's a lot of confusion. Parents are not able to take their children to school because of lack of money, meaning that there is no trickle effect of that money that is in the growth to the people's pockets. If you look at the health sector, actually almost it is paralyzed, because many, many things are not working. People have no money for treatment, and even hospitals are not well equipped. Even when you realize that the common man going to the hospital, they are not able to foot for their bills, meaning that the economy could be growing, but the money is not trickling down to the people, meaning that also the economy could be growing only pushed by some few people, and the majority of the Kenyans are still suffering. So according to me, that the direction that we headed is not the right direction. Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo wasema Kenya kama nchi haielekei vizuri na vitu mingi zinafaa kuangaliwa ndio Wakenya warithike. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Na leo hii tunapoangazia mkondo uliochukuliwa na taifa hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili linao watueleze, je, wanahisi kwamba taifa linaelekea njia ambayo iko sawa ama maoni yao ni yapi? Sasa mimi ni Silas Kamosi, ni mkaaji wa hapa Nyamira. Ningependa kusema kwamba taifa lingekuwa linaelekea katika mwelekeo mzuri ikiwa kila jambo ambalo linafanyika Kenya hii alingekuwa linawekwa ile tunasema siasa. Leo hii barabara ikianza kuchengwa imewekwa siasa. Masomo ya watoto shuleni yamewekwa siasa. Mfano tukikuja hii maneno ya CPC, wakati wa uongozi uliopita CPC ililetwa mbio kama baiskeli ya kuibwa. Hawakuwa wanataka kusikiza ni nini CPC ina hold. Sasa hivi watoto wamefika wanaenda ingine, nimesikia inaitwa CPE, inaitwa sijui CPE. Wanafika pale ile tunasema kwa Kisungu transition. By the time wanafika pale hakuna darasa ambalo itahudumia wale wanafunzi. Katika kulingana na huu mtaala mpya wanahitaji maabara hiyo ambayo haiko. Tunavyoongea sasa hivi Kenya hii tumeona shule, kuna shule za matope mpaka wakati huu. Sababu kila kitu inakuwa politicized. Tungekuwa tunapata usimamizi mzuri wa kila sekta, tungekuwa tumeenda mbali. Kwa mfano, tuwe na priorities. Yote inahitaji wa Kenya, lakini tuwe na priorities. Kama shule tangia tupate uhuru, since independence mpaka wakati huu, bado kuna shule ambazo hazina madawati ya kutosha, hazina tunasema madarasa ya kutosha, bado ni za matope. Kumaanisha kwamba tunafaa kufanya ile priorities. Priorities number 1 ni ya kuhakikisha masomo ni bora, kuna afya njema kwa wote na afya kwa wote, sio afya njema kwa watu fulani. Kwa majina naitwa Clinton, mimi ni mkaaji wa Nyamira. Kusema ukweli, taifa letu la Kenya alielekei katika usawa wowote. Ukiangalia kuzingatia kwamba viongozi ambao tulichagua aswa mwaka wa 2022. Ukiangalia Wakenya, sisi kama Wakenya expectations zetu ambapo tulifanya uchaguzi wa 2022, tuli expect kwamba watu tunachagua ni watu wanaelewa watu wa chini, watu wa mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa biashara ndogo ndogo. Kusema ukweli, kwa hii serikali hakuna goodwill ile ya mwananchi. Hakuna ile goodwill ya mwananchi kwamba tunafanya jambo li benefit mwananchi yule wa kawaida. Inafanya jambo ambalo ni lile la kutaka kuonyesha kwamba serikali iko na inafanya kazi, na ingekuwa inafanya kazi, kazi yenyewe ingekuwa inajieleza. Advertisement ya Nyota yenyewe inachukua pesa ama hela nyingi kuliko Nyota hiyo ambayo inapea hawa vijana wadogo wadogo. Naangalia majukwaa makubwa makubwa, wanasiasa zaidi ya 300, 500 wako katika mradi wa Nyota. Na huko hawajafika bure, wamekuja na machopa, wamekuja na magari makubwa makubwa, wanapea vijana sijui 64, sijui wards, sijui vijana 100 wanapewa shilingi 20,000. Ingekuwa kwamba serikali iko na nia ya kusaidia mwananchi wa chini, ingekuwa kuna hizi pesa za uzee ambazo wamama wazee wanapewa kule vijijini. Nyota ingekuwa inawekwa kwa simu, kijana anapata huko kwa vijiji, machifu hawa wanachukua data hapa chini, Nyota vijana wanapewa. Mago jo kaunti ma Nyamira giwacho ni Kenya ok odhi e yo maber. Kawuok e kaunti ma Nyamira, an iluonga Duncan Pondi. Ukiangalia miaka ambazo zimeisha huko nyuma, era ambazo zimeisha huko nyuma, kuanzia wakati wa Mheshimiwa Rais Arap Moi, ukuja kwa Kibaki na Uhuru Kenyatta, education ya Kenya ilikuwa na it was of value. Mtu alikuwa anahisi ya kwamba mtoto ameenda kusoma, kuna kitu akipata itamsaidia kwa maisha yake. Lakini tangu abadilishe from 844 system kuja kwa hii mfumo wa sijui GCSE, sijui what, ati mtoto anaenda paka grade 10, from then pa join form 1, sijui form 1, from sijui what. Kusema ukweli, wazazi wengi nikiwemo, roho yangu imefifia mahali. Hatujui fate ya hawa watoto ni nini, hatujui watoto wanaenda kusoma nini. Ndipo naona kufikia saa hizi hata ukiuliza waziri wa education ama PS wa education kutafakari mambo ya masomo Kenya, amechanganyikiwa. Mpaka juzi nimeona one of the MP, senior MP, akishutumu akisema PS education na waziri, go outside muangalie hali halisi ya masomo ya wanafunzi wetu. Watoto bado wengi wako maboma. Ni kwa sababu ni mzazi gani atakubali mtoto wake aende asomee kusuka nywele kwa secondary ama kupiga randa kwa secondary, unalipa school fees nani? Ndipo naona hiyo mambo ati cluster hiyo imeleta shida. Yule mtoto mwenye alikuwa anawekwa kwa cluster A, sijui B, sijui what. Unaona ile A ama 1, watoto walikuwa wanakimbizwa kwenda kwa high schools. Lakini huyu mtoto mwenye amekuwa graded chini, wazazi wengi wamegoma kupeleka, kutoa pesa zao ama kuuza ng'ombe zao kupeleka watoto. Number 2, it is unfair to my government kutoa order ya kwamba kila mtoto aende kwa shule hata kama hana school fees, wana uniform ya primary. It is very unfair. Mimi mzazi nimeuza ng'ombe yangu, nimeuza mbuzi yangu, nimeuza nguruwe yangu kusacrifice mtoto wangu aende kwa shule. Na wao niambia kwamba mimi nimelipa school fees, huyu mtoto mwenye hajalipa school fees atakuja asomee school fees yangu. It is unfair. Which means ile mimba ambayo unadunga mbele, walimu msijaribu kufukuza watoto kwamba wakuja kuchukua school fees kwetu. Tutaambia wacha wetu pia wasome bure, because wale wameingia bure, wanasoma bure, walikuwa nakula kwa chakula yetu. So mwache pia wetu wakule kwa pesa ya serikali. Mkae chini mhakikisha kwamba masomo ya Kenya yaridhishe kila mtu mwenye ako na mtoto. CBC nayo iko expensive sana, afadhali 44 irudi. 44 irudi tu, watoto hata wa maskini pia wataweza kusomesha watoto. Hiyo 44 hiyo ikirudi, wa maskini pia watasoma. Hata sisi wazee wenye tuko na talanta tulisoma kidogo, lakini sasa inabidi tu utuangalie. Nyakoro mag jong mago paro mawuok kuom jopiny. Pek mar ngima en gino ma iketo kacha, osuru ma ing'ado, sikunde, nyota, weche mag United Opposition. Kanyo to irango gi yo machal nade. Mane kama wantiere kar ka an kapod kod Professor George Wajackoyah awinje pache mokwongo. Sirkal biro gi paro mopogore opogore. Iwinjo jogo mawuok e counties mamoko ywak ma gintiere godo. Iwacho ni high cost of living en gima girango. Osuru moro nitie ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ero dhi golo mar pay ma jogo machulo osara matin ne piny mar 30,000 30,000 kaduogo piny. Gin paro machal nade ma nyaka sani. Gima nyalo reso Kenya, giwacho ni Kenya ok dhi makare. Kenya oselwar i bungu moro kanyo. Osuru mineno ka Ruto kelo sani, o target 70% ma, work, ma employees, workers, for purposes ma ombulu ma 2027. Koro odwa lower mano so that odwa dup oriambo ji moko kanyo ni koro koseriambi ni ase golo ma to you soften up igo ne kura. That is not within the economic policy. Gik moko osechwakore ma kineno anena kuma wantie sani to you can ask yourself so many questions. Ang'o momiyo Ruto play about with people's mindset? Ang'o momiyo ochokore achoka ni koro kodwa gimoro modwa timo to otimo? Constitution wacho very clearly ni kidwaro define a preamble mar constitution wacho ni you must be inclusive. We the people, we do hereby adhere to. To nitie also some segments ma articles ma constitution mawacho ni the right, one of the fundamental rights is economic rights. To you cannot make a unilateral. Ok inyal biro abira ni kopo in president koro you just make roadside declarations now I'm going to do that. Nobet kanye to nopenjo ng'a? Kose gin these special technical advisors ma dhi kone ni this is what you should say. There's a lot of declarations ma miriambo ma which informs you mana gima manomiyo atamre donjo yie kod kom baba kuom this interrogatory affiliations ma Ruto kod baba. Gigo kabet president to gigo abiro mana keto ichot tapuro. Cause is joking around with Kenyans. Oparo ni en semi god ma koro kowacho gimoro to Kenyans have to follow because the president has said. I say no to that. Number two, kibiro the other part you asked about schools. School system Kenya is rotten. The policies are rotten. Gik moko ma CDF kabet president, I would rub them aside. Ang'o momiyo ni during Kenyatta one, gik moko no run very smoothly. Education was free. Uniforms were free. Animal husbandry, technical education. To jonosomo kaka professor manyocha Professor Odhiambo. Professor Odhiambo made very clear and good points ma he was comparing what happened and what is happening. Ng'an koro ose donja donja sani kata gi yudo teachers. Teachers gi suffer moloyo kata students. Kop imiyo gi msara matin to they don't look after teachers' conditions. They don't even want to find out what happens where. Kaka what happened in Kilimani Primary School, where two teachers died the other day. You find out that the government did not come in to assist. Koro students, the nitie contradictions. Mara yudo jimoko kawacho ni schools, awinjo Faruk kowuoyo chieng' moro making a public declaration ni hakuna mwalimu atafukuza mwanafunzi. Eh? Akifukuza mwanafunzi ataona. Threatening teachers. How do you expect a teacher who is actually running a school, a boarding school, who is feeding the kids, who has not gotten government subsidies to buy food for those kids, who has not paid people who supply materials in terms of food to school, ni, and now is being told by the likes of Farouk ni usifuza mtoto nini. Koro that fear is also making teachers lose it. There is no clear cut policy. Giwacho ni education is free, yet it's not free. CDF money, we do not know how it's computed. You know MP kose MCA moka CDF money. Kagise ka MP kose yudo pesa konyiewo school bus to wacho ni donated by honorable, eh? This is abuse of economic what have you. Emomiyo an kakawo presidency, kaka dhi kawo 2027, I'll revert back to the old genes. I will call in sophisticated Luos mosomo ma modhi Harvard kod Mochamo buk. Mochamo buk to come and sit on the table and ni, not these small kids who came up, they don't know what's going. I'm a graduate today, eh? We can do this. No practicalities and experience. That's why Ruto is now picking on everybody. If you dance his music today, tomorrow you'll be a special advisor. Eh? You don't walk mano mose mose chamo ringo some weird market ni koro now I'm a minister. Achamo msara machal. No, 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 no. Mano tatamre. Emomiyo na kwero Raila ni I am not part of this and I am not. Kamano. En saa 6:30. Wadaka oyueyo masani, wayud weche manyien, madhi loso weche manyien mar saa 7. To ka waduogo wapenji gimoro, Profesa, ni ka dibedo thuolo mar yudo tend piny Kenya, policies gi mag uchumi, mag bero pek mar ngima, ditimie ang'o? Mane mwaduogo godo bang' yueyo ma wakawo sani nyokoro mag jwang' en yueyo ma wayudo e weche manyien madhi bironwa ma waikonu e weche manyien mag migago ma kawuono. Kik idhi mabor. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Maber malose, tayudo molo oduma e puodho mar kotane eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Jogi wacho ni in emiketho odgi. Ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in emiketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Refisha ushinde. K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Ne githo nyithindo ang'wen. An gi nyithindo abich, koro matin kabisa emodong'. Kuyo okwako chuny familia manyowito nyithindgi ang'wen e pi e kar kunyo maram Kanyakwar, Kisumu. Jatend piny Kenya William Ruto oromo kod jombetre par jot mare Nairobi kaka yor jiwo tudruok e kind Kenya kod pinje ma oko. Majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio. Ogai manyien mar Azimio, Kalonzo Musyoka, ero joma wacho ni Azimio ne osepodho. Kamano nyakwara Mogi Jwang' wakawo thuolo ni bar dhi nyime kod chenro ka osekalo dakika 35 tok saa 6 mar odiochieng' ma kawuono. Weche gi thoth ahinya ka warango gi kani piny Kenya to ochomo kama chal nade, ni bende uchumi mar Kenya ni kama kare. Wantiere kae kod Professor George Wajackoyah, ogai mar duond bura mar Roots Party of Kenya. Weche gi thoth ahinya ka warango kama piny Kenya ochope. Owacho kanyo ni ero jok mantiere moriwore kod sirkal en mana self interest mag geng'ore gin giwegi mondo mi kik makgi ponono ka weche ochopo e doho. Mago weche mago mag party leader mar Roots Party of Kenya kapod wamedo rango ka ni to dorange e yo machal nade. Professor machiegni kendo e tielo ni mar ariyo mar chenro mar mbaka oromo ka warange gigi duto chal ka gima gikawo direction moro mok ni kare. Jopiny wacho ni Kenya ok dhi e direction maber ahinya. Ka dibedi jatend piny Kenya tok yiero mokalo. Kawuono weche ma wacho ka ni ero policies ma ok winjre mag osuru, mag pek mar ngima, sikul ma ok winjre, deketgi e yo machal nade gi lony mari sani ero iseyudo osimbo kata kondo mochuoni e wiyi mar graduation mar 17, mano PhD machielo machak iyudo e thuolo ni are ichak wechegi mag somo. Ang'o ma diloko ahinya ma jatend piny Kenya neno ka gima ok mul? Economic policy. Ma adwaro Kenyans to participate to tell us what exactly magidwaro. Ko policy mwan go en ma malo kadhi piny. Miloso alosa kucha tikete e ndege tikele ka. To obet part of condition. Ni koro ka Kenya dwa pesa ma borrowing i World Bank kose IMF nyaka gikel CBC, nyaka gikel tank ma rito rech kamoro ma nyithindo ka nyithindo dhi jo Turkana dhi osom how to swim in an environment which is not even there. An policy mara nyaka bed kod jopiny to wapenj jopiny ni un traditional ma farming kose ma agriculture kose ma economic activity ne en gani? Ang'o momiyo ne wan ga kod kech ndalo moko go ka wasungu pod ok obiro kose ka pod ok wayudo uhuru ma galagasia ma galagasia ma wan go sani. People driven economy ber moloyo at fertilizer driven economy ma ng'ato dhi kuoni ni dhi pur kama abiro miyi fertilizer to fertilizer no iparo chieng' Linturi ne gikelo gik moko kite moko mane gigolo Morocco cha. An nakoni ji ni wadhi puro njaga to njaga ni kod a lot of benefits, economic benefits. Mane sirkal obalo wacho ni ma to policy machal nade? Ne giluonga ne giluonga nadi, ne giwacho ni ma jajuok kose ma wiye ok ber. Morocco sani kod Algeria GDP margi osedhi kama kod Rwanda kop ne gi legalize njaga. Njaga can grow very easily to kilo 50 mar njaga en 302 million US dollars. To ok en njaga midhi purogo i dhogi. En njaga miuso to wasungu koro gik wasunge koro loso alosa gik moko kanyo chieth cancer, fiber miloso kod ndege kata gik moko kaka iPhone. iPhone 30% ma ingredients manie iPhone en fiber mowuok i hemp manjaga. Koro sani ki Wajackoyah wacho ni njaga ber kop nyalo keto pesa e ofuko to jok dwa. Kwadhi dala yo luo koni wan kod jojuogni, juok to wan kod joido. To wan kod night runners. Eh? Kiduogo e yiero manyien ka, pod idhi bedo kod mar njaga ni kaka policy, e manifesto mari? Awen ng'a idwa nadhi akwal pesa mowuok loka kabiro ka ni wadhi chulo pesa go for the rest of our life, kose wapuro njaga ka to wause to walipo maden mar Chinese to wakunigi koro kose wase nini yudo pesa to udhi kacha to we grow our own economy. Look at Uganda. Uganda nyocha legalize. To koro ka iluonge aluonga ni jajuok ma ikolo kan. Ne ane ni our traditions, our Luo traditions, kaka jo night runners. That is a talent. Eh? Mano en musani ma koro mano musani ma ka msungu biro kata oketo pesa matin kanyo. Nadwa neno kaka ng'ani tiyo nga tije ni gotieno. Mano pesa. Eh? Mama moko ma keto thuonde kamoro ka gibet e ot. Thuolno bende nyalo kelo mana pesa. Koro nitie to rech mar Lake Victoria. Agriculture. Jo gigo ema wadwa neno. Traditional agricultural policies. As opposed to ni ikelo ni oduma moro mowuok America. To kisechamo odumano to nyathi kufura ndio nini kwa Kijaluo? Okuot. Okuot akuota ka ng'ato mosechamo mosemadho chak guok. Mano ok wadwa. Wadwa gik moko matimore. Wauso gigi to wayudo pesa. Kidwa madho njaga, hiyo ni shauri yako. Lakini I'm for cancer treatment, medicinal treatment, pharmaceutical treatment, and I'm also for commercialization. Israeli sani, Israel uso njaga. The biggest thing export ma Israeli en armaments, bunde, kod nini, army vehicles ma is manufactured from fiber migolo i hemp. To jomoko ka giwacho ni kod jomuma. Kineno Israeli sani is the largest world export of orange juice. To juice no en kod ingredient mar njaga. Weche gi thoth kendo iwacho ni mano pono e gima ne ji ok owinjo ni ida mana mondo mi okete mano mar thieth kendo mar bero ngima dhano. Ng'ama da ywaye to koro ranga kaka odhi bedo kar kacha. Idaro mano yo makare. Adani walose kumoro kaka ma piny Kenya dhiye miwacho ni ero ponono onge ng'ama ket sirkal ni tesre kata ng'ama bede e opposition moro motegno. Sa nitie kweth miluongo ni United Opposition. Professor, in kanye? In e kweth mane? An kod jogi Raila. An koro ema kawo ma Raila noweyo. Raila noweyo ji broad based. En noweyo ji physically. But mentally nowe na juogi. Emomiyo achung' tandem. To nadhi ta kano juogi no go Mexico kucha. Jogi gore ka ni broad based. Raila nowuok ga broad based spiritually. Emomiyo noketo jogi koro ong'iyo gi ni kara jogi, is this the policy I had ma uso party? Koro sani Ruto kond Ruto ma UDA oseketo signs ma ODM. How? Nitie jomoko nokech sala. Odhi opima pima uniform ma ODM to keto UDA to wacho ne en nyathi Raila. Gik moko osekethore to koro ka jog baba nitie to joma ber duto sulwal duto joluo ma yom yom gibiro mana roots. Ne in machiegni kod Raila Odinga. Be nokoni e wach mar Okech Sala milose sani? Be ing'eye koso iwinje mana sani? An awinjo awinja Okech Sala Dar es Salaam. Nanene e picha ka en kod baba Dar es Salaam. Chwado dholuo moro kanyo to baba nokuoni ji ni ma nyathina. Baba no introduce ni huyu ni Msomali. Donge you can play that clip. Huyu kijana wangu anatoka Suna, baba yake alifanya na baba yangu, yeye ni Msomali. That is what baba said. Now Okech Sala is Raila's son. Winnie Okweneni, I just heard of him. He can go on Thika Road. There is going on the right is Mathare, and the other side is nini, is DCI. Mano, koro yudo jomoko kacha ni ya. Okech Sala en nyathi Raila. There is nothing wrong with that, but you cannot impose yourself to be to join to force yourself in Agwambo Nyango's shoes. You can't. Kata ano kanyalo. Erokamano. Adani mak paro ni kanyo mar kaduogo ira dhi yudo wach mari mogik. Wach ma ok idwoko sani mar United Opposition ni in kanye kaka Roots Party. To sani nitie jo Kajiado manoloso kodwa kaka Ramogi TV motelo ne chenro masani. Wawinj ane gin to piny dhi nade e kaunti ma Kajiado. Robert Masai noikonwa jopiny ma kamagi. Adak e dala ma Kajiado Ildamat Ward. Kenya dhi makare. Jok mang'eny mago dhogi ni Kenya orango kama rach. E ndalo mag siasa katimre, ndalo duto nitie thuondi nyaka yware. To sama giyware, weche nyaka bed mang'eny. Wan kaka oganda mar onagi, wadwaro ni mondo kaka wan e sirikal, sirikal manene Raila oweyowae, to kaka noweyowa kanyo, jomoko neno ni ok wan kare, wadhi ka wabam. Wan kare nikech ka koro wabro bedo ni waluwo jomoko, nyaka karang'o wabro bedo ni waluwo mana jomoko, to wabende osenyanyasawa ndalo mang'eny. Wadwaro ni wabed mana ei sirikal kuma noweyowa cha, nyaka chop ndalo ma wabro neno ni kanyo koro ok dhi kare. Nikech jomoko neno ni nyaka ochung' mana ng'atwa e president. Oburu youth leader marwa, oromo kabisa. Jok mapinge kaka Gen Z ok duto mana matin. Kwa majina naitwa Josephat Musyoki, mimi ni mwenyekiti Kajiado Central Jua Kali Association. Kwa maoni yangu, Kenya is not heading the right direction. Kwa mfano, ukiangalia for the first time in history, huu ndio wakati wanafunzi wengi wamekuwa hawajaweza kuripoti grade 10 kwenda mashule. Ilhali serikali inatuambia kwamba kuna equity upande wa masomo. Na hiyo ndio kitu inaweza tusawazisha. Lakini ukiangalia ni kama masomo imebaki kwa matajiri peke yake. Mtoto tuseme alikuwa ameitwa cluster 1. Na kwa sababu mzazi wake amekuwa hana nguvu ya kumpeleka shule. Last argument unasikia mtu kama minister akisema aende kwa ile shule ya day school iko karibu ndio free education iko. Unashindwa kama huyu mtoto alikuwa ameitwa cluster 1 na kuna combination ya masomo yake juu ya maisha yake mahali ingempeleka, akienda kwa cluster 4 atasaidika namna gani? Kwa hivyo hiyo ni issue number 1. Number 2, Kenya tumekuwa na madeni mingi zaidi. Mingi zaidi. Saizi unasikia tena kuna mauzo ya Safaricom. Hatujaelezwa hii pesa ikiuzwa itakuwa administered namna gani? Itakuwa administered kivipi? Kwa sababu corruption imekuwa at the forefront kwa kila kitu. Kwa hivyo zaidi kuamini hii shughuli yote serikali inafanya inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu sana kwetu. Weche thoth ahinya mantiere kar kaachiel kachiel ni gin to irango gi e yo mane mano ka warange kaachiel kachiel. Achopo kama wada tieko wach mar mago matimore e kaunti ma Kajiado. Gigolo paro mopogore. Ng'ama wuoyo mokwongo wacho ni Kenya dhi maber. Ng'at mar ariyo wacho ni ero Kenya dhi matek, dhi kama rach ahinya kuonde ma gintiere mopogore opogore. E thuolo ni kamiyi mar mondo mi ikonwa. Iwacho ni in e kweth cha mano mar Raila Odinga ne nitiere. To sani nitie kweth maluongore ka ni United Opposition. Bende gin United? Bende gimiyo Ruto pressure madwarore mar mondo mi oti tich ne jopiny Kenya kose mana dwaro mar kawo telo e higa manyien? Ok anyal wuoyo mang'eny kuom wanyalo kuom ng'eny jogo gin osiepe. Lakini gima differ kode en achiel. Nakon gi ni if you want us to work as a united opposition, first term of reference, secretariat and a blueprint paper. Gindik blueprint ma shows what we can do for Kenyans, which I have not seen. That blueprint paper mana dwaro ni gimi jopiny to discuss how to build this country in terms of infrastructure, development, economic emancipation, free education, security, and what have you. Jogo notamore, emomiyo nakon gi ni thank you very much. To gibet if boardroom in the morning, to in the afternoon, give up their heads outside the vehicle. To what they are discussing is not valuable to Kenyans. Ruto, Ruto, Ruto. Man, I refuse to engage myself into that. Because I'm not here to discuss Ruto. Ruto is my opponent. Adhi chung kode. It's my policy versus his policy. It's issues versus his issues. That's what we need to have this country to debate. To yuda euphoria maji. Hey, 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 out of hey, maybe out of 1,000, maybe you are a deck gin registered voters. So that is noise making, which is not necessary. Ei kokono bende kanyo giloso gintiere kacha kod jogo mawache one term Nairobi wache two term be nitiere. So what? What about if Ruto wins again? Mm-hmm. Hey, politics is competitiveness. If somebody wins, you give him his chance. If he wins properly, not by stealing. Kop an achung kod Ruto. In fact, sani kaka bet kod this. I'm the only one Ruto knows as a potential presidential candidate. Eliud Owalo oselando. Nodhi Owalo will defeat him very early. I don't even need to speak about Owalo. Kop owuok ni kanyo all of a sudden ni koro adwa bet president. Joluo Ok iwinje. Joluo fuwo. Joluo somo kalatas in between lines. Kibiro abira kaka ibiro kod wiyi maduong' ni. Bi abiya wabiro. It's not a worry to me. I'm not worried. Jog Raila must function properly for you to be accepted kod jothurwa. Jowa, Jomagoya, Jokakumba, Jonyapunyi, Omera. You don't joke with Luos. Erokamano. Wach mari mogik ka watieko. Weche gi thoth ahinya matimore e counties mopogore opogore. Penjo moro odonjo ka ni wacho ni enough Luo half mwa e support Kogalo koso AFC Leopards. Mana ng'ikonwa kata kwatieko. To sani jo Roots Party bende neni sani ikaw thuolo ni iwuo kodgi wach mari mogik kuomgi. Jogo maonge kura bende nitiere kar ka ka giwacho ni Kenya dhi marach to gionge kura mana kaka isewacho. Star 509 hash tin iye. Dial star 509 hash. Luo Nyanza is my block. That one, we cannot debate on it. Ruto can go buy anything. Okay, kino molo kucha, gidag kucha, give me pesa. In Nyanza isekawo. Nyanza en man spirit Baba. Then I'm the bastion. I'm the custodian of Baba's spirit. Kop, I was closer to Baba. I was number 3. Baba loved me. Kata jachien ong'eyo ni Baba loved Wajackoyah. I never betrayed Baba even for a... Karna kuon jini, if you can't vote for me, vote for Baba. Koro mano is not arguable, kose dispensable. Kidwa na wuoyo English mar joluo. Achwado English mang'eny kanyo ma Baba spirit ema. Koro ka jogi dhi kucha no, ko mabandu, abandu, the other part of me, mano is a win-win situation. Lakini Luos must vote for Wajackoyah. Kamano. Amen. Akawo mano ka wach mari mogik agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e Ramogi TV e chenro mar mbaka oromo kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' ka ne warango chal mar piny Kenya. Adhi weyi e lwetu Chieng' Emmanuel kakelo ni weche manyien mag migago e Ramogi TV. Erokamano kuom bedo koda sa 12 mar okinyi nyaka sani sa 7 e diere kacha wabedo kod weche mag tuke twak mokwongo mar 2 gi ma mar 3 mano mane diere kacha bende ne wantie kanyo kod chenro mar kaka wanene. Watime kendo odiochieng' machielo kiny. Sharon Ong'awo biro nigi chal mar county ni counties wa to dhi nade twak modhi bedo kolose ang' yude achiel kachiel bende e mbui magwa duto te mag Ramogi TV. Erokamano kuom bedo koda. Nantiere kae kod Professor George Wajackoyah, ogai mar Roots Party of Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar Mukeu nyaka sango kiny warade e ru piny ka watwak e chal mar piny Kenya podi kan gi nyawadwa Joyce Oduor. Oriti masani. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar. Constipation chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo jomamoko otim kamano. Wadwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo ma nyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to ok onego bed ni oringo aringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to oyudo ng'ama miyo mosewuotho yorni eri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar Mine Wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. En tarik 9 dwe mar 2 higa mar 2026, sa en sa 7 mar odiochieng'. Intiere kama kare mondo mi yud weche manyien. Chenro en mar migago. Wantiere kod mathoth. Magi e weche ma wamiyo pek. Ne githo nyithindo 4. An gi nyithindo 5, koro matin kabisa emodong'. Kuyo okwako chuny familia manyowito nyithindgi 4 e pi e kar kunyo maram Kanyakwar, Kisumu. Jatend piny Kenya William Ruto romo kod jombetre par jot mare Nairobi kaka yor jiwo tudruok e kind Kenya kod pinje ma oko. Majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio. Gai manyien mar Azimio, Kalonzo Musyoka, ero joma wacho ni Azimio ne osepodho. Nyakoro mogi lewa duto mag tudruok oyaw kendo inyalo loso kodwa. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Ka wadhi e wach ma lit ma pod okwako gwenge mag Nyanza to kod kaunti mag Kisumu, boma ma Kisumu, kuyo pod okwako chuny familia manyowito nyithindgi 4 e masira mar pi e kar kunyo maram mayudore Kanyakwar, Kisumu. Wuon nyithindogo Felix Otieno lero ni masira ma kama enotimore midhiambo ma nyoro e sama ne nyithindogo odhi omo pi maluok ka koro to okwayo kony mar iko nyithindogo 4 kuom ng'ata ng'ata. Achiel kuom joma ne ogolo ringre nyithindogo kuok e pi kendo janeno lero ni sama nochopo nodonjo e pi kendo okwongo yudo nyithindo 2 ka modong' to nogol gi jogweng' mane medore e kar masirano. Lero ni nyathi matin ema nyokwongo nimo e pi ka 3 modong' to nyodonjo e pi mar reso nyawadgino kuom hawi marach. Giduto te ne ginimo ma giwito ngimagi kanyo kanyo. Jodak ma Kanyakwar okwedo ahinya wach mar kunyo maram e gweng'no. Gilero ni tim ma kamae weyo alworano gi bugni ma loso yawo kendo kelo masira mag tho kinde ka kinde ka koro gikwayo piny owacho mondo ochung kunyo kanyo. Kachopo to ayudo ka nyithindago nie pi. Koro ji nokonya mana gologi. Nitie owetega maluwa manokonya gologi e pi kanyo. Ne githo nyithindo 4. An gi nyithindo 5, koro matin kabisa emodong'. 4 otho te. Achiel ae ot matung'no, 3 ae ot makaeni. Mano e gima notimre. Akwa mana sirikal kanyalo konya. Bang' gologi, ne gin nyithindo mane osetho, mane ok nyal ring godo kata e osiptal. Koro ne wagologi oko kanyo ka warito godo polis nikech mano en police case. Aseyudo liete mang'eny mag nyithindo nikech kware mikunyo. To kaka wanyalo wacho, ok inyal chuno ng'ato ni kik okuny lope. Nikech sama idhi ikwere ni yawa kikunyo ka to dhi kelo tho. En ok one nikech samoro odak kama ok okuny. To wan mwadong' ka giluorowa gi bugogi, wan ema wahinyore. Wanyalo gombo ni through the ministry kata marwa mar national government mondo donje wach mar kware ni kata ka koro nyalo chuno mondo obed gima koro itimo gi jo military to jolweny one kaka nyalo biro ka through the powers mag rais mondo gine kaka kware gi inyalo din. En wach ma lit ahinya kendo wakwayo Nyasaye mondo mi oket chunygi kama okwe ka bende miyo wuorono hocho makende wito nyithindo 4 dichiel. Ok en gima yot. Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thur ka IPOA koro ochako nonro mare ewi kaka ne magina mawachore ni mar obila nyonego nyako moro e kar dak ma Huruma, Nairobi. Cheryl Adhiambo ne magina ogoyo e yor both, nogoye chieng' ngeso gotieno seche mane obila rik pedho jonjore e alworano. Kokalo oboke mochwe kogno gi jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku Mwangi. Nonro no geto dayo dho joneno kendo kawo gigo mabiro konyo e timo nonro mar masirano. Nek ma Cheryl Adhiambo nyoro kelo ng'anyo mar atipo ka jodak ma Huruma ne sundo obila ma itudo kod bayo magina aoyaye no mondo mi omaki. Ringre nyathi ma nyako bende ne somo e kar tiegruok mar KMTC e higa mokwongo ibiro timne bero kiny mar yango kaka nyocha owito ngimane. Maneno wach ma pod wabro luwo manotimore giwacho notimore e yor both. Wabro medo luwo ni wach machal kamano. Gai mar Azimio, Kalonzo Musyoka, okoni duond bura mar Azimio ongirore konyiero joma koni Azimio nosepodho. Koloso e kinde twak gi jo-Kenya modak Maryland e piny Amerka, Kalonzo mantie limbe mare kono okwedo tend William Ruto mokoni thiro demokrasia ka bende ojiwo jo-Kenya modak e pinje maoko mondo ondikre kaka jolut ombulu. Okoni kaka jatend Azimio oikore mar medo mbi mare kendo nyayo demokrasia kalero ni en kod nyalo maneno ni piny Kenya obedo kod telo makare. Mahakama Kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake kiumana na naye because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA. And so they Azimio la Umoja wa Kenya. That is the argument inaendelea, very healthy argument. Utusaidie kwa maombi ndio William Ruto amke aone. The constitution says Kenya is a multi-party democracy. Our people are suffering great poverty, injustice, and if that is not enough, they even being beaten by police for no reason. And when they want to go and worship their God, they are tear gassed. Just imagine wale watoto wadogo hapo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso tend duond bura mar ODM mondo oriembi jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna e lemo mako mar duond burano mar geng'o okak masani nitie ODM. Mbadi oseyo Sifuna kuom siko dhi ataro gi dwaro mar tend duond burano kod ogai mar ODM Oburu Oginga ka okoni kaka Sifuna medo dhi nyime gi balo gi dwaro mar ODM ok onyal medo bedo jagoro maduong' mar duond burano. Mbadi mane loso Kisakwe kar duond bura ma Suba South okoni Dr. Oburu nyaka mi luor kendo onge kaka Sifuna gi Lange nyalo pingo tend duond burano to pod giyiene bedo kaka jagoro maduong' mar ODM. Okoni tend ODM nyaka tim mapiyo mar riembo Sifuna e lemo mar jagoro maduong' kokoni Sifuna chal ka gima oseweyo ODM kendo dwaro mare en mana medo wuoyo duond burano motelo ne yiero maduong' mabiro. Jadolo kik ituonwa sawo, yie wakwa ng'uono, pok waneno waziri ni obas dhi kosa ang'o. Someone like Sifuna will not remain in ODM because already he's conflicted. He is now selling the agenda of someone else. Why are you pretending? You cannot keep him in the party. He is gone. Allow him to go. When I was chairman of the party, and Ababu Namwamba wanted to behave like he's behaving, I made sure he left. I convened disciplinary committee against him as the SG. And by the way, let nobody cheat you. At the SG is keeping documents of the party. That one we changed a long time ago. There are people who think now people like Mbadi cannot play politics. We will. And we will make sure that ODM is strong on the ground. Uchiwinjo ka president wacho ni jo ODM wajipange. Tengenezeni chama yenu ya ODM, mimi najipanga huku nitengeneze chama yangu ya UDA. Alafu tukutane pale mbele tuunde serikali. Donge na wacho? Nikech odwaro ni wan be kwadhi kucho to kwadhi mwabet kode mesa kaka jo ODM eka wan gi duol. John Mbadi huyu anakuja kwangu, anakuja kuangalia miradi ya national government ya William Ruto. Ataangalia mambo kitu inaitwa Huduma Center ya milioni 70. Anakuja kuinspect level 4 hospital milioni 700. Anakuja kuinspect mambo ya maji na Kegonga Cluster Water Project 1.5 billion. Sisi tunamfuata kwa yale anayefanya. Oganda jo Kenya medo golo pachgi ewi dwaro mar piny owacho uso bath pok mwandu mage kambi mar tudruok mar Safaricom. Komiti mar od bura mochung' ne weche omenda dhi nyime gi kawo pach jopiny e kaunti ma Kiambu kapok giloso lipot moyiedhi ewi dwarono mar piny owacho. Winj ane kaka chenrono dhi nyime gie sani e gwenge mag Kiambu. 100 billion cannot be seen and we can't do nothing about it. I want to explain to the common mwananchi what 1 billion can do for you. I'm 24 years. Supposing I will live 100 years, amen? I have about 76 more years to go. If I am given 2 billion, only 2 billion, I can use 70,000 Kenyan shillings a day for the next 78 years. Imagine, that's how much 1 billion is. That's how much 2 billion is. Na tunamkaka tunaona e-citizen 44 billion cannot be accounted for. And you want us to trust you guys to handle 200 billion? Please, please. Hiyo Safaricom tu muachane nayo. Let a government we can trust handle the sale. Tafadhali. Asanteni sana. Okay, so I'll give to the members to respond quickly. And again, we remind you, we take all your comments. Thank you. Thank you. There was a comment raised on the issue of CSR. Currently, we don't have a law, but we have a guidelines. Guidelines on corporate governance practices in Kenya by... Ya, Kwaramogi, mano en kanyo chenro madhi nyime ma oganda jo Kenya medo golo pachgi ewi dwaro mar piny owacho uso bath mwandu mage e kambi ma tudruok ma Safaricom. Wabo temo konyalo tudre kodgi makare, jago picha marwa mano cameraman marwa pod manyo kama ber manyalo miyowago pichni kaka twak ma kamano dhi nyime. Kadhi kuom jodolo mawuok e kaunti ma Kiambu e bwo mabul ma Mountain Movers okwedo paro mar thicho oko gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka gikoni parono dhi rocho dongruok ma kaunti no. E twak margi kod jofwambo kotenore kod jadolo Albert Ndichu, gikoni osechoponegi ni chakre tich ariyo twak mar thicho gavana oko nyalo biro e od bura ma kaunti no. Gikwayo jood bura ma kaunti mondo kik tigo e yor siasa mar ketho telo masani tiyo ka gikoni jopiny ema owinjo gol gavana na apis kaka ne okete. Thuolo mar dwe achiel gavana osebedo kod midhiero makwake kama oriwo ohande mane okethi e boma ma Nairobi. Naongoza vikundi vya wachungaji, kikundi cha MCAs wafanye kazi na ushirikiano. Ndiye mwamba ni salama. We have been made aware of plans and discussions aimed to impeach our governor, Dr. Kimani Wamatangi, as clergy and representative of the people at the grassroots. We strongly caution against any attempt to destabilize our county through political schemes and side shows. We specifically call upon members of the county assembly, that is MCAs, to resist being used in any plans to impeach the governor. Kuna kesi ambayo inaendelea pale ambayo inahusiana na EACC na pia gavana wetu, na hiyo kesi haijaamuliwa. So ni makosa sana watu waanze kutumia anga ya MCA wa county yetu kukaka na kwamba wanataka kuleta kitu kinaitwa impeachment ambayo bado haina basis. Tusikubali pesa ifanye kazi ilete mtawanyiko, na hiyo kama kanisa tumekataa. Tunaongea kama sauti ya kanisa ya kwamba hayo mambo yote ile mwaka moja imesalia na nusu watufanyie kazi. Kweth mag jotelo mamine mawuok e gwenge ma Kabondo Kasipul okwayo kwe kod dimbruok e kind josiasa seche ma koro liet mar siasa chako jimbore e gwenge mopogore opogore. Wakeini go otelni kod MCA ma Kojwach Ward Joan Ogada okwero ayenje ma koro idiro ne jotelo mamine mawuok e gwenge go ka giramo ni kwe nyaka bedie mondo dongruok odhi nyime. Gikwayo kwe kaluwore gi achiedh nadi malimbo e kind gavana Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ka giwacho ni ma kik kel sigu gi aginga e kind joma mine. Yawa. So Her Excellency osetimonwa maber kendo wakwayo kwe between Oyugi Magwanga as the deputy governor and Excellency Gladys Atoni Nyasuna Wanga. Her Excellency Atoni Nyasuna Wanga odich tiyo gigene tijewa manomiwa to Oyugi Magwanga en koro wuothe pap oyanyo mine oyanyowa mano gima ok wadwar. Wakwaye kumoro amora ma gavana dhiye kombo Oyugi Magwanga odong' onge ng'ama bede. Ofis ok olor ne Oyugi Magwanga. Ofis ni kachacha gi jotije. En ema odagi dhi mondo oti. Odhi obed kachacha mondo oti mondo watiek tich nikech noyierwa higni 5. Mine wasebedo kidwokowa chien kendo kwadhi kamoro tidhirowa nikech kwe marwa ok dwa winji. To wakwano kaber onego mine wamiwa thuolo kendo omiwa kwe. Ochop sama igoye kura, ochop sama watimo gimoro amora. Iyudo ka samoro jotendwa mwaseyiero mwadhigo mbele iyanyo yore mokowinjore. Kata ka yandi pogo kodhi, ng'ama odak gi ng'ol en owinjo mana ka gigi nosedhi. To ng'ama odak gi ng'ol en kata otong'o ok onyal goyo. Koro parwa uru wa joma odak gi ng'ol. To telo kidwaro, ok inyal dwaro gayany. Kata joma nyiromo go nyosiga dem, ochayi nikech ni iyanyo mon. Iketho chunygi. Mano bed king'eyo. Tok lipot ma dwaro weche mag kwe kaunti ma Homa Bay obedo kaka oyweyo mokwongo kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. An natimo arus gi Sanju. To pari notimo arus gi Rajiv kae donge? To kawacho ni Rajiv gi Sanju en ng'at achiel, ber ka kawuono ging'eyo ni in ok in ema iketho odgi. Gin giketho ngimagi kendgi nyaka keny margi. Sanju, an asewinjo wechegi moromo. Koro an adwaro mondo iwachna adier. In Rajiv koso in Sanju? An Sanju to kendo an e Rajiv. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gimoro madhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Machiegni kendo nyakwara mag jatend migawo mar thieth Aden Duale ochiwo singo ne jodak e counties 15 ma oro kwayo ni piny owacho temo mar resogi e midhiero mag kech ma gikale. Duale e twak mare oyango ni bura mar jotend migepe giwinjore mondo mi piny owacho gol maromo bilion 7 mar ng'iewo chiemo ma ichwalo ne jodak e counties go duto. Ma biro e kinde ma kata kamano bende okwayo piny owacho mag counties mondo mi onywak piny owacho mamalo lwedo mondo okony jo Kenya ma kech kod oro oserocho ngimagi. Wale walijisajili The president has approved, cabinet has approved, and the deputy president has said it, over 7 billion shillings to make sure all the Kenyans who have been affected by the drought in about 14, 15 counties, which are very severe, that enough food, water tracking, hay for our animals are provided. And I have seen my colleague, the minister in charge, and the PSS in charge, going round the country to make sure that government, national government intervention, we will upscale it, we will raise it with the government, but we also want to ask our county governments, development partners, philanthropists, private companies, all of us to join hands to make sure that no Kenyan is lost because of the current drought. So our county government has a very big role to play. The national government has done and is doing all that it can. And now I want to urge the private sector, the business community more so, during this month of Ramadan, we must come to the assistance of our people. Kawere gi weche motenore kod thieth, familia adek ma yudore Morako e kaunti ma Nyamira ywago ratiro ma jogi mawachore ni ne ogo marach e tesend obila mar Manga Segera ma koro wegi kod hinyruok mar richo nyaka kuonde duong' maggi. Jogi ma gin joriemb apiko ne omaki nimar ne ok gichulo jogo mondiko gi tich omendagi. Kaluwore kod familia adek gi, George Nyabwari ma jahigni 35, Robert Atambo ma jahigni 40 kod Derrick Okari ma jahigni 30 ne oyudore kuma tek e lwet obila tok apiko mag riembo mane wuon go okawo e kambi ma Mogo ma ichulo kidam kidam. Send obila kae mawachore ni adek gi ne odwa wito ngimagi ka Okari to obila ne ogoyo nyaka duong'ne e goyo ma gikone gikia. Familia gi be wacho ni obila yande osebedo ka ogeng'o ne rowerego kuom thuolo malach ma ok ochwalgi e doho. Pikipiki ilikuwa na mwenyewe. Huyo kijana hangehusika na mambo ya pikipiki, ila tu wangekuja waulize mwenyewe vile makosa iko. Kuumizwa wenyewe, mtoto ametoka damu kwa mabua, kwa mdomo, hata kifua chake kimeumia. Wakati tulienda huko kufuatilia, tulisikia walisikwa, wakaanza kuumizwa, waliumizwa sana, wakapelekwa hospitali mpaka ile sehemu ya Kisiri, walikuwa hawakuwa wanajua kutembea. Ruto nisaidie. Mimi nauza nyanya. Hakuna mahali natoa pesa. Hiyo pesa nilikuwa nayo ndio nilikuwa natumika kununulia watoto wangu chakula. Kodong jumbe ariyo mondo ndalo manochiw machiwo e lwet piny owacho bunde moko podhi e kaunti ma Tana River chopo. Jotelo e kaunti ma Tana River wacho ni ok gimor gi kwan bunde ma oseduoki nyaka gie sani. Ka giloso e boma madogo, jotelo gi wacho ni moko kuom jodong gweng' ne ok oyie gi wach mane piny owacho ogolo machwalo bunde ma jopiny nigo e tok chik e lwet obila. Kamae koro kelo pek e apedha mar manyo bunde ma jopiny nigo ataro mar chik. Giwacho ni rochruok mar arita e kaunti no thiro dongruok. Wale wadogo wa vijana wengi wamebaki kama yule wa saa ile ya boda. Risiti imefanywa, wenzangu wametangulia, hali ya maji madogo. Nawashukuru nyote mlishaua gavana, mtoe uchafu madogo. Ametaja mambo kama Tarehe 22 mwezi wa Disemba tuliambiwa tusalimishe ile silaha yote haramu yenye iko mkononi mwetu. Mpaka saa hii ile bunduki tumepata ni kidogo sana kulingana na ile namba yenye iko Bangal Sub County. Tunasikizana? So tusalimishe hizo, tumebaki na siku 15 peke yake. Tusingoje siku 60 tukukuchie tuchukue bunduki. Afadhali ulete tu pole pole tupokee, tukupatie cheti ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu umependa usalama. Tunasema ya kwamba bunduki sio maisha yetu. Bunduki sio. Tunataka vijana na kina mama na sisi sote tushikane kwa sababu ya mipango ya maendeleo, sio mipango ya bunduki. Sasa wale wako na bunduki, sijui mmesitoa wapi na taarifa hii, sijui mambo ya bunduki. Kuna mahali mnazitoa, rudisheni kule mmetoa. Nasikia mnatoa Somalia. Kweli si kweli? Wabiro e kaunti ma Nairobi, boma ma Nairobi, kaunti ma Nairobi otieno ma piny orugo kawuono. Odhi nyime kod chenro mar timo ler e kaunti no. Jatend migawo ma alwora Maureen Njeri wacho ni ma dhi nyime mopogore gi timo ler mapile. Rowere mohingo 4,000 motisi ni Green Army timo ma mano ni ler obet. Omedo ni piny owacho e kaunti no komakore kod piny owacho maduong' ochano mar tiyo gi taka maromo ton 3 maloso stima. Ma ibiro ndalo matin tok jatend piny William Ruto kod gavana Nairobi Johnson Sakaja wacho ni tenda mar choko taka duto ma e kaunti osetieki kendo biro chako tiyo dwe mar 4. Wacha niangalie. Fire. We are in the process of upscaling our waste management solutions and systems for this city. In the coming month or two, we are now going to be onboarding a system, an integrated system for solid waste, which will be seeing where we are going to have material recovery facilities being set up that are going to enhance our circular economy approaches, whereby waste management now will be a thing that is going to be conducted together with the stakeholders, together with members of the public, together with all our partners coming on board to support us in terms of just making sure that all the waste that we generate as a city is collected. Sisi wenyewe kama wananchi, wafanyibiashara, mahali yote huko unaweza husika ku make sure ya kwamba CBD is clean. Yes. Wale ambaye mnakunywa soda, mnakula mahidi, mnatoa maswiti, mavitu kama hizo, maji unakunywa, unatupa chupa kwa barabara, tunakwambia leo si lazima ufanye hivyo. Tuko na dustbins zimewekwa kila mahali. Ka wadhi lipot motenore kod pek ma pod jopiny nitiere godo. Jogo modak kod ng'ol pod yudo pek e yore mag somo nikech nok mag skunde mag jogo mani kod ng'ol, ka bende giywago akweda e kind oganda. Jojo mamiyo mathoth ewi midhiero majuko jomong'ol ahinya to e kaunti ma Migori. Akweda kaachiel kod pek mayudo somo gin moko kuom midhieche mabende jogo modak kod ng'ol pod kale e kaunti ma Migori. Mago osiro lek mar thoth jogo modak kod ng'ol, ka moko kuom jogo modak kod ng'ol to bende osekalo hingagi kendo osego okang' mar temo chopo lek margi e ngima. Margaret Ajiema mawuok e gweng' mar Osinge sub-county ma Suna East modak kod ng'ol en achiel kuom jogo modak kod ng'ol ma osekalie akweda, yudo pek mar somo kod midhieche mamoko. Kata kamano, osetemo kedo kod midhiechegi. Pitia dhuluma ya kijinsia, sisi kama walemavu, watu wanatudharau, wanaona hawa hawafai. Bang' ka janyuol ma en min-gi mabende ne osetho, ne orem tere sikul nikech ng'ol mare, ka en to ne entie kod gombo mar somo. Ajiema owuon ne ochako wuoth mar manyo somo en owuon, kata bedi ne entie kod pek mopogore opogore ma oting'o wuoth kodhi e sikul nikech entie kod ng'ol e tiende kaachiel kod lwetene. Alafu vile niliendelea kugrow, si kuanza shule mapema. Wazazi walikuwa wanaona shule iko mbali, na mimi mwenyewe nikaona hapana, hii yenye imekuja karibu hii nitoke tu niende. Nikaenda, nilikuwa nasari, nikaenda Mwaka moja nikapita, wakaniambia niende class 1. Ikakuwa imeshindikana tena, bado class 1 shule iko mbali. Nikaenda nikarudia tena nikapita. Sasa vile nilipita nikaamua tu hata kama ni mbali nitaenda shule. Lek mare mar somo kata kamano ochung' bang' timo klas 12 nikech obok mare mar klas 12 nyaka sani koro pok oyudo nikech ok ne otieko chulo omenda mar somo e skul mane osome. E seche morito ni chieng' moro lek mare mar somo nyaka kama odwaro biro chopo kare, Ajema sani manyo nweng'o e yore mopogore opogore mondo koro opidh nyithindgi 3 ma bende ne odong' godo bang' min-gi ne wito ngimane higni 3 mokalo. Mimi ndio mkubwa sasa, inabidi nitafute vile naweza saidia wengine wenye wananifuata nyuma. Nikech ne oneno ka kwecho ok nyal konye rito nyithindgi 3 ma bende koro oweye godo, Ajema ochako ohala mar loso sabun kendo ma koro ouso kabende mae motiyo godo e pidho nyithindgi kaachiel kod chulo omenda mar somo ne nyithindgi. Ikifika saa ya kutengeneza hii sabuni, madada zangu wananiendea maji na koroga nayo, alafu baadaye nabeba naleta town nakuja nauza ili napata vile naweza nunua chakula. Kata bed ni oyudo omenda mathin tin ka okalo kuom ohand sabun mondo oritgo nyithindgi, Ajema wacho ni pod ok kalie akweda e kinde motimo ohandeni. Owacho ni yudo ka jariemb apiko ma koro nyalo yie mondo koro oting'e katere mondo odhi ous sabun ok yot, ka owacho ni mana joriemb apiko mathin ema osebedo ka neno ni oruma kendo nyalo ting'e katere mondo odhi ohande. Ni kama naona tu anakubeba bure na unamlipa pesa. Sasa alafu anakupita tu, hata ukisimamisha pikipiki wanakupita tu. Lakini kuna wengine wa huruma wanakubali kukupeleka. Kienda nauza hata shilingi 700. Saa zingine kama sijauza vizuri napata shilingi 500. Saa zingine nikienda wakati wa mvua kukinyesha hakuna kuuza. Rawera ni bende koro nitie kod pek mar wuoth nikech ndiga ma jogo mong'ol ma entiere godo en mano min owuon ok onyal tiyo godo ka ok okonye. Wheelchair ya kusukumwa, lakini watoto wetu kama wako kama wameenda shule nakosa mtu wa kunisukuma. Sasa nilikuwa naomba nipate ile ya stima yenye najiendesha peke yake. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom johala e chiro maduong' ma Kakamega yuoro lal maduong' tok mach mapek wang'o kendo ketho mwandu maggi mane wi pod ok oyangi e chirno. Majno wacho ni nomuoch tok masin mane ing'ado godo yien gi power saw mako mach. Johala gi seyo migawo mochung' ne simo mach mar kaunti ma Kakamega kuom rem chopo e kar masirano. Vitu vinaendelea kuungua na kuna county government ni town katikati ya town. So nina malalamishi ya kwamba hii vitu vinafanyika na tuko town. Ingekuwa reserve ingekuaje? Moto imewaka, vitu yote inachomeka, hasara zinaenda na watu wamechukua maloni. So tunalalamika sisi kama wakaaji wa Kakamega. Haswa mimi ni mkaaji wa Kakamega hapa town. Nalalamika ya kwamba hawa wafanyikazi wamepokea simu hata tu kuja tu kujua nini nafanyika hawajakuja mpaka saa hii. Gari imeungulia ndani, mashini ya power saw na mali mingi sana wananchi imeungulia ndani. Tumepiga simu, simu haingii, moto inachomeka, vijana wamejaribu kuzima moto, imeshindikana. Ningelipenda ile committee ambayo inasimamia, ambayo ministry ya Urban Area and Planning is someone, wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi waitwe wakuje waeleze ni kwa nini magari za kudili na mambo ya kuzima moto ziko kwa garage kwa huu muda wote na hakuna hata moja inatembea. Jatije machon mar duol mochung' ne ndiko jopuonj tich e pacho kaendi Nancy Macharia koriseyo kuom miyo thoth jopuonj wuok e riwruok mochung' ne kedo ne ratich jopuonj ma KNUT wira ni ibiro medogi osara. Kane giloso e kinde yiero ma jotelo maggi e bade ma Bungoma West e kar bura ma Kabuchai, Jalup jakeno margi Kennedy Nyamwanda ofulo ni jopuonj ne okalo e matek e lwet Nancy Macharia kendo telo ma kama ne ochuno jopuonj mondo obi owuogi e KNUT mondo eka medgi osara. Korka kor jagoro maduong' ma KNUT bade ma Bungoma West Moses Masika oramo ni gibiro dhi nyime gi kedo ne ratich jopuonj kaka dwarore. Solidarity! We are remaining with the six. You remember during the time of the former CEO TSC, who brought something known as the button. You click the button and you leave the union, then you receive an increment. We had no option because we needed seriously the increment. So we left the union. Almost all of us left the union. But I want to thank the few who remain in the union. That one now is behind us. We have the acting CEO who is very cooperative, who is working closely with the union. Our sleeves have now rolled up. Magufuli style, tunataka kuanza kuchapa kazi. Walimu solidarity! Solidarity! I want a powerful teacher service commission. At the same time, I want a powerful teachers union, a union that will bargain properly and come up with best bargaining agreements for the teachers, which Teacher Service Commission must also obey. Gavana e kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu ochiwo singo mar gero chiro manyien ma jamni ne jodak ma Mulot. Alwora ma jatend piny ne olando ni gedo mag gach reru chakore tarik 19 dweni. Chenro madhi ketho chirono mosebedo ka itiyogo kod jodak ma kono. Ole Ntutu mane twak e kinde nyasi mar rutaya mar jadolo Samuel Mosonik ma kanisa mar AGC Mulot okoni ni nyaka nyoro jodak ma kono omany paro mamoko mag ohala kaluwore ni idarogi e chirono. Jotelo ma moko kaka jaod bura ma Narok Rebecca Tonkei okwayo rowere mondo mi okaw omenda ma piny owacho ma nyota mondo giger godo yor ohala ma ok onywandi e siasa ma bende chako tedore. Watu wa hapa Mlot, mnajua rais ashatangaza tayari ya kwamba kuna hii railway ambayo inatoka Nairobi imefika hapa kwa pale Suswa. Amesema tarehe 19 atakuja kuanzisha hiyo reli, na mnajua hii reli inakuja mpaka inakuja hapa Mlot. Hata nimeona Pastor Seur, pole sana, unajua tulikuwa tumetengeneza seli ya mzuri sana, lakini nimeambiwa hapo ndio itakuwa station. So inaonekana tutatoa hiyo, tutajua, lakini hawa wenyewe watatujengea, wameniambia vile nimejenga, sasa watajenga India. Lakini hiyo pia ni maendeleo kwa sababu tukipata reli ambayo itapita hapa itasaidia watu wetu. Jopuonjre mag grade mar 19 ma kwan gi 30 pod okwamo e kar dak ma Mukuru, Nairobi, ka koro jonyuol ywak ni chik mane ogol kod piny owacho mondo mi giter jopuonjre skul kata maonge uniform ok ti kendo jopuonj madongo ok orwako. Judith Omondi ni kod mathoth kaka jopuonjrego koro iketo e grube mar duoko chunygi Mukuru. Jumapil e kar dak ma Mukuru, wadonjo kendo ka chenro ma pile pile dhi nyime e kar lamo moro, kata kamano man kod pap matin, jonyuol kod jopuonjre donjo e grube, ka mamoko to osebet piny e barasa machalo ma okelogi kanyakla kaka jopuonjre mag grade mar 9 mapok oriwore kod grade mar 10, barasa mar duokonegi geno. E barasa ni jopuonjre oriwore ma osedhi e skunde bang' chik mar William Ruto, ma kata kamano chikno ne ok oreso chopo e skul kaka gin, ne oduokogi pacho kendo nyaka sani pod gin pacho. Zakaria Abdi en achiel kuom jopuonjrego. Tulisikia president akisema tuende shule, tukaenda, kaambia principal. President alisema, yeye akasema hakuna school fees imelipwa, inabidi nyinyi mrudi nyumbani mtafute pesa na mnunue vitu zinahitajika shuleni. Tulijaribu kumwongelesha, kia kutusikiza, ilibidi turudi nyumbani na mpaka sasa yuko nyumbani. Monica Kilonzo, janyuol achiel ma nyathine ne oluongi e skul moro e kaunti ma Kisii, Koni ne ok oyaw kata mana gate bang' kolando ni obiro kaluwore gi lendo mar jatend piny. Alienda wakasema hata geti hatukukubaliwa kuingia vile tulitamka. Walituambia twende tupelekewe shule na, na president, hakuna shule yake hapo, so tuliweza tu kurudi, na isipokuwa sasa fare kama hiyo tulikuwa tumechangiwa na DC, alikuwa ametupea kufika pale kuja tena ikawa ni ngumu tena kuomba tena ya kurudi, tulichukua wakati mgumu sana. Nitie nyithindo mang'eny manodhi skul lakini giseduogo gin e kijiji ka. Iyudo ni principal sama o admit nyithindo tiyudo ka principal penjo gi koro mubiro ni udhi chamo ang'o? Moko koni pok gilimo skunde kaluwore ni ne oluonggi e skunde ma idakie to kata gir nindo ema gionge go. Mamangu ni mgonjwa, babangu anafanya tu barua hadi sometimes mi naendanga kufanya mjengo ndio hadi ni raise, nipate ya ku raise school fees but napata si enough ya hiyo school fees yote na uniform plus ya mahitaji ya nyumba kwa sababu mamangu ni mgonjwa. Niliitwa hiyo shule ya Kisii, hakuna fare, siwezi sijui hadi venye naweza toka hapa nifike huko Kisii, sina shopping, sina uniform, so ndo maana hadi sijaenda. Mama ana kazi, anafanya hizi kazi za kufua huku mtaani. Saidie tu nipate school fees, hizo vitu ndogo ndogo, niende shule, nataka kusoma. E barasa ma wayudo Mukuru kawuono mar jopuonjregi, jopuonjre mahawo 30 ne ochopo, mak mana ni jotelo ma ka koni jopuonjre mahawo 60 pok odonji e skul e kar dak ma Mukuru. Nyithindo ng'eny, nyithindo wan go almost 60 mapok odhi skul. Oonge gi onget, oonge gi mattress, oonge gi nanga, odhi timo ang'o kucho? Kwan odhi nindo, odhi umore gang'o? To odhi rwako ang'o? Eh? To nyithindo ma nyiri gi bwan go ka. Nyithindo ma nyiri gi biro yudo ich. Ma mana Mukuru kaluoro nitie ni kamoro kuonde dak ma ongore e alwora ma Nairobi nyalo bedo kod chal marach ma ohewo ma kata machal kod ma. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro Ramogi en wach ma pod ibiro med luw nikech nyithindo mamoko pod nitiere e pacho pok odhi e grade mar 10 kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo chik mar mondo mi orwakgi e skunde. Iwinjo kanyo ni jotelo madongo mag skunde bende ok yie gi gima chal kamano. Kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moiko ni weche mag tuke biro nyobedo maliet otieno manyoro. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoja twak mar rameny piny. Chik bai. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi miyo ing'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendi obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Anyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin mana gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects ne en yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni e weche mag tuke, ang'e ni kaendi ji mathoth rito. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto rwako kendo bago romo gi jombetre mag piny Kenya e pinje maoko. Romo bagi e kar jot mare e bomane ma Nairobi. Romo ma kama geto bero tudruok kod winjruok ma piny Kenya gi pinje maoko. Romoni ibiro bago higa achiel tok jatend piny yango lando ni jobete biro bedo gi twak higa ka higa mar yango chal mar weche mag mbete. Tudruok mar Kenya bende gi pinje maoko. Kane otwak higa mokadho, jatend piny ne oyango ni Kenya pod oketo maino mare mar yaro kendo tego tudruok gi pinje maoko. Ne ogedo ting' mar Kenya e keto kwe e pinje Afrika ma Ugwe. Bende oyango okenge ma Kenya oseketo e bero chike mage mag tudruok, tego uchumi kod arita gi pinje ma libamba. Kenya keto mise mar tudruok gi pinjego ma geto higni mabiro. We recognize the United Nations remains one of humanity's greatest collective achievements. Yet persistent funding shortfalls and administrative constraints continue to limit its efficacy and responsiveness. Kenya therefore supports renewed efforts to strengthen and adequately resource the UN system. The defunding of UN agencies weakens multilateral cooperation and diminishes the international community's capacity to respond to conflict, humanitarian crisis, global health threats, and development challenges. At the same time, Africa also marks 2 decades since the Ezulwini Consensus and the Sirte Declaration, through which the continent has spoken in one voice in calling for just and equitable reform of the UN Security Council. Africa's continued exclusion, despite bearing significant share of Security Council's agenda and peacekeeping responsibilities, undermines the legitimacy and effectiveness of the United Nations. Comprehensive reform, including permanent African representation, is essential. Lek mar Nairobi United e tuke mag CAF oduono chuth bang' Wydad mawuok Morocco loyo gol achiel kuom.